Nyakorom Gajwang' wasechopo e dwe mar 10. Kawuono en chieng' tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2025. Wachako wachako dwe manyien, geno mara ni ichieyo makare, wan bende wachieyo makare, wan ka mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Chenro chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Happy new month nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere wadonjo e dwe machielo. Wanyalo wacho ni wan e kwota mogik mano mar higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni chiew maber kendo erokamano ahinya kuom tudri kodwa e lak sechegi e seche mwachako chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Joyce, Yes. Happy new month. Ang'o manyien? Happy new month, an amor month ni bing'e ni ema loke higa. Oh, eh. Okay. Mano tarik adi? Ah? Tarik adi? Tarik 13. Oh. Arito gi sironyo Okay. mondo koro an bende achake higa manyien. Ibedo gi higni adi kama? Iwacho ni higa en mana kwan. Age is just but a number. Ichiew makare? Achiew makare to in? An be achiew makare. Kendo amor mar chopo ka. Higani madhi na piyo mal. Donge ma awacho ni Speedy. wasechopo e kuta mogik mano Ma mar kwota higa mar mogik. Eh. higa mar 2025. Wadong' mana gi dwe mar 11, dwe mar 12 wa Christmas to wadonjo kendo e Januar mantiere ga gi dweche 3. Kata kamano jogo mane nitiere kod New Year resolutions ageno ni Ochopo kanye? gitemo. Uchopo go kanye? Koso chieng' renyo ofuku. Ochumi tak matamre gi Kata kamano Sharon, ngima ema duong'. Ah, Ka wangima to wangima ne Tek ni Ruoth kendo ngima. wagone Nyasaye erokamano. Ichiew, inyalo wuotho, in gi appetite, inyalo chiemo. Modong' go tiwacho mana ni en mana ka katemo. Kok kamano nyakorom Gajwang' kwarwaki ni machiegni e chenro okinyi ma kawuono. Abiro bedo kachako gi weche manyien, ibed gi ng'eyo weche mopogore opogore mantiere e alwora mari. Nonro mar gazet Joyce ibiro bedo kikelo chakre saa 12:30. Gazet okinyi ma kawuono Sharon, gazet mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation, weche ma gimiyo pek aneno kopogore. Aneno ka The Standard omiyo pek weche ma nyalo bedo ni lakteche nyalo bedo kod nyalo ng'anyo. Ondik kae ni medics to down tools kaluwore kod twak mane gibedo godo odiochieng' manyoro. Kopogore kod mano, ondiki kae ni Rabble Rouse SG. Aneno koket pichni mago mag jogoro mopogore opogore mag duond bucha. Aneno kanyo mar UDA, mar ODM kaachiel kod mano mar Jubilee. Nyalo bedo ni sani koro nitiere yamo moro mar jogoro ma seche moko balo kod duond bura margi koso ang'o matimore. Magi duto wabobedo ka wanone gazet mano mar The Standard. Daily Nation bende koro aneno koketo gino ma Uhuru nowacho. Nyalo bedo ni koro nyalo kelo yamo moro e siasa ma pacho kae. Ahinya ahinya kaluwore kod seyo ma bende osebedo koseyo godo jatend piny Kenya. Wacho ni jo Kenya nosiemogi mar mondo mi kik giyier jatend piny Kenya mane yiero ma higa mar 2022 sani koro waywago ang'e. Kok mano bang'e bende idonjo gi twak e chenro mar Ober. Twak mokwongo okinyi ma kawuono Sharon wadwa twak otudore kod maiti onge gowi. Wang'eyo ni nitiere ute thieth moko e pacho kae ma ka seche moko ng'ato owito ngimane to entiere e od thieth kacha to seche moko bill ne thoth to familia okoso bedo kod nyalo mar chulo bill ma kamago to gijamako ringre mano mar jal ma otho nyaka tiek chul bill ma kama. To bing'e ni mano podi medo kelo pek ne familia matiende ni bill podi medo medore. Kata kamano doho nogolo chik mar mondo mi wach mar mako ringre ka ng'ato osetho kik timre kaluwore ni giwacho ni maiti onge gowi. Owinjo bed ni yiene familia oik maiti eka koro osuptal ti kod yore mamoko e neno kaka gowi ma kamano inyalo chul. Abo bedo kae kod okil kod director mochung' ne wechego mag chenro mag thieth e kaunti ma Kisumu mar mondo mi ginyiswa ane ni to chik wacho nang'o ka ng'ato otho to weyo gowi mapek e osuptal. To director mochung' ne wechego mag thieth bende bo nyiswa ni od thieth nyalo manyo yore mage mar mondo mi giyud gowi ma kamano. To ok en mana jomotho kende, nitiere osuptende moko ma be seche moko osethiedh ng'ato to gowi otame chulo. To kar mondo jatuo odhi ot, idino ne osuptal kanyo. Gino ma bende kaluwore kod chike mochung' ne wechego mag thieth e piny ngima WHO en chocho ratiro mar jotuo e pacho kae. Mano e twak mabobedo godo kochakore saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi. Bang' mano kawuono en chieng' tich adek ibobedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta kama bang'e Sharon biro bedo ka tayo mbaka oromo. Mbaka oromo nyaka oromo jong kaka pile wachako gi chal mar fwambo weche mopogore opogore mwaluwo ma bende odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Bang'e twak marwa chal mar piny Kenya ahinya to wang'i anena kaka yiero ma adundo duond buche osebedo ka bago. Wang'e ni nitiere ywak koda muodo lak. Ma bende osebedo ka nenore e yiero ma kamago. Kuom ranyisi, yiero ma bende norumo mano mar ODM, welo maggi e kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura ma Ugunja. Dong bende neno ka kelo sewo mopogore opogore. Nitiere moko kuom jopiny gi jotelo maneno ni yiero no bag e yo ma huyanga. Moko bende wacho ni aa, nitiere dewo wang' ma bende nobedo. Nitiere jochung' moko ma bende joma ne dwaro otiko ma kamano, ma bende ne wacho ni oyo nokotim e yo makare. Gidwaro mar mondo mi onuo tim yiero. Kata kamano, welo osebed kitimo e yo machalo nang'o? Mana kamano. Koro mano ema wabiro bedo kwaloso. To kamano ODM kende, duond buche mamoko ma bende wantiere godo e pacho ka. ODM wawacho kaluwore ni en ema entiere kod oteku ahinya e gwenge mago ma Kaluo. Bende gibiro bedo ka gihingo higni 20 ma bende nyasi mar tipo ibiro bede ka ibago e kaunti ma Mombasa. Kok wanya koro Mgajwang' abiro bedo koda welo ma bende wabiro bedo kwatwak godo kotenore kod thor wach ma kamano. Kaka pile, chakre sani ornwa ote lai mago mag ote machuok 23600, mbui mago mag oganda kopogore gi wang' jowi. Luwa achiel kachiel e mbui mar Facebook, X, Citizen Digital kanyakla kod mbui mar YouTube. An owuon iyude e page mara mar Facebook gi nying mar Sharon Ong'awo. Twitter, Instagram bende mana nying achiel, nyinga Sharon Ong'awo. Nyakora Mugejwang', sama itudri kodwa inyisowa nyingi to bende inyisowa ni nenowa ka intiere e gweng' mane. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo hoito ndich manyien. Ludhe mondo giwuog kodo gigogo nurses moting'o mana firimbi e lwetgi. Nurses 20 mohinyre, an achiel kuom jomohinyre. Koplo mwenyewe akanipigia simu akaniambia, tunaomba utuletee shilingi 15,000 sasa hivi, na usipoleta kesho utalia na hujui utaambia familia nini. I married Dalmas, a very handsome man. He gave me problem with women. I've been living with this lady ever since you got married to my husband for 14 years under one roof. Nyakorongo jong kamoro amora mintiere, dakika osekadho 7 tok sa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako en ni jatend piny William Ruto odok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta e wi chenro mar thieth mar Linda Mama. Ruto mane loso Kajiado olero ni chenro mar Linda Mama ne ber ka en ema nopayo yo ne chenro mar Linda Jamii mano kod mano mar UHC ma sani omedo bero chenro mag thieth e pacho ka. Simfros Okinda nigi lerno. Jatend piny William Ruto, jatend migawo mar thieth Aden Duale kind jotelo mamoko noyuoro e nyasi mar yawo ayanga kar tiegruok mar Umma University Complex mantiere e kaunti ma Kajiado. Jatend piny notiyo kod thuolono e dok ne jatende machon mane en jatend piny Uhuru Kenyatta e wi weche manowacho e wi chenro mag thieth e pacho ka e romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee e giko dira mokalo. We should be a bit magnanimous to him. He did time, led our country, and the Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program. Ruto opuoyo chenro mar thieth mar mine mapek mar Linda Mama e bwo sirikal machon mowacho ni nopayo yo maler ne chenro mag thieth e bwo okumba masani mar thieth mar SHA. It is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnat, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting mama. It is targeting jamii, mama plus the children plus the household. Jatend piny olero ni kata bed ni Linda Mama ne en chenro maber, sirikal mare oseyaro chenrono gimomiyo sani obup maber kendo konyo jotuo mathoth. We must accept that We learned the lessons from Linda Mama. That's why we designed a better Linda Jamii program. And we didn't stop at Linda Jamii. We have progressed it into universal health coverage, where we are now looking after the whole Kenyan community. And that is why the figures Aden Duale was saying of 7 million beneficiaries to now 26.5 million beneficiaries has become a reality because we are progressing from there. Wach ma osir kod jatend migawo mar thieth Aden Duale malero ni omenda masani miyo miyo modhi konyore ohewo mar Linda Mama mabor. Linda Mama reimbursement rates under the defunct NHIF was as low as 2,500. Sometimes it's 5,500 per delivery in dispensary and health centers. The quality, the care, nobody bothered. There was a persistent high maternal mortality rate in our country. And by the way, it continued to occur despite the high number of mothers giving birth in hospitals. Motelo ne ma, jatend piny machon Uhuru Kenyatta e romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee noketo to e chenro mag sirikand Kenya Kwanza kodwaro mondo jotelo owe siasa mag pogo oganda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang'a mi weche motenore kod thieth. Mohewo nurses 20 e kaunti ma Siaya oyudo hinyruok ka moko kuomgi dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Siaya County Referral bang' kweth moro monjogi. Kaka Steve Biko lero, monjno otimore kinde ma nurses go ne ng'anyo oko mar apisi mar tend Siaya ka gidwaro mar mondo gichop dwachgi. E odiechieng' mar 13, nurses ma Siaya nodhi nyime gi chenro mar ng'anyo kendo bolo tijegi piny ka giluoro boma ma Siaya kod limo moko kuom apise mag kauntino. Gikone to wuoth nokelogi e laro mar rangach madonjo apis mar gavana ma Siaya mane giyudo kolor. Bang' rem donjo e apisino, nurses go noramo mar bago ng'anyo mamuol oko kae. Mana kadiemo wang' nono, kweth moro nochopo komanre kod ludhe e lwetgi kendo chako rodho jochiw thieth go. Kata odoko ni obila ne nitiere machiegni kindeno, kwethni nodhi nyime gi rodho nurses go, gino manochuno obila mar diro risasi e kor yamo kendo keyo nurses go ka moyo 20 kuomgi to noyudo hinyruok. To kawuono ne wawuotho e offices ma wadhoeno ni onego bed ni address issues wa. To kata kamano ka wachopo ka gavana ma Siaya to wayudo kolor gate nok wadonji. Osebedo ka plan karaguns kaka gidwa atakwa. To dakika matin to polisi bende ochopo. Polisi ochako shoot in the air to goons ma imiyo rungu ka gavana owuok ochako goyo nurses. Miyo goons gi ludhe mondo giwuog kodo gigogo nurses moting'o mana firimbi e lwetgi, oting'o mana vuvuzela e lwetgi, to dhiro mana ratiche mondo oyudi. Ok wamor, ok wamor. E twak margi gi jofwamb weche bang' limo jowetegi manochwal e od thieth ma Siaya County Referral Hospital, nurses go okwedo tim ma kochno ka giramo ni bwok ma kamano ok nyal thiro chenrogi mar sundo tend kaunti ma Siaya mondo owinj ywakgi. Nurses 20 mohinyre, an achiel kuom joma hinyre. Simbewa ok wang', an achiel kuom joma simbegi ok wang'. Ok wamor kendo wan very disappointed. Wadwa ni gichul pesa ming'ado e mshahara, third party deductions ma gin ging'ado to ok chul. Pesa ni akia kuma gitere ni chuli mana net salary modong' cha. Ka wawuok nwamanyo ratichwa ma tioronwa goons. Wadagi CBA, return to work formula ma 2017, SRC circular, acute shortage of nurses. Magi gik madwa ni mondo obed address. Kaluwore kod monj ma kamano, nurses go osingo mar ndiko dhogi e tesend obila ma Siaya mar neno ni obila okawo okang' mowinjore ne jonjorego. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakwar Mgajwang' riwruok mokelo kanyakla riwruoge mag jochiw thieth e pacho ka omiyo piny owacho ndalo 7 mondo omany yo mar reso sekta mar thieth e kaunti ma Kiambu. Nono to gidhi riwore kod lakteche mag kaunti no e ng'anyo. Laktechego osebedo e ng'anyo kuom ndalo 126 ka nyocha bende mahawo jochiw thieth mantiere tiegruok kata interns bende ne ogol e tich e kaunti onogono. Judith Omondi lero wachno. Gikone riwruoge mag jochiw thieth duto 7 owuok oko mar reso midhiero ma okwako sekta mar thieth e counties ma opogore opogore e pacho ka. Kawuono giriwore mar chung' kanyakla kod lakteche e kaunti ma Kiambu ma osebedo e ng'anyo kuom ndalo 126. Twak mar riwruogegi biro mana ndalo achiel bang' gol jochiw thieth ma jopuonjre kata interns mahawo 700 e kaunti no. Wasebedo gi ng'anyo mar dakteche kanyo kuom dweche 4. To dweche gi mine osehinyore, e kuom dweche gi ji ok nyal yudo thieth nimar kaunti ong'anyo moloyo kata dakteche. Koro nyoro interns madhi 690 nogol ka itero kuonde moko, to wacho ni kaunti ni kapo ni ok onyal timo tije, onego okawe obed e puo sirkal maduong' nimar sirkal maduong' ka ka joma nie ministry tiyo maber. To en ni county governor wich teko ma en go miyo joge tho, ji hinyore. Jochiw thieth gima koro miyo piny owacho ndalo 7 mondo mi olos weche e kaunti no koni gidhi wuok oko e counties duto kendo ng'anyo nyaka chop gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi lorie yien ma oidho. Bende gichiwo paro mondo duok telo mar kaunti no ne sirikal mamalo. He has even gone ahead to stop all union deductions and continues to threaten the workers that they must come out of the unions if they want to continue working for Kiambu County. Kuna tatizo kubwa katika gatuzi, na kila siku tukikutana hapa kutaja hivyo wanatuona kama maadui. Ndio maana unasikia gavana wale ambao wameamua kukiuka sheria kama huyu wa Matiang'i, wherever it is. Ndalo 7 gi bende ochiw siem ne counties duto 47 e wi jochiw thieth ahinya to mag Universal Health Coverage mane owinjo miyo rak e yo maongirore. Kata kamano tend counties ne orido ni nyaka migi pesa mondi. County governments 47 pod go dhogi go siasa gi wach mar ndiko ne jogi barua to pesa tero oseketi. Pesa nitie. En siasa ma gidwa go siasa nikech ne gidwaro pesa ni mondo gidhi gindik godo wedegi. To mane mwatamore ni pesa ni eri nyaka wuog awuoga kaendi kosemi UHC ka UHC otase mar P&P. Budget ma hik omenda ni ne ogolo maromo silings bilion 6.2 mar ndiko jochiw thieth mag UHC e yo maongirore. Kata kamano, tend counties gi ne okoni omenda gi ok rom, kendo bang' romo kod jatend migawo mar thieth dwe achiel ma okalo, ne giwinjore mondo mi gichul jochiw thieth go kaluwore gi dwaro mar SRC. Kata kamano, miyo gi obok mar tich e yo maongirore biro rito. Judith Omondi, Ramogi TV. Mana matin ne seche 72 bang' Ramogi TV timo sigana mapenjo kama nonro e wi ringre 42 mane oyudo kware Nairobi ochope ka chich maduong' Collins Jumaisi Kalusha manolochore moleny kowuok e tesend obila ma Gigiri pok ong'e ndache nyaka sani. Okwach kich koro onyiedhore kendo singo mich mar siling milion 1 ne ng'ato ang'ata mabiro miyogi muya mar kama achijno nitie. Achijno ne oluchore kowuok e tesend obila ma Gigiri kama ne ogeng'ne dwe mar 8 higa mokalo, ndalo manok bang' tude kod nek mag ji mane oyud ringregi e kware ma Nairobi. Obila koro nyiso ng'ato ang'ata manyalo bedo kod maling'ling' ewi Jumaisi mondo omigi muya manyalo miyo make kendo. Kata obedo ni gisingo mar goyo achijno kogno kendo lodhe kama dipo ni oponde. Penjo en kaka chich mitudo kod tora makamano ne oleny kawuok e tesend obila kod ka bende anyuola mane owito jogi biro yudo ratiro. Kopogore gi mano, familia moro e gwenge mag Isebania e sub county ma Kuria West dwaro ratiro ni wuodgi ma jahigni 41 ma nyocha otho e tesend obila ma Komu Moamu chieng' tich abich. Kaka George Juma lero, obila to wacho ni jagono nyocha odere. E kar dak mar Nairobi Ndogbo ma Isebania sub county ma Kuria West, familia mar rawera moyangi kaka Harlan Kamau mane owito ngimane e tesend obilano mar Komu Mwamu pod nitie kod lit e chunygi ka gintiere kod penj mathoth malo duoko e wi tho mar wuodgini mane omaki tich ang'wen ma juma mokalo. Mimi nilichukua hatua nikaenda na wakamtoa ndani wakamleta. Nilipomuuliza alisema amemuomba shangazi yake msamaha, kwa hivyo aliomba shangazi amsamehe. Aliporudishwa ndani koplo alimuuliza shangazi yake, unatakaje? Yeye akasema anataka alipwe hela. Nikamwambia hapo na hapo sina pesa. Kwa hivyo koplo akaniambia anamhamisha kutoka pale post amlete station Isibania abukiwe na Friday apelekwe mahakamani. Ya pili yake ambaye ni Ijumaa kitu saa 5 wakanipigia. Nikawauliza mumefika Kehancha, kwa sababu ilikuwa abukiwe aende mahakamani. Wakaniambia sisi bado tuko hapa Kumumwamu. Nikawauliza kwa nini akae Kumumwamu masaa hayo na iruhusiwi? Wakaniambia utajua baadaye. Kata beni wach ni obila to wuodgi ne odere sel. Familia ni wach ni wuodgi ni mane omaki kod keth mar tong'o yiend achiel kuom familia margi ne onegi kod obila. Min rawera ni Mary Wamboi wach ni kane pok wuode ni owito ngimane, achiel kuom obila mowuok e tesend obila ma Komumwamu ne ogoyo ne simo kakone mondo koro oro omenda maromo 15,000 ponono to dhi yuago ang'e. Koplo mwenyewe akanipigia simu akaniambia tunaomba utuletee shilingi 15,000 sasa hivi, na usipoleta kesho utalia na hujui utaambia familia nini. Kama dakika 30 zilizopita nikasikia koplo ananitafuta, akaja mpaka dukani kwangu akanichukua na gari ya polisi, kanipeleka kituo cha Isibania, akarudi akanitoa akanipeleka kwa DCI. Hapo ndipo waliniambia mtoto wangu amejitia kitanzi. Wamboi wani kinde mane ogone simo kod obila moro. Obila mabende ne omany nyaka kar ohala mar boma Isebania ne owinjo ka wuode goyo koko nikech sand mane oyudo kowuok kuom obila ka ochich ni mano nokelo tho mare. Saa 11 koplo akanipigia simu. Mimi nilisikia sauti tu akimwambia ongea na mama yako. Nikasikia kiniambia kwa uchungu, mama naomba uniokoe. Familia ne wacho ni obila ok ne omiyogi kata thuolo mondo gine ringre wuodgi ni e sel kama ne iwacho ni owite ngimane, ka giwacho ni obila ne okawo ringre kendo ringo godo nyaka e kar kano ringre ma osiptal maduong' ma Migori. Hawakuruhusu nione mtoto wangu amejitia kitanzi wapi, wala mwanafamilia, wala jirani, wala rafiki. Hakuna mtu aliyeshuhudia. Mpaka leo tunatatanishwa. Ningeomba serikali inipe haki kwa ajili ya mtoto wangu. Familia ne ywak ni wuodgi ni ne onegi kendo koro gidwaro mondo koro tim nonro kendo yangi adieri ka otende kod tho mare kendo ka okang' ni jok mitudo kod tho mare. Huyu mtoto ameuliwa kifo kama cha Albert ambaye ni wa Kindu Bay, aliuawa ndani ya sel. Huyu mtoto kama sio kupigwa, huyu mtoto ni dawa amedungwa. Naomba haki kwa serikali itende haki. Ni mtu alikuwa ni rafiki yetu, tulikuwa tunampenda na alikuwa na mambo ya wizi wala hakuwa na mambo mengi kama huo. Tumeshangaa sana kusikia kama ametoka akawa naishi kule, na tumesikia tunashangaa kuona kama leo tunaambiwa eti hayupo duniani. Jatend obila e subkod ma Kuria West Ruben Bet ne oyango rawera ni ne owito ngimane e tesend obila. Kata kamano, wane tho mare ne obiro kaluwore kod derruok. Bet bende komachielo koro kwedo weche maliekore ni kane rawera ne pok owito ngimane, achiel kuom obila ne okwayo familia mar omenda maromo 15,000 mondo koro oweye thuolo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Doho otuono OCS machon ma Nairobi Central Samson Talam gi achije mamoko rambun ewi buch nek mar rawera Albert Ojwang. Doho no wacho ni weyo achijego thuolo nyalo rocho neno. E doho achiel onogo ma Kibera ne olim bura mano mar nek manotimore e ward mar osiptal ma Kenyatta, kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode lero. En ng'eto ma oketo ohinga ne OCS machon ma tesend obila ma Nairobi Central Samson Kiprotich Talam kod achije wetene bang' tamogi e rambun ewi buch nek mar rawera Albert Ojwang mane onegi e tesend obilano ma Nairobi Central. E nyim jang'ad bura Justice Diana Kaveza, okinde mag achijego oywak ne doho mondo miwegi thuolo gi rambun, kaachiel kuom wach ma gin go en ni Talam kod Lange ne osechung e tich ma ok ginyal rocho neno. Justice Kaveza kata kamano ong'ado ni achijego pod biro bedo e od ang'ech nyaka joneno manie burano chiw nendgi. Doho nyiso luoro ni achijego nyalo rocho neno mantie. Such reasons include the likelihood of absconding, interference with witnesses, danger to victims or the public, endangerment of national security or the public interest in pretrial detention. 1. Seriousness of the charge. The prosecution argued that the charge of murder carrying the death penalty upon conviction creates a strong incentive for the accused persons to abscond if released. Kaveza okwedo dwaro mar okindego ka owacho ni kata obedo ni osechung gi e tich, pod gin kod mbii manyalo rocho joneno mamoko kuomgi gin obila. Bende omedo paro ne jobura pek ma buch Albert Ojwang nigodo. In the present case, the unrest that followed the death of the deceased cannot be dismissed as a passing incident. The widespread protests, the destruction of property, including the burning of Mawego police station, and the climate of fear generated are indicative of the heightened sensitivity surrounding the matter. Burano bende ne obedo gi mutni bang' jago moro pore ka goyo koko kendo wacho ni owinjore maki jalup ogai mar obila Eliud Lagat kendo kete kaka achich maduong'. Arrest Eliud Lagat! Arrest the main suspect in this case. Without the main suspect being arrested, Kenyans will not get justice in this case. We will not forget! We will not forgive! Kokono ne obwogo jang'ad bura kendo ne ogolo chik mondo maki jagono kendo tere e tesend obila ma Kibera gi ketho mar rocho chenro mag doho. Same person, take him to Kibera police station. I'll be the complainant here. Interference creating a disturbance. Take him to the police station. E doho nogo bende owinjo bura machielo mar nek mane otimore e osiptal maduong' ma Kenyatta. Nek ma itudo go jago ma nyinge Kennedy Kalombo Tole mane owinjore omi thuolo mar yie kata dagi ketho mare. Burano ne ok ogoyo okang' maduong' bang' okinde mag Kalombo Tole tamore yie gi ripot mar lakteche manyiso ni achijno wiye tamam. Giwacho ni Kalombo Tole pache ok ler kendo nyaka tim nonro manyien. We expect or expected that the accused should be observed severally over a long period through lengthy sessions, and lengthy notes should be detailed and furnished to this court and to the defense and the prosecution, showing how the conclusions are arrived at. My lady, this case is not like most others in the sense that the mental assessment report being carried out here is not merely perfunctory. It is not merely to check a box. Kaluwore kod kwayono, doho wacho ni gibiro chiwo chik ka dipo Kalombo Tole owinjore opim obwongo mare kendo. Burano ibiro lim tarik 22 dwe mar 10 higani. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kapo nono weche motenore kod doho, en ni kuom thuolo machielo, doho ma Siaya ochako winjo buch nek mar ja ohala Jared Ongoro mano kwanyo ringrene kojwang' e bwo aora Nzoia higni 2 mokalo. E nyim jang'ad bura David Kemei, Laktar Don Oluoch mane otimo bero ne ringreno nonyiso doho ni lipot mar bero noyango ni Jared nowito ngimane kokalo kuom hinyruok mane oyudo e wiye kod fuoni mamoko mayom mag del. Gino mane nyalo wuok kuom goch motegno kitiyo gi gimoro madik. Okwach kich onyiso doho ni maling'ling' margi yango ni mosenindo Jared Ongoro kod achich maduong' mitudo gi nek mare Vincent Ochieng' Ongoro ne nitiere e alwora achiel e kinde mana nek makamano otimore. Achich maduong' mitudo gi nek makamano Vincent Ochieng' Ongoro kod nyawadgi Crispin Awambo ibiro chwal e doho chieng' tarik 3 dwe mar 11 higani. Alleged death. Yes, 11 days after the alleged. About 9 days. About 9 days. Yes, as per the report. 14, but the death took place on 5th. 5th, yeah. So that was 9 days after the alleged death. And the body had been preserved in a private institution. That is St. David's Mortuary, or was it a public? No, it's a private, same day class funeral parlor. Mama alijibu, the late Jared amesasumbua the accused person Vincent. Amesamsumbua sana. Niliposikia hivyo sikufika jikoni, niliwacha tu hizo vitu zangu hapo. Nikarudi kwa nyumba kuvaa nguo ili niende penye wamesema Nzoia huko. Niende nifike tuanze. Njakorongo juang gi kanyo bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika en 30 tok sa 12 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor oseikore mar keloni nonro mar gazet. Warade chenro mar mbaka oromo chakre sa 3 nyaka 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atimeni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuto to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo, walire, to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 37 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod Boniface Otieno, jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere e gazet. Oyawore Boniface, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya, achiew maber okinyi ma kawuono kendo agoyoni erokamano kuom gwel makende mondo wabi e studio kae walidh ni nyakwara Ramogi Ajwang' oboke mantiere odiochieng' ma kawuono. Gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard mwantiere godo e studio kae kawuono wagoyo mos ne nyakwara Ramogi Ajwang' ne wabobedo ka wayudo gazet e kinde mwadhi mbele kod nonro mar gazet. Kata kamano king'iyo kod wang'i mano mar jafwambo Boniface, gazet mar Daily Nation kod The Standard, ifani gazet mane manyalo usore ahinya kawuono? Aparo ga seche duto ni oganda onagi sana sana somoga gazet mar The Standard, aparoga kamano. Lakini seche moko iyudo ka headline ber kabisa tiyudo ka joma ng'eny onyiewo Nation sides mag Western Kenya. Gazet mar Daily Nation miyowa sigana kaka duogo mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e siasa ma pacho kae samoro nyalo bedo gino ma kelo duoko Ruto kod Gachagua, kizungu wacho ni e drawing board. To gazet mar The Standard medo mana nyisowa kaka Secretary General mar ODM Party Sifuna chal ng'atno makoro seche machalo kamagie en chal ng'at momoko lweny gi party mar UDA kendo otemo soko wang'gi kabisa. Chien kacha nyocha waseneno kaka owuoyo kendo samoro jolony mag siasa wacho ni gima owacho nyalo bedo ni en gik ma migosi Raila Amolo Odinga onyise. But en to seche duto sama owuoyo Sifuna osegabedo kowacho ni gigo duto mowacho mano mana gik mantie pache. To ji mang'eny penjore ni to kika party secretary general in gi thuolo mane mar chiwo pachi e weche ma samoro party ema onego bed ni Chiwo wuoye. pache. Yes. Aya, kata kamano adwa ni wachak kod gazet ma Daily Nation. Gazet ma Daily Nation mana kaka isewacho gigo ma yande jatend piny machon Uhuru Kenyatta owacho chieng' tich abich juma mokalo e kinde romo mano mar jokanyo mag Jubilee. Sani koro wanyalo wacho ni osekelo liet moro e siasa. Aneno ka gazeti ma Daily Nation ondike kae, king'iyo malo kanyo, openj penjo kanyo ni second chance nyalo bedo ni ma en thuolo mar ariyo ma koro mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta duogo godo e pap mano mar siasa nikech wang'eyo ni tok ka yiero mar higa mar 2022 mane ng'at mane Uhuru Kenyatta siro ne ok oyombo e yiero ma kamano. Nyaka sani koro ndike kae ni nyalo bedo ni duond bura mano mar Jubilee sani koro duogo. Ka koro nyaka sani iwacho kae ni wechego mago mag broad based government iwacho kae ni jatend piny kaachiel kod jatend ODM Raila Odinga moko kuomgi mago jogo masirogi osebedo ka sani koro kwedo gigo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta owacho. To bende jogo ma kweth mapingo piny owacho mano mong'ere kaka ni United Opposition gin bende gisebedo ka giwuok oko ka koro gikia gino matimore. Nyalo bedo ni sani koro gikia ka Jubilee nitiere United Opposition kose Jubilee biro bedo ka ringo ki en ahinya ahinya to e manyo ombulu mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Wach ma kamano aneno komiye pek e it gazet mar ang'wen mar gazetni mar Daily Nation. Boniface, kwanyalo mana dhi e it gazet mar ang'wen kanyo. En adier ni duogo mar jatend piny Kenya machon moluor Uhuru Kenyatta e paw siasa pacho kae to en gino ma nyaka Gachagua kod jatend piny Kenya mantie sani William Ruto kaw gi buok kabisa kendo kata kiluwo kaka owuoyo en ng'atno ma koro oduogo aduoga e siasa through anyalo wacho ni jatend arita kwe machon Matiang'i mosewacho ni ema biro bedo kating'o okumba mar Jubilee Party ka gidhi e yiero mabiro. Penjo maduong' mapenjore ma jolony mag siasa penjo en ni to dibed ni Jubilee Party dwaro bedo a third force e elections mabiro. Dinyal bet ni wabro bet gi the United Opposition moting'o akina Wamalwa, akina Kalonzo Musyoka, Martha Karua kod Gachagua. Then part moro ka dibed ni kweth moro biro bedo mar jatend piny Kenya masani gi jo ODM party moting'o nyaka baba. To dibed ni kweth mar adek nyalo bedo mar jo Jubilee moting'o Matiang'i kod jomoko mwabro bedogo. Already 2027 ok bor to waneno formations osechako Wanyalo wacho biro. mani en higa achiel kod nikech wang'e ni wadong' mana kod next year 2026 Yes. wachomo 2027. Yes. En adier ni odong' anyalo wacho ni higa achiel gi dweche moko to wadhi e yiero kendo gik mang'eny biro timore. Ajawacho ga ni ama winjo ka jolony mag siasa wacho ni odiochieng' achiel e siasa en ndalo mathoth kabisa. Duogo mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e pap mar siasa pacho kae nyaka kaw jogo mantie pap gi e seche machalo kamae gi buok nikech wang'eyo ni Gachagua jalup jatend piny Kenya machon mane othich oko osegabedo ka owacho ni en e Mount Kenya kingpin kendo duogo mar Uhuru Kenyatta e siasa dipo ni biro miyo votes mantie Mount Kenya kacha pogre. To ka votes go opogore to mae nyiso nang'o? One way wanyalo wacho ni nya neno kata ka jatend ministry mar trade Moses Kuria nyo lieko ni for the first time 2027 election ok wabi bedo gi ng'ama dhi yombo in the first round. Nya winjo kowacho gimoro machalo kamano. Osechako neno mbele. Osechako neno mbele. Nyo wacho gima chal kamano e mbui. En gino ma jolony mag siasa nyalo wachonwa maber but wan gie sani gima wang'eyo ni political dynamics osechako neno pacho kae kendo nyakora Magajwang' ibiro neno ka gik mang'eny biro timore. Nitie jok mabiro duogo kata e kweth mar sirikal. Nitie jok mabiro insist ni gin to ooyo wan to wadwa dhi e yiero ni kiwan kaka party marwa. Gik mang'eny biro timore. Gima nomako kendo wang'a e sigana ni en ni Jatend piny Kenya mantie masani kod jatend piny Kenya machon gichal jogo ma ok winjore e wach nikech jatend piny Kenya machon wacho ni gigo mana atimonu un kaka jo Kenya mabeyo e number one mantie sani chal ma orocho programs go. To number one mantie sani kanowuoyo aparo Kilifi kocha to nowacho ni gik mane itimo to ne ber lakini aparo ni maga to koro Mabiro go ber sani koro ber moloyo mohingo magi. Magi. En very interesting nikech ja piny dong' ka penjore ni to jogi wacho nwang'o nikech seche duto asegabedo ka insist kabiro e Ramogi studio kae ni gima jo Kenya odich go en ni in kaka jatelo los ngimane maber. Aparo ni yiero mwadhi e 2027 asegabedo kawacho kae ni japiny ok bi care ni to ibiro na gi party mane kata biro mana kaka independent candidate to auso manifesto mara maber tanyiso jogi nanyalo timonu ABCD ama natiyo to through the period manumiya mar 5 years no uneno ni a convince u maber kendo natiyonu maber ba deliver nu gigo mane wawinjore. 2027 party politics aparo ni dhi rumo. Japiny odich kod gima inyalo timone in kaka jatich sirikal ama ng'atno mantie ama ng'atno manomiyo mano vote ne e last election mondo otine. Ka koro nyaka sani moko kuom chenro ma koro jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne wacho ni nobiro godo maber, notiyo kod ranyisi kanyo ni chenro mar Linda Mama, kata kamano Ruto nowacho odiochieng' manyoro ni Linda Mama ne ber to kata kamano Linda Jamii ema koro sani ber moloyo. Kaluwore ni Linda Jamii ok dew mana mama kende, odewo anyuola duto. To moko kuom jotelo manitiere e kweth mapingo piny owacho, aneno ka gazeti mar Daily Nation ondiko kae ni jalup ogai mar duond bura mar DCP mano Cleophas Malala nyaka sani koro oseyo duond bura mano mar Jubilee, mano ma giwacho ni gitemo mar mondo mi koro gine kaka ginyalo ketho mbi mar mane en jatend, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Nyaka sani koro Malala sani koro en olieko ni nyalo bedo ni Jubilee tiyo kod kweth mano mar jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi gipog ombulu manitiere e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Kata kamano waneno ka jaod bura mano ma Embakasi North mano James Gakuya en to korka kore giwacho ni Jubilee nyalo bedo ni oseng'ado okang' mar chung' kar kende e yiero mar higa mar 2027. En to korka kore onge wasiwasi moro amora kod Matiang'i. Kaluwore nowacho ni Matiang'i biro mana pogo ombulu manitiere e gwengego mag Kisii. Kata kamano owacho ni entiere kod chir ni ombulu mawuok e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya owacho ni ok bi pogi kata obedo ni Uhuru Kenyatta sani koro oseyiero jal mobobedo kosiro e yiero mar higa mar 2027. Kata kamano mago gin mana weche mag siasa manyalo wacho ni sani koro paw siasa oselokore. Kila jasiasa temo mar berore mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. It gazet mar abich mana bathe kanyo bende nitiere wach momako wang'a kwadhi mana mapiyo piyo ka koro nyaka sani koro jood bura ong'ado bura mar mondo mi ogol tado mano mar asbestos iwacho ni e buildings mopogore opogore mago mag piny owacho. Kamiti mano mar od bura nyaka sani koro wacho ni public institutions nyaka sani koro nitiere kod thuolo mano mar higa achiel mar golo tado mag asbestos e buildings maggi kata e udi magi gigero. Ka iwacho ni chenro ma kamani bobed ka itayo kod National Environmental Management Authority NEMA. Magi biro kaluwore ni asbestos osebed ka ilieko ni nyalo kelo kansa. Mano emomiyo nyaka sani koro iwacho ni kaluwore kod records mago mag sirikal nitiere skunde madirom 188 kaachiel kod kuonde tiegruok mamoko ma koro oseyangi ni nitiere kod asbestos e quantities mopogore opogore mano maromo kanyo tons 3180. Kata kamano obedo ka waluwo chenro ma kamano mar mondo mi wane ni to asbestos go ibobed ka igolo e yo machalo nade. Adwaro dhi mana mbele mapiyo piyo Boniface, wadhi it gazet mar auchiel mano mar gazetni mar Daily Nation. Nitiere sigana ma gazet mar The Standard bende omenyo it gazet mokwongo. Nyaka sani koro migawo mochung' ne wechego mag somo temo matek mar mondo mi oduok piny iye mohiu ma nitiere e skunde ma pacho kae. Ka koro nyaka sani kaluwore kod migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae, jopuonj mago madirom 69 oselalo tijegi kaluwore kod donjo e wechego mag terruok. Kata mano miluongo kanyo ni sexually abusing nyithindo ma gipuonjo e skunde mopogore opogore e pacho kae. Boniface. En wach malit kendo aparo ni iye mag ohiu kaka isewacho ma nyithindo yudo e skul inyalo tieki ka Ministry of Education pacho kae okawo okang' mawinjore ni jogo matimo marocho ratiro mag nyithindo. Magi gin nyithindu seche duto momiyo wan kaka jonyuol seche mwakelonu nyithindo gi e skul mondo uritnwagi. Ok apar ni en gino maber mondo uchak terore kodgi to the extent ma umiyogi ich e seche ma ok gichano. In kaka japuonj sama itimo wach machalo kamae, onego bed ni ipenjori ni to ngima nyathini ochomo kama nadi. Jopuonje mang'eny pacho kae mana kaka isewacho osebedo kalalo tijegi kuom ketho mopogore opogore. Kendo an gi kokora anyalo wacho ni mae to en wach ma ok ayiego. Nikech seche duto gigi timore kata mana e gwenge kuonde mwawuokie gigi osebedo ka timore seche moko moko ipando iyudo ka nyathini obiro yudore kama tek sama otimo penj obiro e skul timo penj ka opek to ing'e ni stigma no kende biro miyo ok in confident kaka nyathi seche midhi timo penj. Joweteu nyieri, ing'e ni dala kucha exposure mang'eny pod onge. Omiyo awacho ni apuoyo migawo mar somo pacho kae kuom kawo ondamo ma gisekawo gi e seche machalo kamagie mondo gine ni nyithindwa jopuonje mantie e skul ok omiyo nyithindwa ich. Anyalo mana kendo medo ni nyithindwa seche duto ma un e skul aparo ni seche ma akia ni moko kuom gi jopuonje gi ema ketogi e box anyalo wacho kamano to the extent ma giyudore ka gitimo weche machalo kamagie. Giriwore gi jopuonje wetegi ama moko kuom gi bende gin mana nyithindo ma wang' gi tek. Ada mana medo nyiso nyithindo gima aneno gi seche machalo kamagie ni beduru jogo mong'eyo gimoterou e skul. Asebedo kawacho seche duto ni skul ema biro miyo nyathino mawuok e familia mochano kod nyathino mawuok e familia ma Nyasaye ogwedho bet e mesa achiel mondo gine ber mbele. Somo e gino mabiro goli e chuodho ma intie in kaka nyathi mantie e skul. Nyithindwa matinde aparo ni moko kuom gi to be wang' gi okolo kudho. Nikech ibiro yudo ka nyathi en e secondary school dala kucha but koduogo godhiambo to kalo mondo otim achiel ariyo mondo one kaka onyalo timo kata homework mare en owuok. Nyithindwa gi moko otamo kata wang' jonyuolgi nikech ibiro yudo ka moko kuom gi ok dwa winjo gima jonyuolgi wachonegi. Ok gidonjo e discipline mowinjore. Omiyo ibiro yudo ka en mana ng'atno mobayo yo. To seche misedhi biterori gi japuonj biyudo ich mohiu seche ma pod isomo to gima nyaka ing'e ni ngimani biro kethore kendo kata koro bed ni itieko skul bang' higa achiel ama higni ariyo inyalo yudo kata ka ibiro wach ni nidhi for example ikonyori mondi kaka iduogo idhi mbele gi wecheni mag somo. Omiyo awacho ni asoko wang' nyithindwa to asoko wang' jopuonjewa mantie e skul. Gwang' tise gweno. Correct. Mondo gibed jomo mong'eyo gima timo seche ma gintie e skul kacha. Erokamano. Wang'e ni magi duto jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Migosi Ogamba nowacho e kinde mane ochopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne wechego mag somo e kinde mane entiere e kaunti mano ma Mombasa. Ka koro nyaka sani kamiti ma kamano mano telne kanyo kod seneta mogwel Catherine Muma. Ka koro Muma korka kode en bende nowacho ni ahinya ahinya to e kor gwenge otiyo kod ranyisi e kar chung' od bura mano ma Nyakach. Iwacho ni e higa mar 2023 ne nitiere kwan mago mag jopuonjre madirom 3816 mano mako mano gamo remo kapod gitindo. To par ni magi gin rowere manitiere kind higni 10 nyaka higni 14. Ka bende director mochung' ne TSC nyaka sani koro wacho ni giseyudo cases mago madirom 111 mago motudore kod wechego mag chocho ratiro mago mag jopuonjre skunde mopogore opogore mano kochakore dwe mar achiel higa mar 2024. Giwacho ni e kind cases 111 go 69 mag jopuonje ne ochung e tich kendo moko kuomgi nogol nyaka e register mano mar TSC. Kata kamano iwacho ni nonro ma kamagi itimo mar mondo mi one kaka inyalo kaw kum mager ne jopuonj ma seche moko wang' gi okolo kudho koro gidonjo e weche mag terruok kod jopuonjre. To mana kaka isewacho ni nyithindo bende koro nyaka ng'e gima oterogi e skul kacha. Boniface. Anyalo wacho ni TSC apart from interdicting jopuonj ma rocho ratich nyithindo e skul e seche ma ages ma ok owinjore, apart from interdicting gi TSC roll e register kacha, anyalo wacho ni ok oromo. Sirikal onego bed ni ka kawo mahino kabisa e wachni nikech Ka in atimo aketho ratiro mar nyathi ama ariwora gi nyathi e skul kacha to TSC ogola e register to kotera e doho ba omiya kum mowinjore koda. It means ni abro dhi tarango kata skul moro ma private kamoro tadhi endelea gi puonjo. Sirikal oripo kawo wachni ma serious kabisa kendo giyud ni jogo motimo ketho ratiro mag nyithindogi apart from gologi e register otergi e doho mondo omigi kum mowinjore kodgi. Mae biro bedo example ni jopuonje moko ma samoro geto timo timbe machalo kamagie. Anyalo wacho kamano. Kopogore kod mano, bathe kanyo bende nitiere wach momako wang'o mano kotudore kod achich mano mane itudo kod nek mago mag jotuo e od thieth maduong' mano mar Kenyatta National Hospital mano Kalombo Tole. Nyaka sani koro iwacho kae ni Kenyatta KNH murder suspects lawyers want second medical opinion. Nyaka sani gino mano miyo doho ochwalo nyime chenro mano mar winjo bura makamano nyaka tarik 22 dwe mar 10 higani. Mano tok ka joyal buche kata tok ka okil adek mago mag Kalombo Tole yango kata kwedo report mane ogol kanyo kod psychiatrist kata jalony mane timo nonro mar obwongo mare makoro noyango ni entiere kod paro kata akili matimam makoro winjo bed ni winjo bura makamano. Kata kamano lawyers mage nokwedo report makamano ka koro gidwaro mar mondo mi otim nonro machielo mar yango ka wiye ler kata oyo. Boniface. Aparo ni seche duto ka oyudi kod ketho mar nek to gimikwongo tim en ga ni itimo ni mental assessment. Irango ka gini nitimo samoro obwongo ni ne rach emomiyo nitimo ginie. In this case lawyer mar murder suspect ni Kennedy Kalombo Tole wacho ni odwaro second medical opinion. It means ni samoro o dispute report manowuok chien kacha. An anyalo mana wacho ni e case ni jogo matimo uchunguzi margi nyaka ginen to ginyisowa adieri. Japiny dwaro ng'eyo ni to ang'o manotimore mondo mi ka jagoni diyud ni nonego nyawadgi en e murder suspect in this case to kum makare moriyo kum mowinjore kod ketho manotimo mondo mi omiye. Yes. It gazet mar 8 kanyo bende nyaka Ramogi Ojwang' nyalo somo. Kata kamano ne wasewacho weche makamago kama jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne odok ne sekta mar thieth e pacho kae. Jatend piny William Ruto nowacho ni Linda Jamii sani koro oseyaro mano kwan mag ji mayudo thieth e anyuola mano mopogore kod Linda Mama makoro noketo maino mare e weche mago mag mama kende. To mano bende adwa ni wadhi e machinglo manitiere it gazet mar 13. Kaluwore ni machinglo makamano nokotudore kod sigana mantiere it gazet mar 8 mano mar gazeti ma Daily Nation. Machinglo makamano adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi nyakwa Ramogi Ojwang' bende onene ane. Nyakwa Ramogi Ojwang' bende nyalo pong'o gi wiye ni machinglo makamano nyiso ang'o. Kata kamano ginyiso mana weche ma jatend piny wacho kaachiel kod mane en jatend piny machon wacho. Boniface ing'iyo machinglo makamano kata in be inyalo pong'o gi wiyi no maanisha ang'o? Boniface. Naneno machinglo kae to jok mwaneno gi nyaka Ramogi Ojwang' kata in samoro kineno gi seche machalo kamagie. Ageno ni ineno tipo mwaketo ni e wang' jowi no. To jogi aparo ni gin jok ma aparo ni wang'eyo ok abi luongo nying gi. To aneno ka motelo mbele kae ni to chal ng'at ma en jatendwa gi seche machalo kamagie. To manie toke cha to chalo mana en jatende piny Kenya chien kacha. Paro ni wang'eye waduto. Mane chien no ano chalo nade? Man chien kabisa to paro jatend migawo mar thieth gi seche machalo kamagie. Man mbele neno to chalo jatend piny Kenya machon. Mwaduto wang'eyo. Modi dhoge. Modi dhoge. My policies Linda Mama. Akia ni nyakoro Ramogi Ojwang' in tinene nadi but aparo ka gima jatend piny Kenya masani otemo nyisowa ni en program mare weche mag chieth. Otemo bero program mare kuom japiny konyiso gin an ema mara ber mohingo joma nobiro chien kacha. An anene kamano. En mana kamano Boniface. Kaluwore ni mane en jatend piny Kenya machon machalo ma picha ne oket kanyo. Otemo mar mondo mi oyang ni policy mare mar Linda Mama nyalo bedo ni ne ber kata kamano idiyo dhoge ni a Ling' ok dwa kata ni weche ma kamago owuog oko kowuok e dhoge. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'o gi wiye ni jagoro ne temo wacho ang'o. To aneno ka kanyo ondik ni welcome to State House. Tineno ka machalo jatend migawo mar thieth en to akia gimomiyo omiye it madongo e toke kanyo. Aya, nyaka Ramogi Ajwang' inyalo pong'o gi wiyi ni machinglo ma kamano maanisha ang'o. Adwa ni wadog e it gazet mar 9, mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 9 kanyo nitiere sigana momako wang'a. Kata kamano, nyaka sani koro kochakore odiochieng' ma kawuono, nitiere omenda manyien ma jo Kenya kaachiel kod jogo mawuok e pinje maoko biro bedo ka chulo ka gidhi limo parks mopogore opogore. Owach kae ni e kinde ma gidhi limo national parks, reserves kaachiel kod sanctuaries. Nyaka sani koro kochakore kawuono nitiere omenda manyien mibobed kichulo. Kata kamano iwacho ni jo Kenya mago ma hikgi en 70 kadhi malo kaachiel kod nyithindo manitiere bwo higni 5 kod jogo manitiere kod ng'ol. Nyaka sani gin to ok gibi chulo omenda moro amora e kinde ma gilimo parks ma kamago. Boniface. Aparo ni en gino ma ni ja Kenya to biro kawo gi buok nikech ja Kenya ok ohero fees mimedo nigi seche duto. But aparo jogi notimo public participation chien kacha. Ne gikawo views mag jopiny kane giloso regulation ni. Iluongo ni Wildlife Conservation Management Access Entry and Conservation Fee Regulation 2025. Kendo gi seche machalo kamagi giwacho ni jogo mawuok e East African, citizen mawuok e East African, joma dongo biro chulo siling 1000 ka gidonjo Nairobi National Park kacha. Jo Kenya, Kenyan residents biro chulo siling 1350. African visitors ma jowuoth mawuok e pinje Afrika pacho kae jo African visitors mawuok woko mar East Africa biro chulo $40. $40 mane 5,000. Mane 5,000. International visitors biro chulo $80, approximately siling 10,000. Aparo ni en meto ma kore lach kabisa kendo akia ni gibiro yudo the numbers mabiro dhi e parks wa pacho kae. Seche duto gima nyaka wang'e nyaka Ramogi Ajwang' ni sirikal osebedo kawachonwa ni revenue mag gi ama yuto mag gi ama ushuru ma gichoko kaka sirikal pod ni piny. Kendo kata gigo duto magitimo kata mana magitimo sani ni medo park entry fees en yo achiel mar sirikal mar neno ni to gichoko pesa mang'eny mondo giyud ni ginyalo konyowa wan kaka jopiny e yo machalo nadi. Gima kang'eyo ni visitors number jogo mabiro dhi e parks number gibiro medore ama biro dok chien kulingana kod gima sirikal osetimo gi e seche machalo kamagi. Ok ang'eyo ni kanyocha idhi e park for example kichulo siling ok ang'eyo ni osebudho kapok adhi e park but ok ang'eyo ni meto ni biro miyo joma ng'eny dhi ama joma ng'eny ok bi dhi. Aparo ni joma ng'eny ok bi dhi. An aparo apara kamano. Kaluwore kod meto nikech kaluwore kod meto ma kamano wach ni jopuonjre kata students kaachiel kod nyithindo gin bende rates mag gi nitiere mago nyithindo mawuok e East African citizens biro bedo ka chulo 500. Nitiere mago mar mondo mi gidonj Nairobi National Park 675 mago ne Kenyan residents kaeto $20 kata 2,500 for African citizen kaachiel kod $40 for non citizen. Mago rates mag nyithindo kata students mabiro bedo ka dhi e parks. To mana kisewacho warito neno ka bende kwan ma kamano biro bedo ka medore kata oyo. Nyaka sani wacho ka ni valid identification documents kata obok ma ng'ato winjo bed ni dhi godo kacha oting'o national ID, passport, disability cards kata professional license nyaka koro ibi ichwal kacha e kinde ma koro idhi e park ma kamago. Kata kamano warito neno nobo bede e yo machalo nade. Kwadhi mbele mana mapiyo piyo it gazet mar 10 kanyo bende sani koro duola matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC otemo yango ni ma e gimomiyo yiero e pacho kae sani koro dwaro omenda makore lach e bago yiero e pacho kae. Nikech iwacho kae ni e pacho kae kitimo yiero iwacho ni ng'ato ka ng'ato idwaro 2,000 ewi ng'ato ka ng'ato mar mondo mi obag yiero. Gino miwacho ni en omenda makore lach king'iyo benchmark kata kipimo kod pinje mamoko matiyo kod 646 kende. IEBC sani koro lieko ni kaluwore kod chich ma ji chich ga godo ni inyalo kwal ombulu mane momiyo koro gidwaro pesa mathoth mar mondo mi gibag yiero. Aneno ka giwacho kamano kendo IEBC wacho ni Kata pacho kae wan gi nyalo mar printing ballot papers pacho kae. To bedo ni ok wayiere ama samoro luoro nitie ni ka tender no mi a local printer pacho kae, to samoro tender no biro bedo ni en tender mochiw kod an interested party, to in a way mano biro nyiso ni the process ok bi dhi e yo maber. Giwacho ni printing ballot papers, for example, woko kawowa wan kaka jo Kenya pesa mang'eny, to gino kotim pacho kae nyalo kawowa pesa matin. Watermarks, giwacho ni ballot paper achiel nigi watermarks mang'eny ma it makes the process mar printing kata mana ballot paper achiel kende pesa mang'eny kabisa. Aparo ni in a way gin kare, nikech seche duto weche mag yiero pacho kae osebedo ka chandowa kabisa, kendo kata the process samoro ok wa believe ga ne en transparent. Ageno ni going forward wabro yudo ka wakonyore e weche machalo kamagie mondo gima ja Kenya dwaro, nageno ni en yiero ma owinjore kendo mondo mi jogo ma o deserve ema oyud positions. Anyalo wacho kamano. Adwa watik gazet mano mar Daily Nation. Koso nitiere wach momako wang'i e gazet mar Daily Nation kapok wakete tenge mar mondo mi wamul ane gazet mar The Standard, Boniface? IEBC nyoya nyango nini voter registration exercise, aparo en dwe achiel. Kochakore chieng' tarik 27 wuok tich. To gi seche machalo kamagi, jogo mosewuok oko mondo mi okaw kura tin kabisa, kendo kata mana jo Gen Z mane waparo ni biro wuok oko in large numbers, gi seche machalo kamagie pok owuok oko. Anyalo mana wacho negi, un kaka jo Gen Z matindo, oparo nu udhi tilt election in a way, kendo ka ukawo kura mang'eny to nyalo bedo maber. Anyalo mana wacho kodgi mawinja gi seche machalo kamagie ni mae thuolo mari mar mondo mi ikaw ombulu. Ombulu mari ema biro miyi iyier jatelo mowinjore mondo mi iyud development misebedo kidwaro. Ni kata jogo mabende maonge kura, maonge age group mar Gen Z ni, dhiuru mondo ukaw ombulu mondo une ni jotelo mowinjore ubiro go gi kogno to uyiero gi e seche mowinjore mondo gikonyu kaka udwaro. Erokamano. Maduong' mogik en ni ng'ama osechopo higni 18 to nitiere kod opande to onge kod kura. Jowuog oko okaw kura kata ondikre kaka jolut ombulu e pacho kae. Mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ang'e ni ndikruok ma kamano itimo nono maonge kata chudo moro amora bobed ka ikwayo ng'ato. Omiyo kionge kok in a registered voter e pacho kae, to kaw thuolo makende mar mondo mi idhi indikri kaka jalut ombulu. Adwa nadhi e gazet mar The Standard mana mapiyo piyo kwatieko nonro mar gazet. Gazet mar The Standard, wach mane gimiyo pek, aneno ka nitiere weche mopogore opogore ma gimiyo pek kanyo. Medics to down tools, mano kotudore kod twak margi mane gibedo godo odiochieng' manyoro, kaachiel kod Rabble Rose SGs. Aneno koket jogoro adek. Mano jagoro mano mar UDA Hassan Omar, jagoro mano mar ODM Edwin Sifuna, kaachiel kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni. Nyalo bedo ni sani koro gazedni mano mar The Standard otemo pimo kaka jogoro madongo mag duond buche osebedo kabalo kod wanyalo wacho chike mag duond buche, kwachako kod Edwin Sifuna kanyo, Boniface. Gisebedo ka giwuoyo mana kaka asewacho chien kacha e weche mopogore opogore pacho kae, ma samoro wan kaka jopiny wa believe ni party leader moro bed ni wuok oko to wachonwa wechego. Seche ma giwuoyo to iyudo ka party leaders margi seche moko wacho ni kila ng'ato nigi opinion mare, ma weyo japiny ka en confused kabisa. Abiro chiwo example gi Edwin Sifuna chien kacha. Osebedo ka in a way ochal ng'at ma wuoyo kapingo party no ama programs mag party mar UDA. The same same party mwang'eyo ni moluori migosi Raila Amolo Odinga ni e iye gi seche machalo kamae. Gin gi working arrangement, gitiyo karachiel gi number one mwantiere go pacho kae seche machalo kamagi. To ka secretary general magi nyalo wuok oko to dhi e platform, public platform, to wacho gigo mopogore kod gigo mwaparo ni opogore gi wecheni mag party. Ja Kenya dong' ka ama ja party mari mar ODM dong' ka en ng'atno ma is confused kabisa. Ok ang'eyo ni en intentional, ok ang'eyo ni en e siasa manyien mobiro, jolony mag siasa biro maybe wachonwa matut kaka wadhi mbele. Kopogore kod mano, wach machielo ma gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono it gazet mar 6, ka koro nyaka sani koro riwruoge mago mag lakteche pacho kae, mano moting'o kanyo lakteche, clinical officers kaachiel kod laboratory staff, nyaka sani koro gin bende koro gibuogo mar bago ng'anyo kata chung' e tok jowetegi manitiere e kaunti ma Kiambu mosebedo ka ng'anyo kuom thuolo mar dweche 4 koro. Gino mawacho ni kotimore to nyalo kelo achiedh nade maduong' ahinya ne jotuo, kaluwore ni kinde mathoth ka jochiw thieth ong'anyo e pacho kae. kae to jotuo ema hinyore. Mano bende nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 6 mano mar gazetni mano mar Daily Nation. Wachni mogik Boniface ka watieko nonro mar gazet. Adhi mana medo no gima wawacho chien kacha. Jogo duto mosechopo higni 18 manigo pande odhi mondo ondikre kaka jogo manyalo goyo ombulu, gidhi gikaw ombulu mondo giyier jotelo mag-gi yiero maduong' mabiro bedogo mbele kacha. To kata jogo madwaro wilo kuonde ma gigoga kura, mae seche minyalo timo gima chalo kamae. Gima nyaka ing'e ni muda tin, ok ang'eyo kata ka another exercise biro biro mbele kacha, but nafas tin kabisa. Wek rito nyaka last minute. Jo Kenya ohero rito timo gik moko last minute. Giwek rito nyaka last minute. Otherwise agoni erokamano, wabed godiochieng' maber, Nyasaye oritwa. In bende ibed kod odiochieng' maber, Boniface Otieno, kendo erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi e nonro mar gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Iseyudo nyodo nikelo nyako, nyako chia cholokore, nyajaluong' anyisa ni nang'o, nyako chia migi here kendo jalusigo kachandi gi mon, nyako chia utemo kadho no. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko ite tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka, an kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? ya Ingwe na kor sirkal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba na ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mane ochaya sana e band. Machieng' moro iya nowang' maso nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich saa 2 okinyi. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti. En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Dakika en 20 tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono nyakora Ramogi Ajwang' wadwa twak otudore kod ng'eto ma yande doho mamalo golo mane ochiwo chik mar mondo mi od thieth mano ma Mata ogol ringre mar miyo moro kaluwore ni ringre ma kamano nosedak e od thieth kuom thuolo malach kaluwore ni anyuola mar miyono ne onge nyalo mar chulo gowi mano madirom bilion 3 milion 3.3 mano osekunore chakre ne miyono ne nitiere e osiptal e kinde mane otuo nyaka bang'e owito ngimane. Kaluwore kod ng'eto ma kamano nyakora Ramogi Ajwang' ok odwa twak otudore mana kod ng'eto kotudore kod miyono kende. Wang'eyo ni ute thieth mamoko kata mathoth e pacho kae nitiere kod tim mano mar mako ringre mag jogo mosewito ngimagi kaluwore ni familia margi oserem bedo gi nyalo mar tieko gowi ma osechokore e kinde mane jatuo tuo kaeto bang'e owito ngimane. Kata kamano kopogore kod wachno mano mar mako maiti kata ringre mag jogo motho e osuptende mopogore opogore, bende nitiere osuptende moko ma ka jatuo osethiedhi mochango to jatuo onge kod nyalo mano mar chulo bill mar osuptal. Bende nitiere ute thieth moko ma jamako jatuo ka koro giwacho ni jatuo nyaka bed e od thieth kanyo, nyaka familia mare kata en owuon tiek chulo bill makamano. Kata kamano wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma wang'eyo ni chike ma pacho kae kaachiel kod chike ma ochung' ne weche mag thieth e piny ngima kata World Health Organization to wacho ni mako maiti kata mako jatuo e osuptal morem chulo bill en ataro mar chik kendo chocho ratiro mano mar jatuo ma osethiedhi mochango. Okinyi ma kawuono antiere kod welo ariyo, antiere kod okil mano Kennedy Odhiambo machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya twak. Ka studio marwa e county ma Kisumu antiere kod Dr. Ogola Donna Sande ma en director chenro mag thieth kata medical services e county ma Kisumu. Oyawore daktari, ichiew nade e county ma Kisumu kono? Achiew maber Joyce. Kisumu wan maber kendo waruo piny maber, erokamano. Machiegni twak marwa daktari ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Nyakora Ramogi Ajwang' in bende arwaki ni machiegni, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga, dagomb mar mondo mi wawinj ane report manolosnwa kanyo kod jafwambo marwa mano Elizabeth Ajode ma koro nyaka sani mano kotudore kod doho mamalo manogolo chik ne osuptal ma Mata Hospital mondo ochiw ringre miyo moro ne anyuola mare bang' tend osuptal no geng'o ne ringre no nikech gowi mano mar siling milion 3.3. Wawinj ane sigana ma kamano monde. En ng'eto ma koro kelo fuong'ruok ne familia mar mosenindo Caroline Thangu Tito ma osebedo gi dang'ni nyaka ne osiptal ma Mata geng' ne ringre miyono nikech gowi. Bura mar kwedo timno ne ochwal ne doho gi nyithind miyono ma otelnegi gi Moses Mutua mane oywak ni nyaka ne min gi tho tarik 2 dwe mar 8 higani otuon gi kawo ringre nikech omenda mamedo kunore ka ochakore e kinde thieth nyaka mag kano ringre mochari. Rawerego ma gin jopuonjre ne oywak ne doho ni gionge kod nyalo bang' ka wuon-gi bende yande osenindo ma sani gin kiye. Oboke mag doho lero ni mosenindo Caroline Thangu ne orwake e osiptal ma Mata tarik 22 dwe mar 5 higani kendo ne otimne thieth kuom dweche 2 kapok otho. Bang' chunye chot, osiptal ne omiyo anyuola mare gowi mar siling milion 3.3 kendo ne gisundo ni nyaka chul omendano duto kapok gichiw ne familia ringre Caroline. Nengo kano ringre e mochari bende medo kwanore ka odiochieng' ka odiochieng' idwaro siling 2,000. E ng'eto mare, Justice Sifuna oseyo tim ma osiptende mathoth nigo e pacho ka mar tamo anyuola e ringre wedegi ma osenindo wira ni ibandho gi gope. Owacho ni gope mag thieth e osiptal kod mag kano ringre e mochari inyalo bandhi ka okalo e okenge mag chik ma ok chun ni nyaka geng'ne mana ringre ng'ama otho. Doho kata kamano onyiso osiptandno ni ochiw ringre miyono ne anyuola mare kapo ni gichulo pesa mar mochari kende. Gowi modong' onyis tend osiptandno mondo oluw ndache ka okalo e yore ma chik opuodho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Adwa nachak kodi wakili Kennedy Odhiambo kaluwore kod ng'eto ma doho mamalo no nogolo. Ng'eto mamalo no ka wang'iye, ka ing'iye kod angolo mari kaka jalony e wechego mag chike kata okil. Wanyalo wacho ni omulo pen chik mane kaluwore kod katiba ma pacho kae kata mano ma ahinya ahinya mano ma mulo ratiro mago mag dhano kata human rights ahinya ahinya kotudore kod wechego manotimore ma miyo ni nosewito ngimane to od thieth podi okwamo gi ringrene ni nyaka chul milion 3.3. Gima anya wacho ni gima koto wacho ni samoro jo Kenya nyaka winje sani nikech samoro wang' ni jo radio gi jo TV olande, lakini mano e gima court osebedo kawacho kachakre king'iyo historia mar court kaluwore gi cases aila gi chakre higni 1990s kucha court osebedo kabedo consistent wacho ni onge mwandu e ng'ama osetho. Iwacho ni ng'ama otho we rest in peace, kaka osetho no we rest in peace. To court osebedo kawacho kamano ema iyudo ka jo TV kata radio ok osebedo ka kwanye ahinya. Koro jomoko nyagalo ni ma e gima mokwongo ma court owacho. Gima Professor Sifuna mane lecturer na Professor Sifuna wacho no en ni ochiwo mana judge decision kaluwore gi gima court osebedo kawacho. King'iyo jurisdiction marwa kaka Kenya, nitie gima waluongo ni common law. Nyiso ni decision manoselos cha, court mabiro make decision maluwe nyaka luw decision manosebedo made chon. To king'iyo history marwa, court osebedo kawacho pile ni onge ka in gi wach gi ng'at ma ka in gi wach mar gowi gi ng'ama osetho to many familia. Ni koro iluwo pesa no kaka gowi. Ok ikaw ni i retain dead body. Nikech the question ipenje en mayot en ma. Ni kopo ni giwacho ni koro ok gidwa body no ibo timo nade? Ineno, yes. By the ka koro giwacho ni ok gidwa body, osiptal timo nang'o? Yes. Osiptal dhi iko ringre to koro gibiro bedo ka giyudo gopgi e yo machalo nade? Yes. Koro mineno ka iwacho ni weri gi ng'ama osetho, nitie familia mage, nitie ng'ama nokele e osiptal, nitie ng'ama biro gole. Dak uwinjru gi jok man kanyogo mondo ulos, umany kaka pesa ni biro duoki. Mano e kaka iwache. Tiwacho ni king katiba marwa nitie gima iluongo ni right to human dignity. Ratiro ma aila no iwacho ni onego bed ni kikawo ng'ato mosetho tikete kacha, ihinyo dignity mar kata familia mage modong' oko kae. Koro mineno ka king'iyo decision ma koro osemake go, king'iyo katiba marwa, mano e gima gitemo wacho. Ni ng'ato ka ng'ato nigi human dignity mare. In inya paro sani, and even the embarrassment, king'iyo decision ma koro osegabedo ka make, they cry about embarrassment mi cause to the family, and nikech sani kiwinjo ni in kamoro, to in body mar relative mari, pod ni osiptal kata 1 year after death. First, kwe uonge gi kwe as a family. Koro the embarrassment, the loss of human dignity man kanyo, imiyo court wacho ni please, law at means kaka mana kaka professions moko. Bende ang'e ni adwa ni mak mana parono gi kanyo. Kasto wabo bedo ka watwak ni to gin yore mage kaluwore kod chike ma pacho kae ma koro osuptal nyalo tiyo godo e yudo gopgi. Obed ni en osuptal mano mar piny owacho kata osuptal mago mag ji giwegi. Yiena mar mondo mi arwak Dr. Ogola e twak ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Dr. Ogola, karwaki e twak ka entiere e studio mari, mokwongo awinj ane pachi kotudore kod ng'eto manowuok e doho mamalo kata High Court ma pacho kae. Mano ma koro ochalo ka gima nochiwo siem ne osuptende ma osebedo ka geng'o ringre jomotho nikech gope. Erokamano ahinya, Joyce gi okil marwa e studio Nairobi. Ma en Dr. Ogola Don Sunday. Mar Director mar Medical Services, ng'ama otelo ne migawo mar thieth mar osuptal. Gima doho olando kata gima nong'ado en gima adier kendo gima ber. Nyiso ni ng'at ang'ata ma osethiedhi kata mo otho osuptal koatamore gole to waketho ratiro mare. Nyiso ni kata ng'ama osetho, nyiso ni en gi ratiro, isetho to pod in gi ratichi, kata ng'at ma omoko e ward nikech pok ochulo pesa kata gimiluongo ni bill mar osuptal, in gi ratiro ma osuptal kotamore to ketho ratichino. To gima kot be owacho madwa ni wang'e, kot ok owacho ni koro ng'ama onindo kata ng'ama omoko e ward nengo cha kot ogolo. Kot ok ogolo nengo. Nyiso ni kata kisetho to nengo ni mane itiyo godo osuptal to pod nitiere. En mana ni ratichi ni omaki no ema nyaka koro wang'e kaka inyalo goli tigoli nang'o. Ere gima itimo kata ere gima osuptal bedo kodi e ogirimiti mondo ogoli to bill cha to pod ong'e kaka ubro chulo. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya to bende kaduoki e twak wakili. Ng'ato kosewito ngimane to koro okosewito ngimane matiende ni wasewacho ni maiti onge gowi. Familia mare modong' ema koro nitiere kod ting' mano mar neno kaka ginyalo tieko gowi makamano. To kaber winjo bed ni imiyo familia margi ringre makamano, gitiekore kod chenro mar iko eka koro ging'iyo kaka ginyalo chulo gowi makamae. Osuptal nyalo tiyo kod yore mage mar yudo gowi margi. Kwatiyo kod ranyisi, osuptal mano ma Mata. Sani koro gibandho 3.3 million mowinjo bed ni chulogi. Yes. Kapok wakwongo mos Dr. Ogola, paro mar jaskunda. Anene kawuono. Koro gima kelo ga wach en ing'e ng'ato kotho nitie gima waluongo ni estate. Nitie mabedo administrator mar estate mare. Mar osiptal nigi ratiro mar bandho the estate. In disetho but ibandho the estate. To gima asetimo moko be nitie masetimo. Magi mwatimoga en wandiko agreement. Nitie gima ji ndikore piny ni an ng'ane koro miwa body to mae gima wawinjore. Wabro chulo kama kama kama. Kata ka en monthly wabro chulo nyaka gowi no rumi. Mano agreement. To agreement kusendiko olokre gima iluongo ni civil debt. Gowi. To gowi minyaka dhi doho mondo koro imany gowi. Ka ng'ano tamre luwo koro agreement. Matiende ni kusendiko agreement no indiko oko mar doho. Matiende ni familia mar ng'ama owito ngimane bedo piny go osuptal to gindiko gowi. Gowi no nyaka ndik ka okil nitiere kose ginyalo mana bedo piny kigin gipor wach. Ok ochuno ni okil nyaka bede. Actually ok ochuno ni okil nyaka bede kata mana e court. En mano okil konyi e weche mag sheria. Nikech samoro en gi lony moloyi. Lakini kata kokil onge to ubedo piny to undikoru. Aseneno kata kuonde mwase deposit title deeds gi osuptal. Weg kamotho biro to wacho ni wakil wan mana gi title deed. Watim nang'o? Osuptal be wacho ni wan mauru title deed ma wamako nyaka utiek gowi. Penjo machielo ma ng'ato nyalo bedo ka penjore ni seche moko mae familia ma nyithindo duto kaka familia ni gidong' kiye koro. Seche moko gionge kata title deed minyalo maki, gionge gimoro amora ma ginyalo tero. Bedo nang'o wakili kapok adhi ir daktari? Actually, mineno ka subtende mang'eny retain bodies. Ineno. Nikech giwacho ni to gopwa ni wadhi yude na? Wadhi yude nade? Nikech giwacho ni nikech iwacho ni sama ng'at motho no inyalo donjo ni estate kaka wacho ni cha. Lakini nyaka ikuong idhi biyud administrator estate no. Bi sue the idonj ni administrator. Process ne ma osiptal wacho ni samoro bor. Koro giwacho ni yo mayot en ni wa retain body ni mondo waket pressure kuom family. Koro gima gitimo giwacho ni gi commit illegality. Gitimo makosa mondo giyud gopgi. Nikech ineno ni koro ichal ng'ama odhi loso kata mtoka kamoro. To mechanic gono kapok ichula to an mtokni yes iwinjo. Nikech samoro okia kuma iaye, okia kaka odhi yudo gopi kisewuok kanyo. Ema keto ko osiptal be nigo. Osiptal wacho koro wan samoro wakia family u. Kata ubiro chulo wakia. Koro gima wan go mwanya mako en mana body. To koro osewacho pile, actually ok en mokwongo, ni it is illegal. Koro gima anya wacho ni how do we, ang'o mwanya konyo osiptende? Kaka family man kani, Joyce, gima anya wacho ni osiptal be samoro, ohala ka ohala nitie gi wang' mare. Mano e adiera man kende. Lal ma Yes, giyudo. lal man. Kata wan okinde seche moko wayalo nono. Ok nyis ni gimoro amora nyaka kel nyaka kel profit. Koro gik moko aila gi, moko iwacho ni sometimes ka unya postpone the debt, nyaka nyithindo go bed kuma nya chulou. To ka ginyal, ka en private hospital, taparo ni sirikal mar Kenya nya ng'iyo kaka konyou kaka as a private hospital. But aneno ni sometimes in society iwacho ni ng'ani nobiro nwasethiedhe, ok wanyal retain body nikech sheria odagi, to osebedo kodagi nyaka nene. Mano we wawe, ka gibiro chulo, gibiro chulo, ka gichulo bok an gichul. Samoro gionge gimoro. We rwak ane Dr. Gola e twak. Dr. Gola aneno ka ibuonjo matin tin kintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyo. Kata kamano, ang'o momiyo ute thieth mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho kinde mathoth gijakawo okang' mano mar mako obed jatuo ma osethiedhi to bill otame chulo, kata ringre mar ng'ato ma koro ne otuore owito ngimane, koro bill duong', familia ok nyal chulo bill ma kamano, to koro chuno mar mondo mi omak ringrene, moko bende imako jot. Ang'o momiyo ute thieth jatimo kama, kata obedo ni to chike ma pacho kae to oyango makare ni oyo ma to en ataro mar chik? In kaka director mochung' ne chenro mag thieth. Erokamano ahinya, Joyce. Adwa wacho ni kaka okil osewacho, ni bedo ni osiptal osebedo ka mako jatuo mosechango kata body, nikech en yo mayot ahinya mondo imi jo anyuola kata jo familia gimiluongo ni pressure kata ketogi e sinani mar chudo, kata en gima is ok en gima ber nikech odhi ataro mar chik kata ratiro mar dhano. To gima adwa wacho kaka director en ni ok onego bed ni wan warito mwagi kanyo. Kaka daktari en ni onego bed ni wageng'o mondo kik wagig e sinani mar tamruok kata bedo ni ok inyal chudo. Nitiere gik mang'eny Inyalo geng'e e yo monego bed machalo ni nade? Inyalo geng'e e yo machalo nade, daktari? Kamano. Mano e gima adwa wuoye. Koro nitiere gik mang'eny mwatimo mondo wageng' kik wagig e sinani mar chudo mondo kik ta. Mokwongo en ni wadwaro ni ng'ato ang'ata obed gi gima iluongo ni okumba mar thieth, iluongo ni health insurance. Okumba mar thieth ni mwang'eyo mar Kenya oketo e iluongo ni SHA. SHA ni nigi nyaka benefit miluongo ni ka ng'ato osetho to omiyi nyaka mortuary bill, ochulo ni gimoro amora. Omiyo ka ng'ato nigi insurance to watamo otami gik kama koro bill tami chulo, nikech insurance onego bed ni chulonwa bill. Mar ariyo, on insurance nitiere jok manigi insurance miluongo ni private insurance. Gin insurance ma mag wegi, ok mar Kenya miluongo ni SHA. Ging'eny, ok adwa wacho gi tano wacho kata achiel iluongo ni CIC, Madison gi mokogo. Jok manigi tuo, jok manigi okumba mar thieth gi ok onego bed ni ok bedo gokumba mar thieth miyo idhi mondo miyi thieth. Nitie joma wacho ni higa dhi rumo to pok atiyo gokumbana mar thieth. Koro odhi osuptal mondo miye yath kata mondo otimne gimoro nikech oneno ni higa dhi rumo to nochul pesa mar okumbane mar thieth to pok otiyogo. Inya timo kamano, yes, to kinyne kisetieko kata ki ise exhaust pesani manie okumbani mar thieth tiyudo kata accident, then mi bedo ni ok inyal chulo bill nikech nisetieko okumbani mar thieth. To okumba mar thieth ni be tiyo gi principle miwacho ni ji te mantiere okumba mar thieth ok onego bed ni bedo matuo e higano. Nikech ka ji te obedo matuo e higano, to kata okumba mar thieth ni ok nyal bedo gi pesa mondo ochul ne ji te e higano. Principle mar insurance. Omiyo number 1 en ni ji ng'ato ang'ata nyaka bed gi okumba mar thieth. Mar ariyo en okumbani mar thieth ti kode mowinjore mana ki ituo koko onego bed ni itiyo kode. Ok ni aneno ni saa dhi rumo nyaka koro adhi osuptal mondo ati gi pesana manie okumba mar thieth. Mar adek, okumba mar thieth ok onego nyisi osuptal midhiye. An gadieri ni kata gima notimore Mata ni, sama ne gidonjo Mata, ne gin gi gimoro mane giketo piny. Nikech ok inyal donjo Mata kionge gi gimoro amora. Mana ka en emergency. To gitimo ni emergency care, then giteri e osuptal minyalo. Nyiso ni ne gin gi gimoro sama ne gidonjo. En mana ni nikech osuptal obede mang'eny, omiyo koro pesa kata okumba kane gin go okumba orumo te. Omiyo okumbawa mar thieth be ok onego nyiswa ni osuptal ma kata osuptal ma ema dhi. Onego bed ni wadhiye osuptal machiegni kodi midhi yude thieth mowinjore gi problem ma in go. Ma miyo wakonyo mondo kik wa deplete okumbawa kata tieko pesawa mar okumba mar thieth. Mar adek e okumba mar thieth en ni okumba mar thieth onego bed ni watiyogo mana sama ochuno ni nyaka iti kode. Ok ochuno ni koro an dala kaka an ka an dalawa Nyakach, osuptal matin mogik dalawa kanyo o en nono so long as ni asendikora e SHA. Ok onego bed ni achulo gimoro. Ok onego bed ni koro nikech an gi okumba mar thieth moro mar private ma wacho cha ni koro mane madwa natigo to onego bed ni mar SHA cha konya. Nyiso ni onego bed ni watiyo go okumba mar thieth rationally. Kwa keto migawo mondo wang'e ni kik watiek okumba mar thieth nikech wakia gima kiny. To ng'ato kosebedo osuptal, sami ng'ato ang'ata donjo osuptal, onego bed ni iwinjori, iwacho adieri mari kapok ibedo admitted ni gini wadhi chudo nang'o. Katiba marwa omiyowa right ng'ato ang'ata ni emergency, ng'ato koyudo accident osuptal moro amora machiegni kodi, nyaka miyi gimiluongo ni first aid, thieth mokwongo. To bang' thieth mokwongo, ibedo kodi piny tipenji ni be udhi chudo kata ok udhi chudo. To ka udhi chudo, udhi chudo nang'o? To ka ng'ama ni jogi ok nyal chudo nikech osuptal ka osuptal chudo mopogore, to giteri, gitimo ni gimiluongo ni transfer and not refer. Transfer nyiso ni teri osuptal matin kata mar piny owacho manyalo bedo ni bill ne ni piny mok bi chandi ahinya e chudo. E wach mar chudo ka ng'ato osedhi e osuptal, bill ok en gima olos odiochieng' achiel. Onego bed ni anyuola imiyo kata inyiso ni kawuono wanya bedo kata gi week ka week kata ndalo adek kata ndalo adek, inyisi ni bill ni osegik kama. Ok en gima wabiro odiochieng' ni ng'ato osetho, bill ni en kama. Mano osuptal timo makosa. Osuptal onego bed ni ibedo appraised, inyisi kaka saa dhi ni bilu kawuono en kama, bilu chieng' ma kama en kama. Omiyo koro onego bed ni uchako nyisowa ni udhi chudo nang'o e privates. To public wan gi ways ma government be konyo mondo oduok owe jogi nono mondo government ochulnegi. Nitie kaka government iluongo ni waivers. Mano nitiere public facilities. Omiyo nitiere ways mang'eny. To kotamore kaka wakili owacho, ji ndikore. Omiyo mondo indikri ng'ato ka ng'ato nyaka bed ni anyuola ni kanyo. Properties ma un go okete nyingu. Wan ng'e ni wan wabedo abeda ni wan gi puodho, to puodho no ok okete nyingi. Mondo puodho no obed mari, nyaka ibed gi title deed. Mana kaka ng'ato ka nigi mtoka to bedo gi logbook. Gigi biro konyowa kwadonjo e gik mag ndikruok. To kwaonge go, to wanyalo bedo gi ng'at moro e anyuolawa ma iluongo ni guarantor, ng'at ma chung'nwa sama wandikore ni jogi wabiro chudo kama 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 kama. To kotamore to ng'ani emitimo en emipenje nikech en onyalo chudo. Aparo ni mago gik ma kwatimo e anyuolawa kata joluo kata Kenya te, to wabiro duoko chien gik matimore ni bill tamowa chulo e osuptal. Nikech bill to nyaka chul. Nikech kok ichule, yath itiyogo, in yadhno noa kanye? Daktari Daktari be noneni, owinjo bed daktari ni no chulo. nyaka chul. Nas oneni, nas be nyaka chul. Erokamano. Ilero kanyo makanye ahinya Dr. Gola, ang'e ni nitiere wach ma ili okila. Yes, Kata kamano e wach midwa medo no, to jotuo ma seche moko bende idino negi e osuptal kacha. Bende ang'e ni mano bende en ataro mar chik. Jotuo gi kar dino negi e osuptal kaluwore kod chik, owinjo bed ni timo ng'ano. Osethiedh ng'ato, osechango. To bing'e ni ka en e osuptal kacha, pod odhi mbele gi chiemo, to ang'e ni osuptende moko kichiemo, bill pod imedore. Kanyo to onego bed ni itimo nang'o? Kapok gima ipenjo no, adwa kuongo awach ni awinjo ka daktari owacho gima ber. Gik moko wacho maber to madwa adwa wacho en mana achiel kende. Owacho ni sama ni kidwa ni bill oidh malo, to kumichiedhi mineno ka berni, kochopo kamoro tiwacho in koro adok e osiptal moro mapiny. An pok awinjo ng'at mohero ngimane manya yie ni yudo kichiedhi maber tiwacho ni koro duoka uru kuma abiro afford, nikech everyone wants to get better. Koro onge ng'ama biro yie ni mondo oduoke e osiptal mapiny. To an awacho ga ji pile actually ni olo wawach wach bill to ok wach ngima. Koro kisekuo to wanya wacho wach bill. To ok dwa wach ni koro waluoro bill ma koro lo watere e osiptal mok dhi thiedhi. Wagoli ka in Kisumu, wagoli ka in Aga Khan, kata wagoli Avenue, kata wagoli referral hospital Jaramogi. Waduoki dispensary moro Nyabondo kucho. Mwakia kaka idhi kuo kata ok idhi kuo nikech waneno ka bill biro idho. Aparo ni mano it will even be against our constitution mawacho ni in gi ratiro mar yudo the best health care, the highest attainable health care in this country. Koro mano bende wabiro ng'iyo ni ka watimo kamano to bende waluwo article 43 of the Constitution of Kenya. Wacho nang'o Article Mawacho 43? maber ni you have the right to the highest attainable healthcare service. To kionge pesa. In gi ratiro no. Koro king'iyo Ichango mondi kisechango mondi kidhi manyo yor yudo pesa. Kawuono kada wacho katiba ahinya. Nikech katiba actually king'iyo constitutional law onego bed ni sirikal ong'e kaka wa enjoy these socio-economic rights. Healthcare is one of the socio-economic rights mag dhano. Koro onego bed ni sirikal nyisowa noketo plan mage momiyo ng'ato ka ng'ato mani Kenya biro yudo the highest attainable healthcare service kamotuo. That should be a government issue. Actually koro obedo gima wan mwatimo. Lakini wawacho ni sirikal samoro ok nyal. Ineno ka countries moko moselony kabisa. Kidhi country ka Sweden giri, ibiro yudo ka healthcare no oket mbele kabisa. Ma kituo to you go there and then you get sorted out. Koro adwaro ni sama daktari giri wuoyo osiptende gi, are they aware of provisions mag katiba mawacho ni en tij sirikal moloyo gik osiptende mag sirikal gi. Onego bed ni ging'eyo ni en tij sirikal mokwongo mar neno ni jok mane pinyno yudo healthcare service. Koro an abiro advise jopiny against gima daktari owacho. Kuo mondi. Kik ng'ato nyisi ni koro iluoro bill, tidwa doki kumoro maonge kata mana ICU machines. Ka station ni okethre kendo, e samoro ni idhi improve, but idhi chako dok piny. Idhi taro riet. Idhi taro riet, oduoki Nyabondo, oduoki ting' wang'i moro e dispensary. How will it be done? Onge kata ambulance mabiro duoki kuma ni ae. Koro an my advice is ni onego bed ni sirikal oketo okenge makare to actualize the provisions of Article 43 of the Constitution. That is one. Two, ji odhi oyud thieth kata kin mana kaka an kanyo, bed abedo thiedhi, bill be 20 million, weche modong' ibiro wach bang'e. But we cannot say, nikech ngima duong' kabisa, ni in koro bill ni ochopo 15 million, watim nang'o? Waduoki dala kose watimi nade? What are we saying? We are licensing you to die. Wang'e ni dakteche onego chul, but ngima bende muhimu. Mano e gima dawacho. Ka wacho wach mar Jatuo mosethiedhi to mosethiedhi. koro bill otame to podi osiptal okete kacha. Ni in bed ka nyaka itiek chulo bill. Ing'e ni legally speaking, mano gima iluongo ni false imprisonment. Actually inya donjo ne osiptal kuom detain nikech false imprisonment en gima kama. Na an kamoro to ok anyal wuok kane madwaro. Chalo kata kabet e studio ka. Tinyisa ni onge waseloro dhoot. Onge kumidhiye. Onge kumidhiye. That mano false imprisonment. Koro subtendo onego ng'e ni they are committing actually a tort in law by imprisoning people falsely. Nikech iwacho ne ni yes inya wuotho e corridor ka but wuok to ok inyal wuok e gate. Koro that is that is a that's a civil issue. En case ma koponi en ano koro gima timre ga ni ji ool ji how do we call it watu hawana watu ni wanyonge hawana uwezo kabisa so they don't know what to do but the truth is ka in gi jatuo jatuo ni e osiptal first ki move to court by way of a petition. I'm not inciting patients, but I'm saying ka ng'ati ni osiptal to otame wuok mani en gima lich kabisa. Mani is height of false imprisonment. Onego bed ni idhi court iwacho ni ng'ata obedo detained illegally nikech wang'e kuma onego bed ni obedo detained kende onego bed ni obedo detained by law kende and that could be in a police station to marwa mi detain ji e osiptal ni mano is new though otimore but that should not happen nikech actually let me tell you aparo ni gigo timore gin Africa or Kenya ok wan jok mohero weche mag doho ahinya lakini kidhi pinje maoko du koro cases opong'o court ka ji wacho ni ng'ano obedo detained otami wuok To koro penjo en ni ka ng'ato wachiw ranyisi ni ng'ato nosechango. Osechango to osuptal podi omake kata ni pok otieko chulo bill. Ng'ato kodhi e court, court bro golo ng'eto mane kata outcome bro bedo mane. Gowi cha bro bedo written off koso ibo yiene mar mondo mi odhi pacho omany kaka ochulo gowi ni koso bedo nang'o kata obedo ni iwacho ni ok incite patients. Wan ok wadhi wacho wach gowi sama idhi doho. Court koro iwacho nang'o? The issue is detention after Unlawfully. treatment unlawful or lawful. And king'iye from the face of it, it is illegal. So that alone, kata kapok wadhi into debt, ibiro wach ni release the patient as we go to the second issue mar gowi. Nikech the issue is ni gimitimo ni, yes, idwaro gopi, just like now. Joyce, and in gi gopa, let's say, so you have, anyiso ga, you have a laptop. Tabukra ni, kuom gopa 100,000 ni, laptop ni ema kawo. Mano is illegal. En illegal nade? Titemo mana mar mondo mi ne kaka i-recover Emomiyo gopi. waketo in a civilized world, waketo chike. Nikech otherwise, if we do that, wadhi that direction aila no, wabiro bedo gima iluongo ni state of nature, where only the strongest survive. Kwa wacho ni koro chike onge. Ka in, omiyo oket chike ni ng'ato ka nigi gopi, to nitie yore miluwo mondo itim nade? Mondo iyud i-recover gopi. Nitie sheria kamano. To kikawo ka to koro sheria keti lweti, mano iluongo ni stealing, ilokri jakuo. But that is stealing in law. Koro ibukri wacho ni an gopa mar 1 million isebedo go kabisa. Mtoki cha aneni parking ok owuog kawuono. That is stealing. Mano kuo. Emomiyo oketnwa yore mang'eny mwaluwo ke sheria mar yudo gopewa. Koro awacho mana ni subtrende oluw sheria mar yudo gopegi. To ka gineno, nawinjo ka challenge moro ji wacho ni kotim kamano to subtende biro luoro rwako ji e osiptal. Iwinjo? Ni kaka inyal detain ng'ato to osiptende biro luoro ji rwako ji e osiptal. Nikech bro giwacho ni mano nyalo keto gi under financial strain. Matiende ni gibo bedo maonge pesa. Inyanya to ute thieth mago mag ji giwegi. Ka koro giwacho ni bill kosetamo ng'ato, koro gibo bedo ka gitimo nang'o wakili? Kaka nawacho, kanachako. Onge ohala ma is 100% foolproof. An pok awinjo. Kata mana shops mathoth iso ma uso ginenegi. Jogo nigi gowi. Mabe moko ok bi chul. Nyaka mama mboga nigi gowi ma jomoko noholo 10 years ago pok ochuloga. Koro ohala kohala nigi ng'ikruok mage ma nyaka bedi. To an pok awinjo ohala man gi 100% return. Koro osiptal bende nyaka ng'e ni pile ka pile gibiro bedo gi jok mabiro biro ma onge nyalo mar chudo at the end of it. Gibiro gi pesa moro matin nikech ikia kaka tuo dhi medre. Ibiro gi 200,000 galon tuo ni dhi rumo. Bill chopo 5 million. Ok ni ing'eyo. Imed ichopo 1 million. Pod odong' gi gowi. Koro idwa wacho ni ng'ani ni in ng'ati idwa bet kae nyaka utiek gowi mar 3 million. Aparo ni seche moko ibiro wacho ni wa recover gima wanyalo. Mok wanyal yudo bende sawa. Otherwise, ok diwacho ni osiptal just because onego chul daktache, onego chul nurses, onego chul rent mar osiptal kaka pono ok gigedo, koro onego bed ni wa commit an illegality. Koro watimo gik moko itimo tok chik. Nikech kaka watimo gik moko tok chik. Wawacho ni Tok timo gik moko e tok chik en yo maber kendo en yo ma mayot mar timo gimoro, timo gimoro e tok chik. Lakini iwacho ni every time timo gik moko e chik ema ber zaidi. Otek lakini ober nikech odhi tamo mondo kik kik nyanyasa jomoko e iye ka. Lakini kwa wacho ni koro wadwa timo gik moko e tok chik nikech en e yo mayot, taparo ni wadhi yo marach. Wadhi waluw aluwa yo mar chik kata kobor kamano. Nikech mano ema dhi keto ni ratich ratich ng'ato ka ng'ato oluwi. Aparo ni mano e gima onego watim. Korka kori Dr. Gola ka intiere e studio e county mano ma Kisumu. Ang'o ma seche moko miyo ga jatuo kosethiedhi? Ang'o momiyo osiptal kik yiene ayiya mar mondo mi osechango, entiere e afya maber. Odhi oti en owuon one kaka onyalo chulo gowi ma seche moko nobedo accumulated e kinde mane entiere e osiptal kacha. Tidinone kanyo, seche modinne kanyo, pod omedo mana tiyo kod facilities mag osiptal. Nikech osiptal kacha nyaka oluokre, nyaka ochiem, nyaka onind be. To e kinde monindo kanyo, seche moko kitanda monindeno ne nyalo konyo jatuo machielo, to sani koro occupy kanyo. Daktari. Erokamano ahinya. Awacho ni ok en gima ber nikech mano dhi ataro mar ratiro mar ji. To gimomiyo osiptende timoga ma en ni yo mayot en yo mayot to mar keto sinani ne joma onego bed ni chulo bill mar, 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 mar osiptal ka ng'ato ose ka ng'ato osethiedhi kata ng'ato otho. Gima nyaka wang'e Joyce en ni osiptal kidhi osiptal ng'ato kodhi osiptal to nitiere gik moko ariyo. Nitie two main outcomes. Gik moko ariyo manyalo timore. Ng'ani nyalo tho kata ng'ani nyalo chango. Gigo nyaka wabedgo e pachwa sama watero ng'ato kata sama idhi osiptal. To gik moro amora mowuok kata ibed ni itho kata ibed ni ichango to nitie gimotim kuomi kanyo ma nyaka bed ni ichulo nikech nitie joma neno ni koro ka ng'ato otho to koro ok odwa chulo bill nikech jatuo ne onindo. Mano ok onego bed e pachwa nikech sama ne in kanyo nitie gima notimni. To adwa wacho niya, nitie thieth ariyo. Sirikal ka sirikal nigi jukumu kata tich mar kelo health ne joge. Education, health and, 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 and poverty, clearance of poverty. Mago tich gi security, mago tich ma sirikal ka sirikal bedogo kaka mondo mi joge kata citizens. Gimomiyo osiptal nigi private wing en ni sirikal o augment okonyo ting' mar sirikal nikech sirikal ok oting'e te. Otek ne sirikal. Di obed ni en kama en te ni sirikal timo iluongo ni total tax funded healthcare. Dine bedo ni chulo bill gi dine bedo ni tin nikech koro thieth kamoro amora ni nono. Nitiere pinje ma thieth ni nono kamoro amora. To nikech Kenya ok wanyal bedo kanyo nikech wa, iluongo ni scarce resources, miyo wabedo nyaka gi private healthcare. Koro, mondo ng'ato odhi e private, osiptal miluongo ni private, en ni either en ni either en emergency, nikech emergency you have a right anywhere. Kamoro amora, osiptal moro amora, ibed gi ibed kanye, ng'ato nigi emergency, osiptal moro amora, kata ng'ato onge pesa, kata ng'ato onge, kata onge gi nyinge. Nikech inyalo ter ng'ato ka en gima iluongo ni unconscious, onge ng'ama ong'eye. Mano osiptal moro amora nyaka timni gima iluongo ni first care, kata emergency care. Bang' mano, osiptal mar private kong'e ni bill ok dhi chul gi, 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 gi yo moro amora, gin gi ratiro mar terie osiptal mar piny owacho. Mano ok nyis ni ok i attain the highest standard of care, kaka wakili ne wacho. The highest standard of care okete e level mag osiptal. Onge osuptal ma private maingo osuptal wa miluongo ni referral hospital level 6. Mano e level ma highest e Kenya ka. Gin gi gimoro amora ma private moro amora nyalo timo. Kendo jothieth, dakteche mathietho Nairobi, dakteche mathietho Aga Khan, gin e dakteche machak thietho Kenyatta, gin e dakteche machak thietho Jaramogi. En mana ni koro kamoro mopogore. To jok matiyo kanyo to gin the same. An daktari mawuoyo kani, atiyo e public kendo atiyo e private. Nyiso ni an to an e daktari. To kumi kane nie private, pesa pogore gi kane nie public. Nikech public government chulo chula kendo chulo gik moko, chulo jothieth te, chulo osuptal. Omiyo koro pesa ok ni malo. Omiyo kobedo transfer ok nyis ni oteri osuptal matin. Transfer nikech ka un e same level, ka wach ni kaka Aga Khan level 6 oteri Kenyatta, mano waluongo ni transfer nikech ok idhi a higher level, you are at the same level. Koro transfer nyalo bedo same level kata level mapiny. Ok onego bed ni ka private otimoni transfer to oteri osuptal matin. En mano oterie osuptal mar piny owacho nikech kanyo nitiere gimiluongo ni measures ma sirikal oseketo mondo okony jok ma bill otamo. Nasewacho gimiluongo ni waivers. Waivers nie government. Nitie jok ma omak bill otami chulo to osuptal nigi jomondiki miluongo ni social works. Social workers tijgi en ng'iyo gimiluongo ni economical stability mar jatuo. Ng'ato ang'ata manie ward, social worker will come to you mondo penji penjo moko. Iya kanye, titimo ang'o, ere kaka uchiemo, ere gigo gindiko piny mondo ging'e teko mari. Be in gi health insurance, ionge go, wandiki health insurance sani, nikech be kondiki sano to health insurance dhi konyogi. Omiyo ok wanyal wacho ni ng'ato ang'ata oyieni dhi osuptal moro amora ni bill ibiro chulo bang'e. Mano miriambo okil. Onego bed ni dhi osuptal minyalo kaka ng'ato ang'ata. To ka en emergency kaka wacho, to osuptal moro amora dhi to timoni emergency care. Then osuptal ng'iyo ni ere kama dang' terie ma bidhi yudo e konyruok marom kodwa kata mohingowa to en mar piny owacho. Bedo ni othiedhi e osuptal mar piny owacho ok nyis ni ok iyudo highest attainable health care. Nikech they are at the same level. Nyiso ni gimoro amora mitimo Aga Khan, gimoro amora mitimo Nairobi, inyalo tim Kenyatta, inyalo tim KU, inyalo tim MTRH, inyalo tim JOTRH. Kendo nasewacho ni daktechego gin the same. Gin dakteche matiyo koni kendo gicha gitiyo koni. Omiyo ng'ato ang'ata onego bed ni nigi okumba mar thieth. Nikech en nono. Registration mar SHA en nono. Ang'o momiyo warito ni bill dhi tamowa to SHA to sirikal okelo mar registration ma nono. Ng'e ni kanyo monego bed ni wawuoye. Ok onego bed ni wawuoyo to wawuoyo ni ang'o momiyo omaki e osuptal. In ang'o momiyo ang'o tami mondo ibed gi SHA mondo othiedhi nono. Ang'o moni bedogo nikech en nono. Wakili ndwa wacho wach kwa neno ni ji te obedo gi SHA ma sirikal dwaro nikech an be akoro an sirikal, an director. To wadhi konyo mondo kik wabed gi problem mar bill. To ng'ato ang'ata ma bill otamo chulo, kaka nawacho, en ratiro mar osuptal moro amora mondo ogoli e osuptal. To ok nyis ni bill koro en zero. Bill in go udonje gimiluongo ni agreement on kaka idhi settle bill. That okil nowacho ni nitiere gimiluongo ni bad debt. Ayiego. To ok onego bed ni waketo bad debt kata gowi marach mbele. Ng'ato ang'ata madonjo e business nyaka wabed gi gowi marach. To ok onego bed ni wabedo ni wa plan for gowi. Onego bed ni wa plan mondo wageng' gowi marach in time. To mondo wa plan en ni wabedo gi okumba mar thieth ma government oketo ne ji mondo thiedhgi no ka in gi okumba mar thieth miluongo ni SHA. Kok ichulo to iyudo thieth e kama waluongo ni level 2 gi level 3 dispensary kata health center. Kata ok ichudo nyiso ni osendik nyingi, ok wabi kwayi pesa moro amora ka kisendikori gi okumba mar thieth mar SHA. Ere tiende mondo idhi Aga Khan to komiyi referral kapok idhi e dispensary machiegni dalau? Ere tiende mondo idhi Nairobi Hospital mok gibi kawi kok en emergency kionge ways midhi chulo godo okumba mar midhi chulo go bill? Osiptende mag private gi kok en emergency to nyaka ichud kata nyaka ibed gi okumba mar thieth ma gi accept koka giyieni. Emomiyo nawacho ni kata kes manotimore Mata cha, kik ipar ni gidhi kanyo ka gin gi nono. En mana ni koro bill no accrue mohingo gi. Omiyo kapok idonjo e private hospital, private hospital dhi keti piny manyisi ni idwa chudo nang'o. Iyang yo Ka mar chudo insurance erego, makare. in gi pesa adi? Ka insurance no onge pesa, ginyisi ok wanyal thiedhi kawuono. To ka en emergency to githiedhi, then ginyisi ni koro dhiye osiptal mar piny owacho, nikech mar piny owacho the government sirkal nigi sinani kata nigi gik ma gitimo mondo omi citizen kata jopiny thieth, nikech thieth en tich mar sirikal. Iwacho kanyo Koro mano e way mondo wageng' wach mar bedo ni chudo otami. Wakili, Erokamano. owinjo bed ni wadhi e yueyo moro madundo. Yes, yes. We wadhi e yueyo moro madundo eka kwaduogo tibiro bedo kimedo pachi kotudore kod gigo ma Dr. Golo wacho ka nitiere e kaunti ma Kisumu. Nyakora Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani. Ka waduogo, ote magi bende abo bedo kasomo. Kik idhi mabor. Machiegni nyakora Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakora Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Ramogi Ajwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Koro wanna sort all types of people. Say hello to easy lending. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod maiti onge gowi mano kotudore kod ng'eto ma yande doho mamalo ogolo ma koro nochalo ka gima ochiw siem ne ute thieth mar mondo mi kik bed kod tim mano mar mako maiti mag jogo ma chulo gowi otamo. Kaachiel kod wang'eyo ni kaluwore kod chike ma pacho kae jatuo kosethiedhi mochango to familia mare kata en owuon onge kod nyalo mar chulo bill mar osuptal ok owinjo bed ni imake kata idinone osuptal kanyo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo, antiere kod Kennedy Odhiambo okil Kamaloka kaachiel kod Dr. Ogola Don Sunday, director chenro mag thieth otudore kodwa ka entiere county ma Kisumu. Kapok ne wadhi e yueyo moro madundo, wakili, nitiere wach moro ma anyise ni make. Yes. Kapok na wadhi yueyo na awacho ni gima wan gi director, wan gi sirikal e studio, wiya nowil matin. Aparo ni kuom wacho na ni mondo adhi osiptal manyalo afford man piny. Taparo ni gin gi tich mar neno ni osiptende mag sirikal chiwo thieth e rang'iny man malo. Kaka kero director mar medical services ma Kisumu, onego gine ni osiptende mag public go nigi thieth e rang'iny mamalo mamiyo ng'ato ka ng'ato mor gi dhi e osiptal no. An ndalo mana dongo nawinjo ga kawinjo ne Russia. It was a big name that time. Ang'o momiyo tinde ji ok ohero dhi kendo kanyo? Chon iwinjo ni ng'ane odhi mana Russia. Nyiso ni thieth ne oket e rang'iny mamalo ndalono. Koro aparo ni ok en tich margi kaka jotelo mag county ma Kisumu mondo one ni Kisumu kod giwuo nyaka gi jomoko maa kuonde moko counties gi te nyaka Kenya te ni ka wakelo thieth maber e osiptende madongo gi. Nikech ibiro nyisi, awinjo stories moko iwachona ni Kenyatta ka ng'ato odhi titieko 24 hours kapok ibedo admitted. Regardless of kata hinyri marom nadi, itieko 24 hours. In ka in gi jatuo to nyisi ni kidhi Kenyatta kata kidhi osiptal mar sirikal kata kidhi ma Dr. Don Sandolo wacho ni to ibiro kawo 24 hours nyaka ibed admitted. Aparo ni nyabiro ni ikoso nyalo kabisa momiyo idhi kanyo mondo irit 24 hours ma jatuo nyalo tho kata e lweti kapod irito ni ibed admitted. Koro aparo ni en tich to kata mana kuondego wan ing'e ni wasewinjo stories and we have also experienced them. Iyudo kata mana client care manie osiptal mag public gi opogre kaka Don Sandy owacho ni ka gidhi thieth e private to nitie kaka pesgi ber. Public kae to girito pay slip to moro cha timie gi lwetgi to ng'eny bende. En omenda ma kore lach. Koro kata jatuo kata kaka iwuoyo gi jatuo opogre gi public. Koro in idwa nyisi idhi gi ka in ng'ama dichuo tidwa tero jaodi e osiptal. Ibiro dhi kuma imiye proper client care koso ibiro dhi kuma jatuo imiyo tich matek. Koro aparo ni wakuong wakel thieth rang'iny mamalo e osiptande ma public mondi. Koro kwachak laumu jopiny ni in idhi kuma ok inyal chulo nang'o. An kaka wakili to encourage jomoko bende kik idhi e osiptal ming'e ni kidhi tinya thoe. Dhi e osiptal king'eyo ni dhi gima teri e osiptal ok idhi nikech inyalo chulo bill ok inyal chulo bill. Gima teri e osiptal en ni tuo tidwa bedo mangima. That's the first motivation. Atuo adwa bedo mangima mi adhi e osiptal. To ok nakuong awacho ni atuo lakini kar mondo kech iwinjo kituo kaka tuo ni wadhi adhi e dispensary ni ema anyalo afford. To ng'eyo ting'eyo ni dispensary moko anyo an clinical officers onge. Nurse ema chuo ji sindan. Nurse nosomo thieth kure ma madwa chuo ji sindan. Idwa dhi kanyo ni mondo ibed mangima. Nyaka wang'e ni gima motivate ng'ato dhi osiptal en mondo odhi kucha obed mangima. Emomiyo an abiro encourage ng'ato ang'ata. Ka iwinjo ka dendi lit idwa bedo mangima, dhi kuma kuminene ni nyakuoye. To ok danyisi ni in dispensary ming'eyo ang'eya maber ni dispensary ni iloro nyaka gotieno. To nitiere osuptende moko ma kata kapok gi admit ng'ato to nitiere down payment moro ma nyaka ichuli. Yes. Ahinya nyaka ionge insurance. Kionge insurance to irwaki e thieth mapiyo piyo. Yes. To kionge go to nitiere mago ma nyaka ichul pesa mondi. Mano tiwacho Mano nang'o? adier, ng'ato ang'ata no, kata joma ng'eny. Actually joma ng'eny madhiga e osiptal niga gi pesa moro ma gidhigo. Gima kelo ga tabu en ni thieth osudo mbele mok ni expect. Wach mar daktari wacho wach mag SHA ng'ang'o gi. Adwa an gi relatives ga moko achulo ni SHA. Koro akia ni en thieth manono mane mokilo mar daktari wacho. Nikech an SHA ni aneno ka ng'ato tuo to nyisa ni wachna ni nyaka top up SHA. Taoro pesa to gi top up go to gitimo. Koro akia ni SHA ni en itiyo kode nono nang'o. Jomoko be wacho ni nitiere yedhe moko ma seche moko ok chiw e bwo SHA. Akia ni adiera nitie kanye. Mago to insurance samoro te. Insurance be nigi limit ne. Nikech kata kin mana gi SHA, obe nigi limit. Kata kin mana gi kata mana private insurance. Idhi kucha limit mari en 3 million. Idhi othiedhi ochopo 10 million. Nyaka ichul 7 million modong'. Yes, that is the truth. But gima otemo wacho en ni now that wan gi sirikal e studio, kaluwore gi katiba mar Kenya, kaluwore gi Healthcare Act marwa ma 2017, wane ni osiptendewa mag sirikal nigi thieth mokare, nigi instruments matiyo. Sani ibiro wach ni nakia ni osiptende mag public ni moko nitie mabeyo mogik. Wanyalo bedo ni ok watamre. Nyisa ng'ato ang'ata, ng'ato ang'ata man gi pesa e Kenya ka, misenyo notho Kenyatta. Nyisa ng'ato ang'ata man gi pesa Kenya ka, mosetho Jaramogi Oginga Odinga. So, ok wanyal wuondore ni in ni ng'ane Jaramogi e osiptal maduong' mogik Kisumu. Mano michiwo thieth. Aya, inyisa ni thuolo marwa mano mi okinyi ma kawuono dhi ka rumo. Adwa nasoma ne moko kuom ote kaachiel kod penjo ma nyakora Ramogi Ajwang' bende chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabedo kwasomogi achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to joneno magwa to wacho nang'o. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ka ni maiti onge gowi adiera to mana e osuptende piny owacho mar ji giwegi to en gowi nimar mae ohala to gionge gi any support ma sirikal miyogi. Owinjo bed ni ka ng'ato otho e private hospital to weyo gowi, sirikal owinjo clear debts go. Odhi mbele kowacho ni familia bedo ga gi tich matek sama giwito jaheragi. They are mourning and at the same time wanadaiwa. Seche moko giseuso nyaka lowo ba gidong' nono kata kaka gidwa pango ik pod en shida. Penjna Dr. Ogola ni to ka jatuoni otho e private hospital out of the doctor's negligence, kata iyudo ka jatuoni otere ICU without your consent to oweyo gowi, bende in gi ratiro mar tamruok chulo gowi go? Aya, Livingstone Odhiambo bende wacho ni ng'ato kosoe to weyo mwandune te e piny kae, onge gir ng'ato modhigo. Chris Wodobet bende wacho kae ni mano Chris Wodobet ka entiere Loitoktok, an to aneno ni sirikal onego chul gowino mar kata yiedhigo ok okonyo jatuo. John Ochieng' Kiresia bende wacho kae ni oyawre Joyce achul godo okumba mar SHA, apano otemo wacho ni onge for the whole year to an kod jatuo anyalo timo nang'o? Mago mana moko kuom penjo ma nyakora Ramogi Ajwang' penjonwa. Penjo okinyi ma kawuono. Dr. Gola ka intiere studio mar e county ma Kisumu, winjo kanyo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo ni seche moko ka jatuo otho e private hospital to kaluwore kod negligence mano mar daktari to seche moko kata iyudo ka otere ICU to gowi otame chulo, bende jatuo nitiere kod ratiro mar tamruok chulo gowi ma kamano? Daktari. Erokamano ahinya Joyce, mano penjo maber ahinya. To nyaka wawach mokwongo en negligence. Negligence ok ok ni jatuo ema ng'e ni otimne negligence. Negligence en gima bedo doho ema ng'ado ni daktari ni ne nigi negligence. Ng'ato nyalo bedo ni oparo ni otimni negligence, koro tijni kaka jatuo kata jadala gi jatuo onego bed ni dhi e court mondo court ema wach was there negligence or not, nikech nitiere gima wacho ni ceiling nigi kuonde ariyo, nigi two sides of the coin. Ka jatuo na ni osuptal to ok otimne ok outcome gima adwaro ok otimore, tanyalo wacho ni en gi negligence, ni daktari ne nigi negligence, ne ok otiyo kaka onego oti. Koro ng'ama nyalo thego kata ng'ama nyalo wacho ni adieri ne nitie negligence en court. Mano namba achiel. Koro ok jatuo wach ni negligence nutimona, in ere kaka ing'e ni en negligence? Onego idhi e court mondo doho yal mondo oyud ni ne nitiere negligence, to ka nitie negligence to daktari no chulo jatuo kaluwore gi ng'eto mar doho. Mar ariyo, ng'ato inyalo ter e ICU ka ok otimne consent nikech emergency. Awuoye gimiluongo ni emergency care. E okele osuptal, condition ne ochange madwaro emergency to ng'ato onge. Daktari ok bi rito mondo ng'ato bi mondo terie e ICU ka nitie space of ICU. Inyalo teri nikech en emergency. In that situation, jatuo nigi ratiro mar tamruok chulo bill. Kendo onyisa ni osuptal ni nok asign utere ICU. To notimo gima ber nikech wan doctors wakawo gima iluongo ni oath. The oath is to do good and not to do bad. So seche moko chunowa mondo wadhi ni nikech koro jatuo dwaro ICU to onge ng'ato, watere ICU. Chudo en gima koro biro bang'e. Kotamore chulo nikech nok okwaye, mano en okay, mano en ratiche. Kendo osuptal ok nyal chuni mondo ichudi ka noki iketo koki ni biro chulo ICU. Omiyo private hospitals, adwa nyisi ni onge private hospital miketie ward kapok utimo winjruok mar chudo. To public hospital mago dhiye gima waluongo ni waiver. The government nigi mechanism te mar chulo bad debt, gowi marach manyalo biro ni oteri ICU ka nok openju to uonge kaka udhi chudo. Ibro weyi to government biro neno kaka chulo gowi makamano. Erokamano. Aneno ka thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono dhi karumo. Adwa nachak kodi Dr. Ogola ka intiere e studio marwa ma Kisumu. Ka watieko kodi okinyi ma kawuono kaachiel kod wachni mogik, bende iparo ni sirikal nyalo biro kod okenge makare ne ute thieth mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho mar mondo mi giwere kod tim mano mar dino ne jotuo mosechango to seche moko idino negi osuptal kacha mar mondo mi gichul gowi mondi, kaachiel kod wachni mano mar mako maiti e ute thieth, kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Wachna mogik ka Joyce en ni sirikal be nigi otekune to ok onyal nitiere kama ok onyal gike nikech nitiere gik ma kotimo to biro miyo onge ng'ama biro chudo osiptal. Ka osiptal awach ni kaka Mata mane wawuoye mane kes ni otimore, ka osiptal olore ni ne gimako maiti ni, iparo ni ng'ato ang'ata be biro chulo biro chudo e osiptal moro amora. Biro bedo ranyisi ni onge ng'ama biro chudo osiptal. Omiyo gima court kata sirikal timo en ni omiyou thuolo mar kawo body kata golo jatuo to pod bill cha onyisi ni ng'iuru kaka jatuo kata jodala gi osiptal kaka ubiro chule. Nyiso ni bill cha sirikal ok oruche, nikech koruche to onge ng'at mabiro chudo, onge ng'ama pesa wuok kuome e yot. Ji te ka pesa wuok to en gima lit. Omiyo sirikal be nigi ways kata kaka otiyo mondo kik oset gimiluongo ni bad example. Dine court wach ni iloro Mata, anyisi ni kawuono onge ng'ama nya chulo bill osiptal moro amora e Kenya mangima. Omiyo bill Omiyo court bok nyal loro osiptalno. To biro onyisi mana ni gini is against the ratiro or en against the law. Yes. To we body kata we jotuo to ng'iuru kaka dang' uyie mondo kaka ubiro chudo. Wachna mogik en niya, wabed go kumba mar thieth. SHA government en nono mondo kik wabede midimidi mar wach mar chulo bill mar osiptal. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Ogola Don Sande, Director chenro mag thieth e kaunti ma Kisumu, kuom kawo thuolo mari e chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak. Wachni mogik wakili ka watieko to mana kar dho Dr. Ogola kanyo. Kaluwore ni in bende iwacho ni jatuo kod in e osiptal entiere kod ratiro mano mar dhi e doho kacha to ng'ama bende omak ringre mare o familia ma omak ringre jahera gi osiptal bende nitiere kod ratiro mar dhi e doho ka giywak ni doho ka giywak ni osiptal omako ringre mara. Ma dong' inyalo kelo uzembe moro e chulo bill kose kaluwore ni ging'eyo ni kata kok achulo bill antiere kod ratiro mar dhi e court dong' pod ibogola e osiptal ka ringre marwa bende pod ibogola. Yes, waket pogruok e kind executive makoro Don Sande gi tiye kod judiciary. Court doho en arm mopogre. Decision mar mondo ogol body ok notim gi minister, notim gi doho. To doho kosechiwo order, ok en suggestion ni osiptal nyalo timo kata ok nyal timo. Actually kaka i comply timaki, nitie gima iluongo ni contempt of court and you will be taken to jail for 6 months. Koro kopo ni let's say ni order no ne mato tamre luwo, jogi nigi ratiro kendo madok e court bag iluongo ni citing for contempt. Igo ni director mar Mata, jotende, ng'ane gi ng'ane, ng'ane gi ng'ane, oketi jela for dweche 6 for failing to comply with the court order. Koro ok en ni sirikal ok nyal, judiciary doho ok nyal loro osiptal nikech mano onge jurisdiction, gionge teko no. Lakini gin gi teko mar mako ng'ata ng'ata motamre luwo order ma ochiw. Mano mokwongo. Gima wawacho wach mar ni uzembe ni ing'eni kata mana dhi doho no ok oyot. Joma ng'eny actually gimomiyo gino osebedo kadhi mbele en cost mar dhi doho. Sani kidwa file kata petition mar dhi court nyaka ibed ga 10,000 kidhi kendi. To kin gi wakili to chopo kata 200,000 300,000. Koro ok ne en dhi adhi doho no ok en gima yot. En gi process to kawo be muda. Koro katieko gima nanya wacho ni sirikal mar Kenya one ni weche thieth kaka koro ng'anyo mang'eny matimore e public hospitals gi ong'i kaka inyalo kony mago mondo thieth obed maber e public hospitals mondo ng'ato ka ng'ato nyamor kadhi public hospital. Ang'eyo ni osiepna Don Sande ja skundani kobedo matuo sani ok obi dhi Jaramogi, that I can say for a fact, nikech ong'eyo ni thieth makuno kata en ok omorgo. But gibiro encourage jopiny ni in ang'o midhi Aga Khan, an ng'ama dwa tho onge. Koro watimuru mana matek kaka jo sirikal Don Sande giri nitie mondo gine ni thieth mar from dispensary level nyaka malo Kenyatta obedo okang' mamalo ma ng'ato ka ng'ato nyalo gombo dhi kuro. Erokamano. Erokamano ahinya in bende wakili Kennedy Odhiambo kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono e chopo studio marwa mar mondo mi wabed kod twak kama kamae. Nyakwara Mugia Jwang', in bende nagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. To mana kiwinjo ka welo osewacho thieth, ratiro mar yudo thieth makare en ratiro mar jokenya duto, to kendo wanene wabedo kod okumba mar thieth mar mondo mi wabed kod nyalo mano mar chulo medical bill. Kata kamano kituo to ne ni dhi e osiptal mano manyalo thiedhi e yo makare kendo ngimani obed e yo maber. Osiptende bende osekwer ni tim mar mako maiti kata mako jatuo kaluwore kod gowi en ataro mar chike ma pacho kae. Nyakwara Mugia Jwang' wakawo yweyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba na ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e bad. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche e dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 otieno. Kik bai. Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo kawuono wantiere sub county ma Awende, Migori County ei Niang'. Niang' kendi kawuono nitiere kaka bet koyo ng'ich matin, lakini gima wadwa loso, ma wadwa keto e mesa dhi bedo mano mabende miyi mijing'o kendo keloni liet e del, mabende dwa konyowa e tedowa kawuono. Wantiere koda jatedo moa mana chula Rusinga. Wa? Rusinga. Iluongo nying moro kacha? Wakanye? Rusinga Island. Ehe, Rusinga Island. Ema koro obiro nyaka koni mondo okonywa gi tetwa. Adwa ni mondo oulre matut kapok wachako tedo machiegni kabisa. Okay. Gi nyinga an Chef Brian. An jachula Waware. Yeah. Erokamano ahinya. Chef Executive ma Sugarland Hotel. Sugarland Hotel. Yeah. Mano be kuma watede kawuono, Sugarland Hotel ma bende yudore e Awendo kendi. Wadwa ni mondo koro gitang'nwa ni to chiedo ni dhi chalo nade. Abe kaka ung'eya bang'e kasebile to awacho ni correct, mano e kaka odhi. Ang'o ma wantiere godo e mesa ma waloso kawuono? Wantiere gi gweno. Gwend kienyeji. Yeah. Wantie gi alot kienyeji. Wantiere gi chumvi, wantiere gi dania, wan gi kitungu, wan gi hoho, wan gi nyanya, wan gi kachumbari. Yeah. Mama gweno idwa losego. Yeah. To aneno ka gweno ni nitie kaka osechwake, nitie rangi moro momiye. Ere kaka ochopo kuma entiere ka sani? Gwendwa ni nosechwake. Nochwake gi chumvi, ochwake gi garlic, ochwake gi ginger. Yeah. Mondo loso obed mayom. Yeah. Aya, gikone wadwa ni mondo walose mondo ochal nade? Wagoye wet fry, wagoye dry fry, wagoye soup, watime nade? Gweno wagoyo dry fry gi kawuono. Yes. Okay, haya, donge koro wanyalo chako. Yeah. Wanyalo machako gi moko kendo. Koro wachende nang'o? Ichiele? Yeah, ichiele. Koro warito nini o fry otuo matin. Koka waketo mo mondo wachak chiedo. En itimone deep frying koso mana chiedo ma Itimone dry fry. Dry fry. Oh, dry fry. Koro iketo mana mo matin to. O mawang'e. Mawang'e awang'a ma loke mobed motuo maber. Okay. Wantie kendo gi kuond brown, mogo mar brown. Yeah. Mano ema koro ibo chame godo. Eh, mano ibiro chame go. Wan gi apilo. Karaya wa koro osetuo. Eh, karaya osetuo. Koro wanyalo keto mo. Yeah, mo matin. Nyalo pimo gi mae mondo kik ogine mang'eny. Mano rome. Ya, mano rome. Koro wanyalo chako keto gweno. Yeah. En aena one by one. Kichwake gi tangawizi gini to omedo bedo mayom maber. Yes, omedo bedo mayom. To omedo be ladha moro iye kuome gi chumvi. Nikech aneno ka omiye rangi ma turmeric ema omiye rangi ni. Yes, turmeric be naketo matin. Okay, sawa sawa. Yeah. Koro en odonjo e mach kocha. Koro en odonjo e mach kocha. Michopo nyaka Awendo. Biro tedo Awendo. Pangano en mana tich. En tich, yor menyo. Tich teri nyaka loka dong. Koro emokela Awendo. Nikech chula kono iwe otende mang'eny modhuro. Koro en mana ka tich. Yeah. To nipuonjori tedo kanye? Tedo napuonjora Kisumu. Kisumu Poly. Kisumu Polytechnic. Yes, yes. Ema ipuonjori gige tedo gi. Kae ema apuonjora gige tedo gi. Okay. Kaeto tok mano higni gi te isedhi kuonde mage, isetedo kuonde mage? Higni gi te asetedo kuonde 5. Yeah. Koare 2017. Nyaka sani. E bombe mopogore opogore. Kisumu kanyo itiye? Kisumu, Nairobi. Nairobi, Yes. Aduogo kae adhi Sony, Sony Guest House. Adhi Bamboo Hotel. Karibu National Bank at machiegni around. Yeah. Kaeto koka ibiro ka. Koka biro kae. Ang'e ni jo Sony ka ema noneni to wacho niya Sugarland ka be nyaka idonje. Kamano e. Koro ng'ama obiro Sugarland, ng'ama itedo ne Sugarland to ong'e ni in e jatedo. Koro gweno kanyo idwa notwo motwo kabisa koso? Idwa notwo motwo matin, ok mo kabisa, but ma otwo to podo yom. Otwo to podo yom. Ok moro motwo matek cha. Nikech nitie joma nigi lekegi. Mano adier. Nitie ga specialization ja Rusinga. In kaka in jatedo, in specialize e gik mage? Kaka jatedo? An ahero gweno, tedo gweno, saria, ring'o. Okay. Gi kaf gi dhi kodi maber. Gige kaf go dhi koda maber. Koro aneno ko odhi maber, ochiegni. Ochiegni. Koro iketo ne mach moro matin mok dhi piyo piyo. Nomedo tuogo. Mondo wang' nyaka gi e iye. Mondo wang' mondo nyaka e iye. Nikech koketne mach mago mamalo. To oneno no ochiek mana gi oko to iye to podi. To king'iyo iye to iye podi. Yeah. Koro ma kata customer ochopo gotieno to en ga gweno mosechwako koro igole agola to ilosone, iikone. Ma en ga ready made, waketo ga ready made moro matin. Oh, koro customer kik bi ni koka. Ng'eni samoro ibet piny kaka customer idenyo, ok ni chiemo budho, en mana ni koro idenyo ineno ka gima chiemo kawo 2 hours. Chiemo budho. Koro Chiemo iketo negi ready made mo matin. Ma in case ni ng'ato ne nigi haraka lawo tich. Ng'ato ne dhi kumoro gi haraka. Ng'ato bodenyo ma serious mok onyal rito. Wang'ege. Mana mapiyo piyo to Mana mapiyo piyo to chiemo ikore. Koro ma inyalo tedo kata ot. Ne joma ni ot. Broiler be nyale anyala. Dhi kode Broiler. maber. Broiler be But koro ka en broiler be ichwake mana matin. Broiler ichwako. Ichwake gi garlic, ginger, gi turmeric matin. Omiyo miye ladha, omiye ndhadhu moro kanyo. Ichwake ma gino. But broiler ji ok ohero. Mana adiera. Nikech tuoche mantie. Broiler ji thiedhi ma kienyeji kienyeji. Kienyeji iyudo ndhadhu original cha. Mitne kaka owinjo bed. Koro kumochope ni. Kanyo koro oikore. Kanyo koro oikore. Adwa gole ka. Takete pan. Kuma koro idhi gine. Idhi kete koro gi kitungu. Yeah. Iketo gi ka? Oh, ikete pan kocha. Mane, manie toke no? Yes, mane toka kae. Mano kanyo koro kosetiek wang'e, mano ma wach ni step 3 nikech step 1 nok wayudo. Step 1 en kuma koro noyang'e to chwake mobedo mayom. Koro ma wantiere e okang' mar ariyo. Okang' mar ariyo koro iwang'e mo kanyo molokre rabuor kaka oselokore no. Koro wadhi e tielo mar adek ka. Mar adek mogik. Wacho no ok we kamano. Kisetieko kanyo to koro ikete pan. Ikete pan. Yeah. Koro abiro kete pan. Kodi matin. Yes. Koro abiro kete pan kanyo. Kapok onego maber, betegego ichuoyo ma En bo lokre ka jowetene. Obed e uniform achiel donge? Moro to lando ahinya, jomoko rabuor. Jomoko Obed rangi moromo. Jomoko rotenge. Kanyo koro en sawa. Koro abiro golo moyani nikech nini kete kando koka aduoko maran ka. Koro kanyo idwa timo ang'o? Kanyo kumochope no, ichako iketone mo mana matin ma iwang'o go kitungu no. Oh, aneno ka in gi kido ariyo ma kitungu. Yes. Mae mitiyogo. Mae matiyogo. Mae nini manadwaro. An gi cube. Idwa no nene e gweno, koro ong'ade mabet dongo dongo mondo onen. Matindo tindo cubes ka. Macha ne itiyogo e alot. Oh, mano michielo godo alot. Okay. Koro moya ni pod ber, en ema pod atuome. Akete koni matin. Mana matin kamano mar wang'o kitungu ni. En koro dhi gi kitungu kende, onge nyanya nikech idware dry fry. Idware dry fry. Koro dhi adhiya gi kitungu kende. Emilokego kama ma kitungu ni wang' malokre brown. Men tije yot arita kamano, ok en gima budho. Ok en gima budho, ma kata ilosa to ichiemo achiema midog tich. Chiemo achiema midog tich. Yes. Koro en emiluonge nang'o? Kumiye nying un kaka jotedo. Ma waluongo ni kuku dry fried. Ng'ato nyalo chame kata kamano. Fried chicken. Kata dry? Fried chicken. Dry fried chicken. Nitie jomoko ma bende gin gidhi adhiya kode kamano, okete kitungu. Inya kawe gi step moko okete kitungu, inya medone kitungu bende. Apilo donjo sa adi? Apilo. Apilo koro luwore gi hech ng'ato. Apilo to Oketo gi e mesa. Apilo to koro luwore gi hechi. Nikech nitie joma apilo no be ok gitigo. Mana adier. Nitie joma apilo ok gitigo. Koro anyalo koni ma koni, iwacho ni kuon, kuon nyalo dhi bathe kocha. Kuon nyalo dhi bathe koni. Nalok ni ma. Koro nikech nochwake gi chumvi, chumvi koro ok omedi. Nosaboile gi chumvi. Koro anyalo keto mana pi kuon. Kata ing'e ni kitungu be nitie kaka pod medo ne gweno ni ndhadhu moro. Idware mobed rabuor kabisa. Rabuor ma. Ochiegni achiega. Tek ni kik owang'. Tek ni kik owang'. Hapa nolokore. Nikech koro odhi chako wang'. En sawa. En sawa koro mache ilorone. Mondo waket alot. Koro alot sama kuon dhi mbele. To alot be dhi mbele. Kete kae. Hapo. Hapo iko sawa. Koro wanyalo keto alot. Warito tuo matin mondo waketne mafuta. Mano alot mane? Me alot osuga. Pi kuon be oikore? Pi kuon be kani ready. En be en gima chap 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 to rumo. En gima ok kaw time ahinya. Koro wanyalo keto mo. Hapo. Koro romo. Koka waketo kitungu. Anya ng'iyo alot koni nikech aneno ka dakundi no boseikore. Koro anyalo tiyo gi ma to itiyo gi kijiko. Ma. Koro kuondwa ni te to pogore. Sama itede tiduoko ne mach chien matin. Ok kaka ok wang'e wa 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 wa. En iduoko ne mach chien. Mane siri mar loso kuon ma brown. Nikech nitie kuonde moko ma ichame to iye en mana mogo lilo. Koro tere atera mos mano shikana. To en koro kokorore titime nade? Okorore to koro nyalo gine, onyalo chandi nikech ok onego okorre. Ipimo mogo, ipimo apima mogo, itedo ateda mogo mos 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 ma ang' orom. Ok onego okorre ahinya. Kitungu ni oseromo? Kitungu oseromo. Inyalo keto alot. En mayuare cha? Ma kuon mayuare cha mar muogo. Muogo. Dwale dwale en ga makata. Kokilony kode. Ji nya chamo kuon manumu. Koro adwa ni idhi e gym matin do. Gym. Ito ni dwale dwaro teko no te. Mondo iye mogo oriwre maber. Mane shida ne ni kokidwale maber. Koro en mana mogo. Kigo tonje to mogo. Koro kigo tonje. To mogo ni kanyo daba. Nyanjawi mbele welo. Nyalo kudo gi wendo. Alodwa ni wang'iyo ole chak koso? Alodwa ni idhi ole chak moro matin. Mondo ywane ndhadho moro. Nakwongo aketne chumbi. Kime ka mokego orumo. Ma mokegi rumo aruma te. Mano emomiyo odwa ni idhi ne gym do. Oyudo ka lweti yom yom. To badi. Kata aneno kidhi idhi kode maber. Adhi kode maber. Oda. Nitie chon chon maniwacho ni mae makoro ipimo godo wife material. Sani king'e ni kokele to ji nyarem kabisa. Ji rem. Kata kata mapimo ji mapimo ji mon mita dino e bobo rem. Nikech dwaro ni ng'ama puonjo kata kama wacho ni ma en winjo bed ni ong'eyo. Donge? Mano ji dong' de dok dala sana. Koro dala idok ni ng'ani puonji dala koro ji ong'iyo gi mar kuon. Mar mogo. Iwacho ni ka mamau nok opuonji. To ka mamau koro okia. Ni koro abe chieng' moro inyiso nyara ni dog minu opuonji manyo. Warem wate. Dog mama opuonji kata dani. Kata dani opuonji. But oduogo, nitiere kinde moko ma ji noweyo ni koro gicham kuon marabuor. Aneno ka kendo sani koro oduogo. Ji dok ne. Ji dok ne kuon marabuor nikech en tuoche ma gini ober e pressure, joma nigi tuo sukari, okonyo e gik aila. Ka in ng'ama nigi sukari, tuo nini, ober moloyo mar oduma ma odumbwa mwahero ni. Mano orome? Mano koro orome. Kasto iweyo ochiego matin. Amedne matin? Koso miloma koro ni malo ne chak. Meda matin Matin kabisa. kabisa, Eh, yeah. Mo- Ah, mano rome. Koro chiek go maber. Koro chiek maber. Sama olap dhogi to chwer do. Ing'iye kaka olose maber. Eh. Chon ing'e ni nitie kaka nikuoge. Ma en tich en mana olone, iolone chak. Ka in gi cream timede iye wik achiel. Anya paro ne wadhi ga e chiro. Ndalo ka ne gin jwala moko ma yellow gi. Donge ing'egi? Eh, Ne nitiere ma green ma siling 5 kaeto maratong' Eh, ma maduong'. siling 10. Eh. Mama ofunde alot. Kuneno tung'e ni ujony. Alot osuga. En osuga to en dek to en mago te. Donde wajonye nikech idwa donde. Osedonde kato koro ichwake achwaka. Sa chiemo to mit nikech koro osekuoge maber juma achiel. Chieng' chiro ne en ga tich ang'wen. Koro wang'e ni tich ang'wen ka tich ang'wen wadondo alot. Eh. Ah, but owuok maber, omit. Aneno ka iye ber. Kuondwa ni be ok Onyanya rach. oseromo. Eh, ok orach. Alodi no ema warito. Eh. Mabiro ikore aika onya loso kae mondo koro Mondo wayud kaka wachiemo donge. Aya. Koro inyalo ket koni. Nikech koro chiembwa oseikore, gimoro amora ni ready. Yes, wadwa chako koro toko. Kuno iketo kae. Eh. Kono iketo kanyo. Odwalre mowuok maber. Eh. Oh, Koro. ipoge. Yes. Mano nyalo bedo kanyo. Kasto in be ayudo ni mari moro donge. Wadwa chiemo. Wadwa Eh? chiemo kawuono. Sawa. Koro wachako gi alotwa. Mano osechiek. Machielo mowuok maber. Ah, fine. Owuok mamit. Ah, omit. Abe kawuono wapakra. Omit. Isetedo gimoro miwacho ni eh, yawa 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 gina loso. Gini wuotho e iye. Gini wuotho e iye. Gini wuotho e iye. Koka waketo gweno. Ihero pat mane ka? Moro cha. Oh, bamneno donge? Eh. Ayudo ni bamneno. Machaka amedi gi arungu ni do. Oluonge na rungu. Apenji. Yes. Nikech ji gine ga mopogore. Ma e bam. Eh, mane bam. To ma? Ma chonge sasa. Oh. Eh. Kaeto nitiere be moro kind magi ma nitiere moro ma be bet tin. Mano bedo kon. Obedo kon. Eh, mano wings. Wings nitie. Eh, mae. But mar mae, koro en tielo mguu manyono piny. Oh, Eh. okay, sawa Yeah. sawa. Aya, kitungu go. Yeah, kitungu gi. Kitungu gi be koro iketo e wiye ka kama. Iduse go. Iduse go. Ketone matin kamano. Aya. Kamano. Koka wakawo dania. Dania be koro iporo e wiye matin. Eh, dania be koro iporo e wiye matin. Nyalo poro ka matin. Dania matin. Kamano. Koro nikech ne Wasechiele gi kitungu, waketo nyanya. Okay. Waketo nyanya ma nikech en gi kitungu. Keto ne nyanya moro matin miywago appetite donge. Omiwago rangi. Koro nyanya ni onge gi chumvi. Nyalo keto ne matin. Modong' go to inyalo med e mesa donge. Ng'ato bo temo kaka odwaro. Ng'ato medo modwaro. Keto ne bathe kanyo. Kamano, mana kamano. Koro orembeka gi rembeka. Koro chiembo ochiek ka. Okete gi kanyo. Ma koro e chiembwa. Mae gweno dry fry. Yes. Galot kienyeji gi kuon marabuor. Mae gikone mae kaka ochalo. Kapok wabilo chiemo ma Jarusinga oloso e Sugarland Hotel kendi ma bende yudore Awendo, onyiso mana matin to ginang'o gini mayudore e otendi mondo kigombo biro kikalo Awendo kata ichopo Awendo kendi kata ipenjo ni to koro wang' nadhi kanye ga Awendo ka mondo koro onyiso matut gin kaka services mage ma un godo kae. Okay, services ma wan go hotel ka, wan gi restaurant, wan gi bar, wan gi conference hall, wan gi parking ma kibiro gi gachi to kichandri ni gik moko idhi kwal e iye, wan gi security. Yes. Kuonde nindo be nitiere maber. Kuonde nindo nitie, rooms ler, rooms beyo, tendni dongo. Yes. Toro chiemo be mit. Chiemo be mit. Wetegi kanyo. Ka chiemo mamit no be ma wadwa timo godo confirmation. Ng'ato ka dwa yudo to namba u mar simu? Namba wa mar simu en 07 9 8 2 2 2 7 3 8. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Makida oda kata ka in mabor. Iwacho ni ikna go abiro. Kata kidwa nindo ikna room moro maber, maduong' maber. Erokamano. Aya, koro wawinja ni to kaka gik moko ber kamacha. Restaurant ber, iwacho ni kar nindo ber ni mana gi king size koso queen size. Igoyo agoya bal kama. Igoyo bal e otanda donge. Donge. Koro wawinja ni to chiemo bende chalo nade. Be gimoro amora ichuoye tik ka kamano. Aya, mae gwendwa. Mokwongo gi kitungu no mowang'. To ing'e ni wachielo achiela kitungu kama. Tiyudho gi kuon. To en ena chiemo. Koro wachak gi buombe ka pod amanyo appetite. Emi manyo go appetite. En gweno mayom mamit. Ka dhogi mit kaka dhoga mit. Iwinje? Awinje omit. Aloda no be mit. Wuotho e iye maber. Maber. De an kian. To mon nyaluo cha. Amedo. Kidogo tu. Ing'e ni mon nyaluo bende kiketo ahinya. Chon inyisowa. Ni kiketo mon nyaluo mang'eny. To kumibete kichung' tiwe mo. Kiketo ma excess. Kiketo ma excess. Koro iketo aketa matin. En odwaro adwara moderation. En odwaro moderation. Koro adwa ni arwaki e mesa ikonywa chame nikech gima timore ka lich kendo mit kabisa. Wan dong wago oriti. Jarusinga. Isego oriti adier? Podi pok ago oriti. Gonegi oriti mondo koro wacham gini maber. Yes. Ne joma nenowa sani, warwakou Sugarland. Kidwa biro, namba simbwa ne wasemiyou. Wabiro rwakou maber. Gimoro amora midwaro nitie. Kata ka in gi wendi maromo kata 200, 150, wan gi hall kacha maduong'. Restaurant wan go maduong'. Yes. Warwakou chiemo be wan go kama mit. Wan gi aliya, wan gi gweno, wan gi ring'o kaka idware. Kata kidwaro diel, kata kidwaro ring dhiang', ring gweno nitie. Chiemo moro amora idhi yudo kae, Sugarland Hotel ka. Erokamano ahinya. Eh. Erokamano ahinya ja Rusinga. Koro mana kaka orwakou no, abende arwakou e mesa mondo wacham chiemo ma waiko gi okinyi ma kawuono. Sama wadonjo e mesa ka wachiemo, donge nagoni oriti, wachak warada juma manyien e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Nyinga Jaid Lieta. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Ang'eyo ni nitie gimoro marach. To en ang'o marach kode mok onyal pimona kae to an jaode? An bende an gi ratiro mar ng'eyo gimoro amora machande kaka jaode, to en ok odwa wachona. Nyakwar Mgajwang' dakika en 10 tok saa 3 mar okinyi. Chenro mar mbaka oromo chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyanga. Chak gi chal mar fwambo bang'e abiro bedo katayi e twak e chenro mar mbaka oromo. Chal mar fwambo gin weche mwaluwoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Wachako mana gi wach matimore e kaunti ma Migori, alam makende ne ringre Dalmas Otieno. Odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang' e kanisa ma Kopere mano ma Don Bosco mantiere buore Nairobi ka, ringre Dalmas Otieno notimne alam makende. Odiochieng' ma kawuono bende ringre Dalmas Otieno Anyango ibiro bed ka itimone alam makende e showground mano mar Rongo mantiere e kaunti ma Migori. Ka onoromo kanyo saa 8 mar odiochieng'. Ka bende igeno ni jopiny kanyakla kod jotelo mopogore opogore biro bedo ka yuoro. Mano e alap mano mar tuke mar Rongo kar saa 8 mar odiochieng' ka Dalmas nyakwar Mgajwang' e kinde thuolo mosekalo ne en jaod bura mano e kaunti ma Migori mane kar chung' od bura mano mar Rongo. Motelo ne ik mare ibiro bed ka itimone kopo mogik nyakwar Mgajwang' e dalane odiochieng' ma kiny mabiro bedo chieng' tich ang'wen e dalane mantiere Kangeso Kamagambo Rongo e kaunti mano ma Migori. Wantiere gi jafwambo marwa George Juma biro bedo ka luwonwa chal mano mar alam ne ringre mano mar Dalmas odiochieng' ma kawuono motelo ne kopo mare odiochieng' ma kiny. Kopogore gi manyakwar Mgajwang' bende kepo mar obila, obila noselando ni kepo mar obila ibiro bed kitimo e dwe ma bende wantiere ni chakre chieng' tarik 3 nyaka rom kanyo chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 10. Omiyo kapok otim kepo ma kamano, odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne obila e pacho ka bende oluongo jofwambo ka bende gibiro bedo ka giloso kotenre kod kepo mag obila odiochieng' ma kawuono, chenro ma bende nitiere ahinya ahinya e kinde ma bende piny owacho chano timo kepo mag obila 10,000 mawuok e counties mopogore opogore. Bende juma mokalo ne osepedh nyaka e gazet kaka kepo ma kamagi ibiro bed ka itimo kuonde chung' od bura, kuonde counties mopogore opogore e pacho kae. Kepo nyakwar Mgajwang' ma kaka nyisi ni biro bedo kachako chieng' tarik 3 mano chieng' tich abich mar jumani nyaka rom kanyo juma mabiro mano chieng' tarik 9 ma bende biro bedo chieng' tich ang'wen. Ka koro intiere koda gombo mano mar bedo obila e pacho ka, ma e thuolo nyakwar Mgajwang' idonjo ane mbui mag oganda mar mondo mi ing'i anena recommendations gik ma idwaro kapok ibedo obila e pacho kaendi. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo ka wawinjo ka ni duol mano mar National Police Service Commission biro bedo ka wacho ang'o motelo ne kepo mano mar obila. Gibiro bedo ka giloso kod jofwambo kar saa 4:30 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono, kendo gibiro bedo ka giloso gi jofwambo NPC Embakasi A Campus ma bende nong'ere gi chon gi nying mar APTC Embakasi. Kopogore gi ma nyakwar Mgajwang', kawuono ka en chieng' tarik 1 dwe mar 10 bende piny owacho ne olando olando ni chakre chieng' tarik 1 dwe mar 10 mar higani kadhi nyime, nengo mano mar donjo mano mar neno bungu mago mag lee e piny Kenya ka ibiro bed ka imedo. Okang' ma kama nyakwar Mgajuang' biro bang' puoth kod od bura maduong' ma pacho ka, ka bende od bura maduong' ma pacho ka bende nopuodho dwaro mar mondo mi med neno ne, nen, med nengo neno lee mago mag bungu e pacho ka. Mano kaluwore koda Wildlife Conservation and Management Fees Regulations mano mar higa mar 2025. Okang' ma bende od bura maduong' nopuodho chieng' tarik 25 dwe mar 9. Ponono ni in ja Kenya, nyakwar Mgajuang', kata iwuok e pinje mago mag Afrika ma ugwe, bed ni samoro iwuok kata mana e pinje mago mag Afrika gi mago mag non-residents, iwacho ni nengo opogore opogore. Ka in ja Kenya to idwaro limo kuom ranyisi idhi Nairobi National Park, ibiro bedo kichulo siling 1350. To kiwacho ni in East African citizen, iwacho ni ibiro bedo kiwuok idhi e national parks, mano kuom ranyisi Nairobi National Park ibiro bedo kichulo siling 1000 mar mondo mi idhi. Par ni ma en okang' mokwongo e kind thuolo mar higni 20 mosekalo, ma bende koro piny Kenya loko nengo ma kamagi. Koro ponono ni samoro idhi kata mana e wildlife kacha ka dichulo siling 250 kiyudo komede, en kaluwore koda puoth ma bende od bura nopuodhogo mar mondo mi med nengo mago mag neno lee e bungu mopogore opogore. Ang'e ni okang' ma kama osebedo ka nyoyo paro mopogore opogore kuom oganda. Kata kamano chakre odiochieng' ma kawuono, nengo mago mag neno lee mag bungu ibiro bed ka imedo e parks mopogore opogore, ok kata mana national parks kende, reserves, sanctuaries e kind mamoko. Kopogore gi mano, bende chenro motenore kod weche mag thieth, bende odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mar tego chanjo mano mar HPV e pinje mag Afrika. Romo ma bende dhi nyime e magawa moro buore Nairobi ka. Romo ma kamano nochako kar saa 3 mano mar okinyi. Migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka kotudre kod GPAgo, kotudre kod mbalariany mano mar Antwerp kanyakla kod London School of Hygiene and Tropical Medicine. Odiochieng' ma kawuono nitiere koda romo ma bende ywayo pinje 22 mantiere e pinje mago mag Afrika. Giloso kotenore kod tego kawo chanjo mano mar HPV, mano mar thiero kedo koda tuoche mago mag kansa. Kopogore gi mano, bende riwruok mar oganda Luo e pacho ka bende odiochieng' ma kawuono gintiere koda romo. Iwacho ni jodong oganda Luo, jodongo mantiere bwo riwruok mag jodong Luo, ahinya ahinya mantiere county mano ma Nairobi, kotelnegi koda jaduong' Tom Odongo. Bende oluongo jofwambo gidwaro loso kotenore kod ber mano mar riwruok mano mar oganda Luo. Giluongo romo kar saa 5:30 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono, ka bende kama bende gibiro bedo ka gitwak gi jofwambo en Makongeni Luo Council Office mantiere buore Nairobi kae. Koro wawinjo ane ni jodongo mago mag oganda Luo buore Nairobi gidwaro loso kotenore kod ang'o. Giwacho ni en dwaro mar riwo wi oganda Luo kanyakla. Atieko ane godiochieng' ma kawuono en odiochieng' noero makende mano mar hingo odiochieng jodongo nyakwar Mgajuang' nyasi ma bende ibago higa ka higa chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 10. Odiochieng' ma kawuono ka ibago kendo ihingo odiochieng jodongo. Aneno kanyo ka theme gindiko kanyo gi dholiech, all the persons driving local and global action, our aspirations, our well-being and our rights. Iwacho ni jodongo bende nitiere koda ratichgi mana kaka dhano moro amora nyakwar Mgajuang'. Omiyo nyasi ma kamagi buore Nairobi ka idhi bage kanyo. Ahadi Kenya Trust biro bago romo ma kamano ka gitudore koda riwruoge mamoko, romo ma bende gibiro bedo ka gibago PC Kinyanjui Technical Ground mantiere Riruta buore Nairobi. Ang'e ni e gwenge mago mopogore opogore nyakwar Mgajuang', obedo gwenge mago ma kaluo, odiochieng jodongo bende ibiro bed ka ihingo. Duto te wabiro bedo kwaluoni. Adwaro mar mondo mi atieke gi kanyo nyakwar Mgajuang', weche mwaluoni mopogore opogore ma bende ibiro bedo ka timre kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwanyisi achiel kachiel. Mano otimre kwasetieko chenro mar mbaka oromo nyakwar Mgajuang'. Bed gi ng'eyo ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago. Ang'ich welo kanyakla kod oimore. Akayo matin aduogi twak e chenro mar mbaka oromo. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now, the question and how it spills over to the economy is we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka Ruonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ruonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Hey. Koro wanna sort all types of people. Mama Mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Chanuka. Download Koro and say hello to easy lending. Neno ka gite giluor ahinya to ji ariyo mochung' kanyogo en ng'ato gi jaode. Oho, mano wach maber. Guys, pamneuru jogi. Ang'eyo ni nitie gimoro marach. To en ang'o marach kode mok onyal pimona kae to an jaode? An bende an gi ratiro mar ng'eyo gimoro amora machande kaka jaode. To en ok odwa wachona. Nawach ne pari gimoro amora koso? Awuok gi niti mondo apimne. An natimo richo maduong' ahinya kuom biro kae gi niti. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo, to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakor ngwajong kamoro amora mintiere machiegni twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Kama wacho ga pile ni isud machiegni mondo wago mbaka. Mbaka ma wagoyo pile ka pile opogore opogore nyakor Mgajwang'. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono yienwa mar mondo mi wago mbaka kotenre kod party nominations, welo ma bende duond buche ma pacho ka osebedo ka timo. Ahinya ahinya e piny Kenya nyakor Mgajwang' ing'e ni chieng' tarik 27 dwe mar 11 mar higani. Wantiere koda yiero ma adundo ma bende ibiro bed ka itimo kuonde 24. Iwacho ni 24 electoral areas. Wang'e ni wantiere koda komb Senate e county ma Baringo, wantiere koda kar chung' od bura 6 kanyakla kod wards mopogore opogore ma yiero ma adundo onego bed ni itimo. To motelo ne by elections nyakor Mgajuang'a, duond buche bende jayiero jal ma bende fwadho bendera margi. Omiyo nwaneno kata mana ka e gwenge mago ma Kalue kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura mano ma Ugunja. Bende yiero nosetim nyakor Mgajuang'. Duond buche mopogore opogore nosetimo welo mage. ODM notimo welo mage, Wiper naneno kanyo ka nyakor Mgajuang' bende noyiero jal ma bende biro bedo ka chung' kar chung' od bura ma Ugunja kanyakla kod Kasipul e kind duond buche mamoko. Okinyi ma kawuono mana mbaka ma bende wadwaro goyo. Korka kori, in iwuon kaka japiny, kaka jachama, bed ni nitiere duond buche mopogore opogore e pacho ka kaka memba. Iseneno ka yiero itimo, welo ma kamagi kitimo, itimo gi e yo machal nade? Ornwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui magwa mag oganda bende iyudo wa achiel kachiel. Okinyi ma kawuono nyakor Mgajuang' antiere koda welo ma bende en geno mara ni iseneno posters mane wasekeyo e mbui magwa mag oganda. Antiere gi wende e studio marwa e county ma Kisumu kanyakla kod Buore Nairobi. Achako ne studio marwa e county ma Kisumu, antiere gi Mikai Pamela Odhiambo ma bende ne en MCA machon, mano mama Nyatabi. Pamela, kinyalo mana winja, amosi ni oyawore Kisumu chiew nade? Oyawore ahinya, Kisumu chiew maber. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Buore Nairobi ka nyakor Mgajuang' yiena mar mondo mi arwak okil kamaloka Ambrose Weda. Ambrose arwaki ni machiegni ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano nyikwa Ramogi. Mosou kamoro amora ma untie oyawre uru. Yesu paki, praise the Lord. Ageno ni uchiew kendo udhi kuonde mag tich, kuonde mag dwaro, Kuonde mag gero Kenya, Nyasach kwe mondo otelnu obed kodu odiechieng'ni. Ageno ni wabiro mbaka, wabiro mbeko mayom kendo maber. Erokamano ahinya erokamano ahinya wakili kendo machiegni. Kopogore gi Weda Nyakorom Gajwang', bende antiere gi Engineer Frederick ZB Owino. Frederick ne en jalar kom mano ma Ugunja kotiyo kod otiko mano mar ODM. ZB, arwaki ni machiegni kod thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon, moso jo nyikwa Ramogi duto no oyawre uru. Ageno chiemo maber kendo wadhi go mbaka kendo wadhi winjre, wadhi wacho kaka en kendo kaka odhi mbele. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang', engineer ne en achiel kuom jogo eko ma bende nalaro kar chung' od bura mano ma Ugunja kod otiko mano mar ODM. Kata kamano kaluwore koda yiero manotim, Moses Omondi manoloyo. Aparo ni wachak gi mar Ugunja no kaka yiero nobedo. Adwaro mar mondo mi wawinj kaka yiero nobedo Nyakorom Gajwang' gi duoko manobedo e kar chung' od bura mano ma Ugunja. Moses Omondi iwacho kanyo ni noyombo koda ombulu 5329. Ineno kaka chenro ma kamano nobedo Nyakorom Gajwang'. Bang'e Joseph Otieno iwacho ni okawo namba thuolo mar namba 2 gi 2789. Engineer Frederick ZB niyudo ombulu 1336. Nyakorom Gajwang', wawinjo anena kaka thuolo ma kamano nobedo. Ago erokamano. The results are as follows. We have one Frederick Omondi who garnered 1,336 votes. Number 2, we have Joseph Otieno who garnered 2,789. We have the last, who is Moses Omondi, who got 5,300. And I request those who I don't the two other gentlemen, honorable member Tina Lu and honorable member ZB Owino, who also took part in this exercise. I want to request them that it has not been, declared the winner, but I want to ask them that they should join me, being members of ODM, to support me towards now the final, the final race, which will be conducted by the IEBC on the 7th of November 2025. Nyakorom Gajwang' mano kaka chenro nobedo e kinde ma bende nilando jal ma bende nakoro nadhi fwadho otiko mano mar ODM e kar chung' od bura mano ma Ugunja, Moses Omondi, ma bende koro bende ogoyo erokamano ne jochung' wetegi ma bende gilaro godo otiko, ka bende owacho ni mar mondo mi sire jochung' wetege mana laro kode otiko mar ODM osire. ZB ni achiel kuom jogo eko ma bende nalaro kar chung' od bura mano ma Ugunja gi otiko mar ODM. Welo nobedo nade? Ang'e ni campaigns notimo kuom thuolo malach ndalo mahayo 400. Ya, ne watimo campaigns ndalo, personally natime ndalo 426 days, 426 days. Nikech kane waziri Wandayi obedo appointed to wabet kod vacancy no Ugunja. Kendo kane wachako campaign, kane wachake wuon nene onge IEBC. Koro nyaka warit mondo los IEBC koro eka wang'e chieng' yiero. Koro IEBC nolos earlier this year. Bwang'e tarik kendo ne watimo nominations marwa last week. Kadonjo e yiero mar ODM kendo kaka ne watimo e Ugunja, ne watimo campaign mamuol kendo aparo na kane run up to the by election ne waonge violence. Lakini chieng' yiero to ne wabetie kod tungni matin tin koni gi kocha. Yiero mar ODM, aparo ni gi chon ji mang'eny chung' ga ne ODM to ne wan ji adek kende. Nikech aparo ni ji noluor. Nikech iyudo ka ji wacho mang'eny na kata kiyombo to ok dhi landi ABCD, koro iyudo ka joma nochung' ne tin. To chieng' yiero mar mane watimo Ugunja, ne wan go gik moko mane ok odhi maber mang'eny. Kane oland yiero ni ne wach ni koro party membership mar kuonde mantie by elections ok dhi bet, ok nyal register for party membership. Lakini iyudo ka chieng' no, even on the actual day, ne nyal register kendo igo kura. An kata osiepna moro mane supporter, ok ogo kura Ugunja, en ja UDA, lakini no supporter kosiepne. Koro kane ne watemo gini to wacho ni mondo temie mondo register e. Bo register bogo kura chieng' no. Nikech ne wadwa verify ni gima iminyiso ni timre ni en adier. Koro wayudo ni ji ne register on that date kendo go kura. Kendo kiregister to ka onge system mar ng'iyo ka in ja party moro. Manyiso ni ng'ato ang'ata inyalo bedo ja party abich. Nikech i register ODM sechego tigo kura sechego. Kendo marach mogik ne nitie joma ne nego kura ndalo mang'eny. Ne wan gi team mane oting'o MCAs, party officials mek ODM mane ne wuotho polling center ka polling center kendo gigo kura kaka gidhi kendo gigo kura to bende ok obadho gin gitimo gima rach. Koro yiero nene ok otimre maber. Aeto ne wan kod kane pok otimo nominations nawacho maber ni to nitie kaka nyaka ng'i to bende otime e yo maber nadi nikech onego bed ni nitie a system onego bed ni nitie ka ji 30% ema ok ni go kura onego bed ni maximum 35% moko bed 25%. Actually issued a statement even to the party. We have a situation where some one of the opponents come from maji 82% nogo kura, another was 76%, another was 75%. Tiyudo ka the other places general the trend en 32% maximum. Koro iyudo ka nene nitie voter stuffing, nitie en party wa ni mondo odhi mbele to nyaka wang'i nyaka wadog chien kendo wang'i ni to gini watimo nomination mondo watime atima mondo walos sasa gi jopiny kosa timo nomination ni watimo nomination mondo ji o sacrifice their resources, sacrifice their time, everything else mondo kik bed ni ji tetre nying gi to wang'e gima wapango. Miwacho injinia ni yiero no ok otim makare kar chung' od bura ma Ugunja, mago mag welo mag ODM. Ne ok otime e yo makare. Ne we broke all the rules. Rules te ne ok obedo followed. Nikech ing'iyo, ing'e ni seche moko inya bet ok in ja party moro to seche moko ipenjri ni to bende parties moko bende ne timo nominations. To parties gi bende ne nitie joma big wigs mane iparo no gi support jomoko. Ti parties go to nitie big wigs mane oyombo. To marwa ni mane ne luoro nosebetie, nitie interest mar party officials to kendo dhi kaka nene luoro mane nitie no eka notimre ka wachopo yiero. Koro ne kodhi maber, ne kodhi yo maber makare. To kane wang'i timelines mek IEBC and everything else, iyudo ka seche moko bende nitie lweny ma bende ok idonji ahinya. Ing'iyo ni 2027 nitie yiero mapod dhi mbele, to you pick yourself and move on. Erokamano ahinya. To bende mano ok en okang' mokwongo ma bende koro wawinjo ywak mopogore opogore ma bende osebedo ka bedo e welo mago mag duond buche mopogore opogore. Kata mana kar chung' od bura ma Kasipul Nyakwar Kajwang' nwaneno ywak mopogore opogore. Ang'e ni kwadhi nyime gi twak marwa, wadhi bedo bende kwawinjo achiel kuom jachung' ma bende nochung' kod otiko mar ODM Newton Ogada ma bende koro dwaro mar mondo mi nuo welo mar ODM e kar chung' od bura mano ma Kasipul. Yiena mar mondo mi arwak okil kamaloka Ambrose Weda. Ambrose, king'iyo kaka welo mag duond buche itimo, obed ODM, obed UDA, duond buche ma pacho ka, welo osebed kata mana kitimo e yo machal nade nikech bang' welo en ywak gi muodo lak. Erokamano, erokamano ahinya. Congratulate ZB for the good show. Kikawo ombulu mag declare nene iyudo vis-a-vis the total registered votes, kikawo the ratio. So it's good. Taking also your age, mbele there is hope. Mbele iko sawa. And therefore, soldier on. Thank you. Ang'eyo ni yiero mag chama kaluwore gi resources mantie, kaluwore gi party structures, expecting ni gidhi en yiero madhi dhi maber en mana ka gima ibi chalo janeko. Gin ga gin gin aput machalo go mag gweng'. Chama mana aneno kotimo yiero malong'o last general election ne en UDA manotimi proper elections at that time. To mar ODM tung'eyo ga over the years. Ok en ni sani ma kata in sama idhiye en mana ni sama jomoko ywak to uwe ni jogo gin ok gin jochama gin andhoke gin oorgi nyaka chieng' ywak ni ochop. The way the party structure is, onge structures e ground. Leadership malong'o bedo neno ka un mana gi Sifuna gere ma samoro loso gokinyi ang' loso sa 7 gima owacho okinyi wiye owil go sa 10 kamano. Koro ng'ato ka ng'ato iyudo ka kama alaigo emotegno. Nyaka chieng' wachop e level ma party nominations itimo let's say gi IEBC. Eka inyalo bedo 100% sure ni kadhi e nomination ni tadhi yude. Koro next time engineer, kapok inyiewo, kapok idhi chung' tikuongo inyiewo party malo ka. Party gin ji, party ok en nying, gin dhano. Dong' winjo ka engineer wacho ni bende ji noluor mar chung' kod otiko mar Koro ODM ema mana ji adek. apimo ni inyiewo party kaka ODM tinyiewo gi malo ka. Ma kiwinjo tiwinjo kata ka Wandaye, Honorable Wandaye wacho to wacho ni engineer said bi mwaneno baba be engineer kunene to nyathi motegno to mama bende to youth leader Oburu Odinga bende ma bende watna bende wacho uru mina wanya engineer mong'eyo to ka in iwuon gi kia koro ma chalo ndhoga. So have a heart, but resources miketo for nomination ok nyal miyo bed organized well. So you don't blame the party so much. Ji bende ok blame so much. En our level of democracy. Molo ka koro en by election to interests ng'eny. To en kamoro adi? Koro joma interested okanye mago kane gin spread tiyudo ka Mheshimiwa Oburu Odinga ng'iyo mare, Honorable Raila ng'iyo presidency, kiang'o koro ki ng'ama riek tinyalo kalo through. Ki ng'ama riek to la tinyalo kalo through modong' titieko e tribunal. Ka ng'ato koro mayi to tribunal. But I think de waduoko erokamano ni nyocha onge violence, nyocha onge tho. An awuon alemo ni piny Luo sa asaya mwatimo siasa to ok onego bed ni ngima ng'ato dhi e bur. Ok onego bed ni remb ng'ato timo ang'o? Chwer. Upiem apiema ka ok ogine dhi e tribunal bende kineno higa odong' 1.5. Ng'ama odonjo ni odonjo adonja to ng'e ni en oting'o dhiang' gi nyimbiye te. Every problem will be on him. Idhi kapok ochame misara to odok e yiero. To yiero mabiro no, engineer ikri, jomodong' bo ikri. Aparo ni there is hope e piny Luo. Nikech kinde ka kinde wang'e ni gwenge mago ma Kaluo mbi mago mag duond bura mar ODM nitiere godo nikech ODM bende hingo hike mano mar 20 mano mar higani. To kata mana kapok adhi e kaunti ma Kisumu, wakili kijo kata mana seyo ma engineer ZB seyo godo welo manotim Ugunja. Bende en mirwako nikech ODM, Orange Democratic Movement. Democracy ei dine bende nitiere. An aywak 207 ma wuok kendo aduoko ne Nyasaye erokamano nanyalo wuok macha ne wapiem gi Professor Nyong'o nainge ding'wen baba be nomiya nogwedha ni kiyombe to idhiang' duong' lakini sama koro ne apar ne gi underrate my capacity no ging'e ni I was well resourced, development malong'o mineno mikwano bende nitie tin be natin gite koro by the time ma weche oridore, mheshimiwa mane wapiem go Professor Nyong'o bende ne ODM Secretary General koro be ne bet odwa dich oko koro en oringe Kenya to an to waketho nyinge e kor gweng'. So sama ne weche koro chope ha did natimo exactly what they did for me diere cha to ne an gi mirima kabisa. So democracy kaka idware to onge, lakini ka koro ang'iyo chama bende chama be realize nyaka pang iye pang ang'owa iye kok ipange to onyalo gine koro samoro injini biro to tekoni ng'eny inyalo chendo koro wakoni sed bino kuong ugur ane wacheke. So democratic and democratic defined within the Kenyan context under Honorable Raila. Koro kik ikaw democratic kaka Democratic Party ma Amerka tibiro define go marwa ni. Marwa ni en democratic according to the Kenyan context e piny Luo led by Baba himself Agwambo mwenyewe. Koro definition kanyo yudo context. Erokamano ahinya. Bende antiere koda achiel kuom josiasa ma bende nosechung' moyombo e kom mano mar ward mano ma Manyatabi. Arwak Pamela Odhiambo mane en MCA machon Manyatabi. Pamela, samoro nyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ma samoro kiai ni noyieri e kinde mane to nitayo Manyatabi kuom thuolo maromo nade to nichung' kod otiko mane to welo ka notim e yo machal nade machiegni. Erokamano ahinya. An 2013 nabedo nominated gi party. Wan e mine manodonjo e assembly mane wan mane wa implement weche mag 2/3 gender rule. Koro kanyo party nomiya nomination. Ok nagolo pesa moro amora, ok nawuoyo gi ng'ato ang'ata, but en ni ka in ja party to itimo gige party, iluwori gi weche mag party tir. Ndalono ne wan awana e party kanyo to wa campaign ne ODM nikech ing'e ni ODM ka ji oseyombe nominations to dhi, ji dhi e yiero maduong'. Koro ne wachung' gi jo party mag ODM gi. Kanyo ema ne onena mane party owacho ni gimiwa nominations mondo wadhi e assembly. Koro kochopo 2017 to achung' nikech koro aseyudo platform. Koro achung' mondo jopiny oyiera. To jopiny noyiera mane gigona ombulu seche mag nominations. Kane gisegona ombulu to jo party nomiya ticket mara. Koro ticket no nwachung' go gi jomoko, jo independent ne nitie, ne nitie jo party mamoko. But koro nayombo madonje assembly. Koro assembly asebete higni 10. As kendo 2022 achak adhi mondo a defend kombano to ok notimore maber. Koro an oko sani atimo mana gigena but pod an ei party kanyo, pod a support party kanyo nikech kata kigori piny to inyalo chung' achung'a kendo michak iwuothi. Koro pod an e party mar ODM kanyo ok awuogi, pod wa support mana party and nominations kosetim ji mang'eny ywak. Nikech ka oyombi to nyaka iywagi. Nominations kitimo gima adwa nyiso jochung' ni seche moko nitie ma propaganda be nyaka bedi. Propaganda no biro bet to ng'ato biro biro ni an ema party dwara. Sama ng'ato osebiro ni an ema party dwara to miyo jomoko luor. And mano en gim achiel kuom daro ji mondo ji ochak bet gi nyawo ni party dwaro ng'ama kama. An gima anyalo kwayo ni ka ng'ato dwa chung', owuog awuoga odhi ochung' to okete geno ni adhi yombo to kayombo tidhi miya ticket nikech ombulu go idhi kwan gi. Mano e gima anyalo nyiso jochung'. Kiyombo gi kura mang'eny, ibiro landi. An nayombo to ng'at manawuoyogo ne onge. An achung' tayombo ayomba to koro arito certificate to omiya. Koro kik waluor. Samoro nitie ma ji ywak, ji nyaka ywagi, onge ng'ama ok yombga. To kaendi be number 1 kende mikawo. Koro welo no itimega. To be mar ariyo, nyaka kuong ng'i ni to jok mabiro chung' nikech jomoko biro abira ni gibiro chung', pod gikia kata ni e ward ka nitie ga e party mane, gin giwuok gi malo, gibiro abira chung', gige party gi be ok winjre negi. Koro ing'e ni nitie seche ma nyaka party be ng'i ni to to ng'ani mobiro ni to oa kanye. Nikech nyaka ung'e joma loyal ma kata ka udhi assembly kikalo gimoro to iwacho ni wan wadwa ni mondo wabed kama kama, wadwa ni mondo agenda wa ni mondo odhir. To mondo odhir agenda wa ni nyaka wabed gi numbers. To ng'ani be biro miyowa numbers kwasedhi koso en ng'ama hivi hivi ma kosechopo kachacha to jomoko nyalo ng'iewe mondo mi kik otim gige mag party. Koro mago be gin gik ma nyaka ng'i sama ji dhi yiero. Ok bed ni ne in kamoro to iparo apara ni an koro adwa dhi chung'. Gik mitimo kae rules mag party gi be ok ing'eyo. Ikia kata ni jakom en ng'a e ward ka. In ibiro gi malo, ikia kata ni ward moko igo kura kama nade. Ng'ama koro bet ka nyaka ong'e ni wan gi polling stations adi, to jokura mago kura kae gin ji adi. Jomoko be nitie mabiro wuotho kodi to ketgi iri kanyo, gikelo information, to kuchi to gionge go. Koro in ibiro paro ni in gi jok go kura mang'eny, kara jok moketi iri kanyo emopong'. Chieng' go kura be iyudo ni ok gidhi, gibet e ot, nikech ne giseluor nowach ni party nigi ng'ama kama. Mano en aena to mondo oscare ji, mondo ji odhiyo. Erokamano Koro ahinya. an asebet e iye kanyo, ang'eyo gima notimore, an gi experience. Erokamano ahinya. Mano Pamela wacho ni entiere kod experience. To weda di nyiero anyiera. Ang'o marach? Ing'eyo gimomiyo anyiero? Iwinjo ka giwacho, party malong'o mayombo onego bed ni it is out to bring people. Maka ZB biro to kono ndiek wapamo ne wa receive. To nitie jomoko mabedo e party to wan e jo party, wang'iyo ji, then they end up ni sama koro ilaro piny milaro ma presidential candidate koro laro Kenya, idwaro joma riek ma are able ma can move to they can't. To wakowo baba to kuma gikowe they don't know. Koro ka baba ochopo malo kata en kende iombe ka bro kende. That system emomiyo baba has lost consistent nikech en gi Piny modagi ru moluore wan gi jopati. Wan tipendi in japati ing'e Nairobi, bi ing'e kata kaka data analysis, bi ing'e kata bi ing'e kata saba, tok saba chalo nade. E party mayombo, you should ask yourself, nang'o miyo party moseyombo e Kenya ka? Gin ga manyien, maonge ga jopati. UDA obiro ka onge jopati ka bi, bi, idwa biro bi, bi, bi. TNN ne bi, bi, Jubilee bi, bi. Kama nosike ni wan jopati en ODM. Emomiyo kama nyako no ma Nyapolo no wacho ni wan wang'iyo jomoko idhi nyiew kia ang'o ang'o ang'o. An awuon I have been kanyo Ruto Yomba was there. E inako wapimo wa jaduong' mar Luo ka Uhuru be. Pod nitie Jubilee podi. Jubilee ok nose lor. To dong nineno revamping kanotimo nyocha ka juma mokalo. Iwinjo, an awuon ne wa ka mano to anyalo bedo gi Ruto nade kane pod an e Jubilee. Bang' kane baba osedonjo e Jubilee ma giriwore gi Uhuru ma giriembowa, wawuok wan koni. Gima temo wacho en wach mar jo party. Inyalo kowi gi jo party go, but gikowi where? Onego bed ni gima duong' en are we going to get the presidency? The presidency includes nyiewo nyaka jomoko ni bi. Zedi cha wanene oriek. Ong'e kaka ipango gigi, dhi wome, ma los kode, ma oye, ma koni bwana gini kidonje. To kwayude, to ka. To mar jomoko madwaro tich ma gire ni biro nyiewo, ji osiko wa ni biro nyiewo nikech broke people think ni other people are bought. Gin ok giwe ni un unyalo nyiewo ji. Going forward, oganda Luo nyaka kaw telo 2032. To nyaka wachak pangore sani. Wach mar jo party, ae ur baba osetimo maber. He has done very well. He has struggled. En anokowe gi the wrong people. Weak people ma looking for seats. Ma in ordinary life ipenje to ng'ane. Kanyo ok ochung' e siasa ka otimo iyudo ka onge. Gina gina je king'iyo pesa ne malong'o bende thin to gisiko ni wan e jo party kia ng'ane gi dhandhoke ng'ane gi road kia ng'a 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 ka koro oseyier ji ma gidong' kode ka ji obiro Nairobi ka kata mana koni baba helicopter midhigo ka gi ka gi ka trips 20 e Prado e 4 e onge gina gina kanyo to dhogi riek ma ka koro iyombo gi to kaeto gikonyo baba kono okwali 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 kokwali dichiel mar ariyo ok jomoko gi penjo sama nyi ikwalo baba ni yo un kanye kik waore ni nyako malong'o ma wang' leny kamano udhi uom ukel kaeto uduogo nwa ne wakore yo to jomoko mbawa en nyako mochot kabisa wachako oro ni dhi omo machielo cha mano be wakoni joma tabu en joma odhigi un dak ne ukawe. So going forward 2032 there will be a vacancy for us to take. We have to be ready. Wadwaro ji mariek bwana. Mok kata mana 2027 nikech wantiere kod yiero maduong' 2027. Wadwoko William Samoei Ruto muwinjo muwacho mago mago mbaka. Mano wabiro bedo kwang'e debe kata kamano ODM bende nwang'e ni osebedo kawacho ni gibiro bedo koda jachung' mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. To injinia kaluwore koda seyo ma intiere godo kaluwore kaka welo notim e kar chung' od bura ma Ugunja, your next step nyalo bedo ang'o? Nikech ka ng'ato nitiere koda seyo tintiere gi ranyisi evidence itero ywak mari ka political parties dispute tribunal. Akia ni intiere koda chenro mane? Mano eko onego bed ni time to seche moko bende mana ka wakil owacho ing'iyo na what timelines do we have? Idwa mondo idhaw gi jo party ahinya kose nikech evidence nitie wan kod facts lakini wang'iyo ni 2027 osechopo kendo kamana ka wakil owacho cha en ang'ono en ikri marom nadi 2027 kabiro mondo koro an focus mara sani aseketi 2027 nikech mano osetimre kamano to bende en mana one year one financial year actually joma chung' 2027 osechako campaign sani ma an gima ncha timo cha en na gima en momentum ma koro adhiro adhira kaka ncha asechopo asechope cha adhire nyaka 2027 to adhi donjo mayom nikech koro lessons bende learned ting'en siasa mara mang'eny asego Nairobi kani kaka nanyisi last time ne an Azimio coordinator mar baba in Nairobi County koro Ugunja temo nyuola mana e dala koro ing'en experience ma Nairobi ariwo gi madala to madala cha ema koro a build on sani to 2027 dhi bet mayot Ma 2027 pod idhi gi otiko mar ODM yes kaka life member. Life member, yeah. Iwacho ni iseyudo lessons koro idhi ka koro itegno. Lessons go ng'e koro nyaka ikal jomoko lessons gi koro lessons gi ilan gi to ng'ato ka nokuongo ni kanti bende koro ing'iyo kuma ipusri go. King'iyo kaka kaka wach ng'en by election ji te nigi interest kamoro achiel. Manyiso ni ka nitie joma tek magoyi to ginywako ni kamoro achiel yot mondo gigoyi. 2027 koro en elections duto. MCAs manyo Kalego, manyo Kugem, manyo Kugenya, manyo biro Ugunja ka gidhi bet ni gin gigore kod kucha. Gidhi be no Ugunja mondo watug tuk Ugunja. Koro tugo manyicha ji to biro Ugunja mondo gitug tugo Ugunja. Gidhi tugo margi nikech gibe nyaka gi defend themselves. Then jo Ugunja dhi tugo tukgi. Then 2027 dhi bet maber. Mar Ugunja aparo ne en pok kod poch kod pak nikech nok waneno ka chochni nobedo ahinya kaka mano neno Kasipul nyakwar Mgajwang'i. Kar chung' od bura ma Kasipul bende Boyd Were ema jalno ero ma bende noyier koda jood bura mago members jokanyo mag ODM e laro komb od bura mano ma Kasipul kotiyo kod otiko mano mar ODM. Kata kamano nitiere jochung' wetege mago ma bende nalaro kodgi ombulu ma bende nitiere koda ywak ma koni kod kocha. Mane en jachung' e laro otiko mano mar welo mano mar ODM Newton Ogada en to en owuon owacho ni ok omor gi kaka welo notim e kar chung' od bura ma Kasipul kendo odwaro mar mondo mi nuo welo ODM ochak onuo welo e kar chung' od bura mano ma Kasipul motelone by elections yiero ma Adundo chieng' tarik 27 mar dwe mabiro. Wanjana kaka Ogada noloso odiochieng' manyoro. Nyocha aneno ka nyithi skul e mokwongo nyaka ne nyuola oketi go kura kendo ikwano kuchgi ni kurano en ogoye maber ne candidate mane gidwaro. Adwa wacho ni ok wantiere ODM by default. Wan e ODM nikech wahero party. To nyaka nadonje party higa 2006 nyaka kawuono koro en higni 20 nyaka nabed a member mar party. To gima notimore this by election pok notimore under leadership mar chair masani mar ma, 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 mar, ma, ma national because ma e yiero mokwongo timore e bwo telo mar chair manyien ma en masani. Adwa kono jo party mar ODM ni ODM ka ok watang' to watieke nikech interest mag jomoko giwegi. Wanyalo neno kane wasebedo gi chairs moko machalo John Mbadi mane osebedo chien kucho ne ok wabedo gi chaos machalo gi mwaneno sani. Wakwayo party, wakwayo general secretary mar party Edwin Sifuna ni mondo ong'i kaka onyalo chiero party mar ODM. To ka ok kamano to party mar yo mar ODM dhi kethore. Nyakwar Mgajwang' mano kwayo mar Ogada ne duond bura mano mar ODM ma bende winjo kanyo ni nodonjo e higa mar 2006 nyaka sani gin higni 20. Nyaka sani bende oseyo ni nitiere nyithi skul moko ma bende noluto ombulu mane welo mag ODM. Nyakwar Mgajwang' kendo pichni ma bende nisebedo kineno e mbui mopogore opogore ma bende nopogi akene diwach nang'o. Pamela kaka ja ODM in welo ma Kasipul ni tinene yo machal nade? Erokamano ahinya. Welo ma Kasipul ni ing'e ni ji onego dhi adhiya gi welo mar duond bura mar party mar ODM. Weche osebedo mang'eny sana nikech ing'e ni aneno ka ng'eny gi ok ohero telo mar mama. To telo mar mama no en telo maber. Bedo ni ne giwacho ni ne gi support Boyd Were ok onyiso ni koro ne ginyalo kawo ji mondo giter mondo odhi ogo kura. Japiny ema thego ji. Kane Boyd Were ne ok ne ber ne jo Kasipul Kabondo, to jo Kasipul ok dinoyiero Boyd Were. Boyd Were noyier gi kura mang'eny. King'iyo kura ma Boyd Were oyudo to gi ng'ama oluwe, ineno ka pogruok nitie mabor sana. To aneno ka ji owuok oko, to ok naneno ka ji owuok oko maber. Nikech kiriwo kura gi, to onego bed ni ji nowuok oko maber moloyo kura manogo chieng'no. Nyithi skul nitie madongo, ma nyithindo moko nitie ma gin slow learners, moko be nochako skul molewo. Ng'enygi gin nyithindo moseromo higni 18 manokawo kura, manogoyo kata e yiero mokalo cha. Kech kidhi ming'iyo ni kane en nyathi skul, to jomoko be nitie manonyuol ma dendgi tin, ma king'iye tiparo ni en nyathi skul. Gin joma tindo. To gima be nyaka jochung' gi ng'e, ni kaniparo ni jogi gin nyithi skul, sani endi dong ing'e ni Gen Zs be owuok. Gin be gidwaro ni mondo oyier Gen Zs wetegi. Koro kano ng'ato neno nyithind skul, to mago ok gin nyithi skul. Mago gin jo Gen Zs ma gin agina joma dongo but koro gitin gitin tin. Ne gidhi go kura mondo giket Gen Z wadgi mondo odonj e telo. Machacha ne en range mabor ma ok inyal wacho ni gichacha nok otimre e yo makare. Mana kaka asewachoni ni ka nitie chieng' yiero to propaganda be nyaka bed mang'eny. Propaganda bedo ga to kisebet ni aa jo ODM oseyiero ng'atgi an koro ok adhi. Bas koro mano kelo ni jomoko ok bi dhi nikech oseng'eyo ni ok bi migi ok bi mi jomoko gi otiko. But mano en gima rach sana. Kidwa ni mondo ng'ati oyier, Please, wek bet e ot. To Pamela Wuog oko kapenji, mondo welo idhi go itimo kura. gi ng'a? Iwacho ni kitimo welo mag duond buche, dong jochama ema time? Koso? Koso onego bed ni itime nade? Jochama ema time. Jochama ema time, itime e secret ballot. In idhi adhiya kacha chande, timiyi kalatas, tidonjo go e box kacha cha. Ti ichuo tik kata iketo X e ng'ama idwaro. To jo party go ema chung' to ng'ato ka ng'ato gi jachung'ne. Nitie ng'ato ka ng'ato manoketo ng'ama ng'iyo kuche. Koro ng'at mang'iyo kuchini sama ang' ikweno tiyiero ni ng'atni nigi kura adi, ng'atni nigi kura adi, to ng'atni be nigi kura adi. Onge kura ma jo party kawo mang'eny to keto e box mondo ang' oketne ng'atgi moro ma gidwaro. Emomiyo iwinjo kawacho niya, kidwaro ni mondo ng'ati odong' to bed e ot. Mano to ng'ati no biro dong'. To kidwa ni ng'at midwaro ni mondo odhi oyombi, wuog oko mondo idhi go ne ng'ati ni kura, to ng'ani biro yombo. Nomination ka ema duoko ji dala. Mano e gima joma ng'eny ok ong'eyo. Kidhi go kura mar nomination, igoyo ne ng'ati cha. Mano yot mondo odhi ochung' koro e yiero maduong' mondo mi oyombi. Koseyombo gi otiko mar ODM ni. Mana To kamano. nitie gimoro kanyo ma adwa ni mondo awachi ma chien manawinjo ka kanono wacho chien kacha. Ineno ka chieng' moro ne ikalo budget, budget mane dhi hinyo jopiny. Tineno ka jowa moko gi side gi jok makalo budget madhi hinyo jopiny to ji mang'eny neno ni budget ni kokal to dhi hinyowa. Tineno ka joka gin gidhi adhiya to gikalo budget cha to osekwergi ni budget ni kendo gin be ging'e ni budget ni rach odhi hinyo jopiny to gikale akala. Mano emomiyo kata ka koro ji dhi kacha to nyaka ng'i ane ni to en jok madhi ng'iyo interest mar jopiny koso ng'atni en gi interest ni. Ok onego bed ni in iketo interest ni koyieri to interest mari nyaka bed mana mar jopiny. Emomiyo party be nyaka bed very careful gi jok ma chung' ma giwacho negi ni mondo odhi oyier. King'e ni ok idwar party ni party ojogi, weya weya amor gi jachung' no wacho ni en pod oduogo e party no. An be party no ema pod antie nyaka sani to be ema abro thoe. Nikech mano e party wa, wan waneno mana ni gik ma gitimo gin agina gik manikare lilo. Erokamano. Erokamano ahinya. Ang'e ni weda bende idwaro medo wach kotenore kod wach mar Kasipul no. Yienwa mar mondo mi wakom mana yueyo nikech sa ang'wen oseromo nyaka rom gajwang'. Ote magi bende aneno kotenore kod welo mosebed ka itimo. To aneno ka thoth loso kotenore kod wach ODM. Wang'e ni welo bende itimo gi duond buche mamoko. Duto te wabiro bedo kwalose e okang' mar ariyo. Bende ote mintiere godo abiro bedo kasomo. Kik dhi mabor. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba one en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Jumani nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar pur gi ohala adwa nanyisi ni wadwa wuoye kit pith mar oganda. Nyota mit. Ji ohere. Koro chiche nitie. Nitiere yath mwagoyo kaeto nego kudni no. Kendo sama olalno, tineno ka oganda be ochier ite owuok kama ber. Oganda ni en hybrid. Hybrid mokwongo nitie tuoche moko ma kata komake to ok nege. Make tinyalo thiedho. Kato nitie tuoche moko ma be koro okira akira ok make. Nyakwar Mgajwang' dakika en 5 tok saa 4 mar okinyi. Machiegni twak marwa, wadhi nyime gi twak marwa, welo mag duond buche mopogore opogore. Ka ne moko kuom ote misebedo kioronwa kotenre kod kaka duond buche ma pacho ka osebedo katimo welo mage. Ote ni oronwa e lai mago mag ote machuok 236 00. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mosedonjo mar mondo mi asom. Aneno kanyo ote mar Engineer Lazaro Kanyambok. Iwacho ni wan kaka local opinion leaders e ground, ka gima rach to wakwero. Onge tiende beat around the bush. Ote mare nang'o engineer. Iwacho ni ODM timo nominations modwanyore zaidi. And this thing osebedo ka cost party so much. Imedo kanyo ni in fact my reason mar every election wawuok kod wichkuot kod post election stress. Ka ok ginyal change way ka ok ginyal weyo ka ok ginyal change weyo trend ni to all aspirants biro resort to kaw independent nikech luoro timbe magalagala. Aya. Gini kelo voter apathy to kendo a reason behind millions of kura manindo Nyanza. ODM ogol joma nigi political ambitions from the party management makelo conflict of interest. Ote machielo Davidson iwacho ni wachne ZB ni 2027 obi kata kod independent nikech ODM pod ok nyal miyo otiko. Iwacho ni njago kura ugunja. Haya, ZB biro bedo kaduoki. Caleb Opiyo bende wacho ni ODM to ok tim yiero maler. Iwacho ni ODM nominations rach kabisa. Asomo ote mogik mano mar Eriko Ronald iwacho ni Ayore Sharon Mosnawelo gima ang'eyo ni onge party matimo nominations maler e Kenya ka. Luwore gi pesa ma intiere godo. Iwacho ni intiere Dagoretti Corner buore Nairobi. Wakili Weda, yes. Kotenre kod welo mabende noneno kata mana ka Sipondi, winjo achiel kuom jochung' ogada, wacho ni ok otim makare. Nyaka nyithi skul noluto ombulu. Waloso ni kotenre gi mano. Erokamano. Kapok a react nyathiwa mane e studio ma Kisumu ikoni en ng'a wacho? Pamela Odhiambo. Nyinge Pamela Odhiambo. Adwa mana correct Pamela, wacho gimoro ni in ni ODM nyaka tho. Please correct it, bedie Yesu. Kik tho yudi kionge Yesu. Tho koyudi mana ka in e ADM to mach ochimi mbele kacha chieng' chier. Make sure ni in e Yesu kore kiduogo e ODM. An awuon naparo ni pichni mana aneno mag di nyithindo go ombulu ka. Nawe ni either en gima ng'ato loso kata en a joke kata en AI generated. Ne ok apar ni en gima notimore. Ageno ni Pamela anyalo wacho ni gima kamano ne en miriambo. Lakini loso ka en bende owacho ni mago kia jo party jomoko 18 years. Pamela, remember ni sasa miloso e TV ni in a mother, a grandmother, And somebody's sister, somebody's wife, wek loso ka gima ODM nomination en at the end of the world. Mano rach, chieng' moro nosomni gigi, nyithindi nosomni koni mama ne wacho ni nyaka nyithi sikul. Kia gin kia 18, kia ne gin ang'o ang'o. Gima rach nyaka wabed abewa koni oyo gini notimore marach, but overall, mamwa dhi. An ageno ne aneno bwana manyo maloso ne. Newton Ogada. Ogada. Ogada pod tin, kare sama nodonjo e ODM, ema nwadonjo, wan nwachako ODM, an an number 75, life member. Nwachake kapod weche tek, pod ogine, en mane en kara nodong' kuro. An aseluorora maseidho, maidho, maidho, makoro warito mana laro kom president bang' 2032. So, anyalo kone ni wach mar kod nuoyo. Sani ka koro giduogo ni nuoyo yiero, to koro gibiro humiliate. Koro giduogo, porojo koro duogo kopangi modonje wang'e. To gima nyaka ing'i en this. King'iyo party leader, Her Excellency Governor Wanga. Governor Wanga gi the late MP. E gin osiepe moherore. Neno ka Governor Wanga oywak motemo kete nyaka nying President Ruto in it, en ena ni awaye manojogore gi lak. Koro koyudo opportunity mar yweyo pi wang' mag joka Were, what do you expect her to do? Mano en sama idhi e yiero ting'iye, mago iluongo ni risk assessment. I-risk ing'iyo kanyo. Kichako igo chunyi, chuny Raila party leader, koro pang jogi. Chances, were no, were ne manya ng'eyo, are also take. Magi gin risks magiseng'eyo. Koro idhi e singo upande. Idhi kitang'. Odwaro koro ni yombo jo ka en gi resources mang'eny. Adwaro ni yiero no okete milion 30. Mano Ogada. Bwana Ogada ne oketo milion 30. 30. Mano ne welo. Ne welo ni. Yani ma onge ng'ama nyalo go kura mane owacho kuma nyithindo migoyo picha. Mago are not possible. Tiketi mano welo to pod yiero nitiere nikech inyalo yier gi inyalo miyo otiko mar ODM to pod yiero miyiero madhi e bunge ok yier ni dhi yudo ohala kuro, iyiero ni in ohala miyude en nying kendo i prepare bedo president. So iole pesa 207 kane walero winjo ne en secretary general naole otonglo mowach ni Okuyo miye pesa mondo obi ogogo luo nikech it was about building a name and building a career, ok en misara. So mano ochwade milion 30, baba bo owe koyweyo gi milion 10. To kidhi adhiya kuro gi kidem bwana Zaidi ni an ne an ODM coordinator. Mano to jomiluongo ni Delari kobiro to yweyi nikech party need money. Iwinjo wachno? Mo kiidho helicopter mia ka mineno ka baba olwar Kabondo. Helicopter the and back is 300,000. So magi nyaka ung'e. Omiyo an aneno ni time modong' gi Kasipul giwe aweya boy odhiyo odhi oywe pi wang' jodalagi obedi joma dwa rite orite motegno 2027 gotonglo maber gosiep maber gi wede maber baba bende neno. To be joma paro ni ODM nyaka gine kik uwe ni ODM udhi loru kata weda gini be nyalo biro ko to wabiro gi resources motimore marach nikech aneno ka broad based government dhi e yiero together. Achako aneno ka chal ka gima baba Donge en seyo mana Raila bende noseseyo godo ni nyaka ibed smart. People when ka ng'ato loso nyaka ibed smart. In kata na baba no kanyo inene kata kaka ochung' e kom kochung' chal ni ng'ama nyalo run presidency. Nyaka ibed aloso gi younger people Nowacho kama. ni en nowacho ni ODM biro chwalo jachung'. Yeah. E yiero mar But higa mar iparo ni aluf ariyo ODM biro dhi chwalo ZB jachung' president to we William Samoei Ruto. There are things michalo adwa ni kupango to upangoru kung'eyo ni 2027 samoro ok onyal yot ahinya ki party. Ok nobed ni ZB ni kiseyudo party mar ODM ni to donjo jaleny. Koro ikri sani. To wagero jopiny to ji dhi. To sani endi akwayo osiepano ni kik o spend so much energy, so much money moketho osiepe mang'eny over Boyd Were for this short period. Koro aloso with hindsight and age. Oikre aika to ji ochako rade. Ma koro Wanga bende rado kadwa nuoyo. Odwa nuoyo ma koro onge time. In bende kamano. Honorable Opiyo Wandayi bende ng'iyo kaka idok yiere cabinet ji nyaka yombi. Seche go ema ipusore ni pus. But kik nikech ing'e ni election mang'eny miyo gweng' ok sudi. Iyudo ka sani Kasipul does not move nikech en election en koko en ang'o. To for 1 year Ugunja koro en election en koko. Maendi wadol uru piyo piyo mondo wachak pangore. Wadwaro ni oganda Luo ochak yiero jogo minyalo do, minyalo luoki. Maka chopo 2032 to either wakaw the presidency or wakaw deputy presidency and half the government. Mano ema mondo wang'e, weuru wan jo ODM, wan jo kiang'o. Baba ber kabisa to ochopo ukingoni, upende usipende. Taneno ka en to miyowa direction. Baba ochako miyo ji direction. Mama Ida nowacho ni komure kodhni. Ikre uru. To ji pod aneno ka wala wala. What she is saying en baba u anene kosetiyo maber taneno ka koro ool. To odwa ni udong' nyithindo motegno. Koro beduru mariek. Mariek emomiyo baba kochuto kone candidate wan abedgo kik upar nang'o. Ibedo kolos kaka en kode dok ni nang'o to joma paro ni biro yom ayoma ni gin ni kisekawo tiko ok noyom ok noyom ibiro yombi ibiro yombi ibiro yombi makata in ja party ma wacho ni idhi tho e party ibiro yombi mowachak ma ji chak rade tribunal ma tribunal be rule against you midong' oko. Prepare so that kiyom tiyom. Tin adiera makende nikech wang'e ni kar chung' od bura kata ma Magarini bende idhi bede kinuoyo nikech ja ODM bende ne nitiere seyo ni kura nok otim e yo makare. Kata kamano e kar chung' od bura ma Kasipul Nyakwar Ojwang' Boyd e kinde ma bende ODM ne timo welo noyudo kura 18,210 ni lwe kanyo gogada gi kura 3,037. Engineer ZB nitiere janeno marwa manowacho ni apenje Rico Ronald owacho ni party notimo nominations to party katimo nominations seyo nitiere okwayi ni kichung' e higa mar 2027 yiero maduong' kik idhi gi ODM dhi gi independent. Gima timre en ing'eyo ni seche moko nitie gima you fight from within or from without, yeah? Koro yiero mar ODM kaka asepimo ka notimre ne ok otime e yo maber to lakini go mbaka e ODM pod en gima nitie en gima open. Adhi go mbaka mondo wang'e nikech nitie recommendation mar joma ochung' nikech ka kwadwa loso party walose from within tinya wadhi madam honorable Awita gini to wago mbaka ni gini ne upango to ne ok odhi maber ABCD. Gima asebet kawacho maber masani party be nyaka ng'i en ji nyalo jony kod party. Iwinjo gima jopiny wacho no. Ji nyalo jony kod party. Koro an atemo mondo wager party ni mondo obed motegno kendo watim gima nikare. Nikech kaka ji loso ji igi owang' kabisa. To nya bed ni nya bet gi party ma ji aparo karachuonyo kata ne iyiero Okome ne gin ji 30 mane dwa party ticket 30 people. Sani nyino kanyo gin ji 5 Kasipul, Ugunja nyo wan ji 3. Nyiso ni jopiny bende ng'iyo ni to party timre kod ji nade. Nyachopo kuma koro bet ni jopiny ng'iyo gini e yo mopogre kendo gineno ni mondo gigo kura mopogre opogre. Koro sani to an ja party adhi chung' party lakini party nyaka ng'ire motegno kaka gimoko dhi Ting'eni mbele higni en kanyo. 20 nikech ohingo higni 20 nyasi maduong' ubago Obago next e month. county mana waseloko dwe mana dweni dwe mar Dweni. 10. To koro pod en mana ywak gi muodo lak pile ka pile kotim welo pod en mana ywak. Ywak biro rumo karang'o? Ywak to nyaka bedie. En rumo mare ema ok wang'eyo. Sharon, wawachie gimoro. Nitie gima adwa wacho kae ni kapok gini. Iwach Kasipul, ing'eyo ka Madam Pamela Odhiambo wacho kotemo defend na nitie ji higni 18 joma nigi ID and all that. An aparo nodhi wacho ni gino miriambo. Nikech e pacha wuon alemo ka ni gino obed miriambo. Nikech ka notim party nominations, notim on a weekday, ne wachange all polling centers, ne wati kod churches, to ne wati kod Koro there is no way ma nigo kuri school. Ne onge polling center ma en school. Ma gima onego bed ni wacho ni mano miriambo kata en fake news. To ok wanyal defend ni nyithindo nego kura e school. Ka en gima notimre to mano should be condemned in the highest nini possible. Nikech ne onge polling center e school moro amora. Nikech it was a weekday to nyithindo ne dhi school. To a Wednesday, Ugunja ne en Friday. Maonge nyithindo manego kura chieng'. Erokamano ahinya. Wakili nyalo Sharon, gimoro jopiny ohero ni jopiny. Idwaro independent kiang'o. Jopiny gi eki ema go ODM ka gisego to giwuondi ni baba ochunowa. Kipenje ni be ni ineno baba e tie polling station. Be obiro kanyo gi rungu, obet ocheki. To ochuni nade? Jopiny gi. Ema riambo ka winjo. Omiyo kichung' tichung' kata set decide ni an adhi ka. Kik winj pach jopiny. Adhi ka. To mar ariyo, you don't have to be independent or another party. Giwacho ni party is local. Iweyo mana king'e ni koma idhiye cha otegno. An awuon nawe mana kang'e ni no wadhi go Uhuru Muigai Kenyatta wangina, wadhi donjo e sirikal, adhi bedo motegno. Koa kanyo wadhi gi Wuod Sugoi, wadhi bedo e sirikal koro bang'e. To ni wuok awuoka ni independent, jopiny ge kik gine. You decide as a leader where you want to go and you go. Ka gidhi kodi, fine. Ka gidong', fine. Any seat midwaro e piny Luo for now. ODM osewach for 20 years. Odonje history. Nyithindo mane onyuol ka nyaka ne ODM chakre, nyithindo mane onyuol osekawo ombulu. Gin ODM ne maning'e. Kidwaro telo to ODM ne mitimo. An awuon kawuono ka adwaro telo tachako mana gi baba. Baba Raila, chaka chopo ka mama, chopo Kuburu. Ka chop Seme kata Kisumu County. To koro ok dhi ni miya, adhi ni jaduong' wenwa mana level playing ground. Wenwa weya jopiny ogo ombulu. Tabiro kaikora motegno. To ki ng'ato wuondi ni duog independent. Yani odwa ni ya jogi mag yiero mondo ogol opposition motegno. Kisewuok magineno kodong' kende koro konyo baba maga ndhoke. E iye ka emiyude ombulu maratipo. Iwinjo ka gine tichiye tribunal. Ka in gadiera tribunal kamano kamano. To gimoro ni wuok e ODM. Kata an ka adwaro ODM ne machimo tin. Ti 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 ti. Dongre mana gwenge magwa ma Kaluo bende waseneno kata mana ka jochung' mochung' kod otiko mar ODM pod yombo e yiero maduong'. To jopiny ema nokoni niya, dhiyo, wan gine gine, bas ka koro yiero biro ni, kia baba dwaro ang'o, kia ng'a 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 ng'a. Kik ibed ni ng'ato ni japiny moro wuondi. You should never do that. And when I left ODM in 2008, age was on my side. I decided I will wait for 20 years. I was going to make friendships. Along the way, waromo go Uhuru Gere. And I don't regret. That's the best thing that happened in my life. Pod kata ka en ODM, nanyalo rito another 5 years. Kech gini bayudo nodwaro tonglo mang'eny. Dwaro tonglo mochiek mang'eny ma jopiny chamo madong'. To joma paro ni 207 biro yom. Wan e jopati. Ibiro ywak e tie dero. Erokamano ahinya. To bende Pamela, walosane bende kotenre kod kethruok mag mwandu. Kasipul kanyo welo mag ODM noneno kethruok mag mwandu mathoth. Mtokni noto kanyo ahinya ahinya mag Newton Ogada jachung' ma bende koro dwaro mar mondo mi ochak otim kendo welo mar ODM e kar chung' od bura ma Kasipul nikech oneno kotime e yo ma huyanga. Kethruok mag mwandu to diwach nang'o? E welo mosebedo ka neno, bed mago mag ODM kata mana welo mamoko. Erokamano ahinya. Wan wawegi ema waonge discipline. Nikech kapo nono ni ng'ato chung' to ok idware, to iketho gike nikech ang'o? Ere gimomiyo inyalo wuok e odi ni an gima adwa dhi timo, adwa dhi ketho gik ng'ato. Mano luwore gi chuny ng'ato, gi kaka onyuole, gi kaka odongo. Onego bed ni ka ok idwar ng'ato, wek mulo gike. Mtok ng'ato to tim ang'o? Dhano ema chung', mtokani nok ochung'. Pile pile nitie jomahundu. Seche ma ji dhi yiero to gin gina jomahundu, gin pachgi en ni wadwa dhi kwalo gini. Mondo mi owach ni gini itime e yo makama. Ing'e maber ni ok en ODM kende parties wantiego mang'eny. Jomoko ka jomoko be timo welogi. To asewacho ni pile pile ng'ato ji nyaka ywagi nikech number 1 kende mikawo. Yiero number 2 ok dwar. Idwaro mana number 1. Koro number 1 ni kosebedo to jomoko gi koro nyalo kelo be koko. Ka number 1 ni osebet nikech gibiro feel niya kuchwo kwal kia obet kia nade nade. Ketho gik moko en chuny mar jok ma jomahundu. Ok ni gin ni jopati ema noketho gik ng'ato, hapana. Ji owe ketho gige ji mondo oluonge nying jomoko. Mago gin gik miketo kanyo. Magi achiel kuom siasa miwinjo ma kod idwa wach niya ni noto mtoka ni koro yiero nok ber nikech ji nogore moto nyaka mtoka. Ang'o momiyo idhi toyo mtok ng'ato? Ang'o momiyo inyalo luwo ng'ato mondo idhi goye? Dhi gori gi ng'ani e debe. Mano e gima onego bed ni ka sani koro ji biro dhi e yiero nikech sani yiero chiegni. Maendi en mana mar ndalo matin. Wadwa dhi kendo e yiero maduong'. To pile pile be awachoga ni ka ji oheri, gibiro yieri nyaka gi otiko moro. Nitie jok moyier gi independent, nitie jok moyier gi chama mamoko. Kihero ng'atini ni ng'atini ne ber tifil ni party omiyo ng'ama ok idwar otiko. Dhi adhiya mondo idhi iyier ng'atini ka ung'eny to odhi, odhi kawo. To ka utin to ng'at mane oyier cha pod dhi yombi ayomba. Koro wang'i uru ni wadwa dhi e party interest mane ma wan go. Interest ni obed mar jopiny. Wuo gi japiny, nyise gimomiyo idwa ni mondo odhi oyieri, kata kidong' idhi gi e party moro. An nadhi gi independent. Manyata bi kanyo endo atimo gik mang'eny sana. Na fight for gik moko mondo obi. Nikech ing'e ni wan ok wan implementers. Governor ema, ema implement gi executive mage. Wan wakalo mana gigi e budget to waweyo ne kacha. Natimo gik mang'eny sana. Koro na feel ni kaka nadhi machung' gi independent, nonego bed ni jopiny neno ni natimo gik moko mabeyo mondo giyiera. To ne giweya. Ne giweya nikech ok ne gidwa ni mondo adhi abed kacha. Koro kaduogo kae ang' naywag nikech ang'o? Ok onego bed naywak, onego bed nang'iyo ni ka yiero moro obiro be anyalo chung'. To achak ang'iyo kendo ni ka yiero biro anyalo yweyo mondo pod ane ni to kara japiny ni dwaro ang'o. Ji, ti, tich tek. Dhano notamo nyaka wang' Nyasaye. Ji oyier, ji owe gore, ketho mwandu ng'ato ok en siasa. Koro an a treat gino ka gima en jomahundu ema goyo mtok ng'ato e yo mok owinjore mani kare. To kik wach ni koro ni mago gin jo ODM. Gin agina dhano adhana mochokre mang'eny madwa ketho gimoro. Ok oluwore gi weche mag yiero. Erokamano Koro ahinya. ji owe ketho gige jowadgi ka sama ji owuok ma ji dhi e yiero. Erokamano ahinya. Kendo wakili Weda bende paro ma iyieri godo. Gin jomahundu ma bende osebedo ka wuok ka ketho mwandu ji. Kisedhi mi igoyo nyaka osiptal, itoyo dirise, kiny ka koro ituo to iringo kodi kanye. Iparo ni gin jomahundu? Kara mheshimiwa no kara be nosewe ODM to kaso ji ka gi ODM. Nowacho Ya jo ODM wang'e tek ya miduogi to giloso to ebe ne ODM oramo wang'e mowe modhi independent. But anyway, aparo ni mheshimiwa ma Kasipul Kabondo to gima atemo mar realize either pok obedo ja ODM or pok norwako Honorable Raila. Why do I say so? Kija ODM irwako Honorable Raila, one thing en ni ibedo disciple mar Honorable Raila Odinga. Kibedo disciple, miseneno siasa ne over the years. Ng'ama nyalo go mitoka ni kichungo kanyo, man to en wuod huka, en nyar ng'a, kata en wuod ng'a. Nikech naneno gi kata apane drama. Nikech Raila owuon nopuonjowa Weda giri ni kija siasa to in gi youth motiaw. Ok igo ji to ka ng'ato temo goyi to oneno gima ne pondo neno lasi. 2013 anyalo paro, I was running on TNA ticket. Wan go Uhuru Muigai Kenyatta, akone jo Sembe ni jodalawa, Uhuru ema dhi bedo president, kowa Uhuru adhi kucho. To gibe kon di duogi e kod koni ka de wayie. Agona pana maru no bi e nam. To wan jo Sembe generally wahero kwe. Ne onge violence. But ok ni ne ok wan ready. An awuon at any one moment, ne an gi almost 300 youth. Ok youth manigi niang', iluongo ni elite force. Ok ugo ng'ato, to kikelo chieth opong'o dheru, tineno anena gimomiyo chieth opong'o dheru ok nyal wach gi kisungu. Ipenji ni loke ane in English. Kiyude correct to sa. So, mheshimiwa, kaka neno ni nyogi timino, dog chien, jwari chien ipangri. Kasipul bende ung'eyo ni macha to is a seat of violence. Iikori ma mitoki kama ochunge ji jogini. Aparo ni kata mana wakelo President Uhuru bang' tho John. Kele e airport, wan go Nyango Lo, mwarwake Kamas, mokalo Kisumu, mano wani ok onyon ka. Ji biro go, nwakona a wan joka ng'ato. Ng'ama owuok oko ni biro go wendowa to okuongo gowa. So awacho ni disciples mag Honorable Raila Odinga ong'eyo gima iluongo ni political formation, political preparation, readiness. Ok ugoji to ok ugo. Remember ni Honorable Raila osegabet ma en out of sirikal most of the time. So police kata jo army kata ok nyal ketho his leader. So mheshimiwa no oa e lweny mang'eny mar ji oduo nyiero kiang'o opangre. Nikech pesa taneno ka en go monyalo opangre o recruit supporters to kod army marito jotelo. Anyalo paro kane Honorable Raila wuok e KANU. Nyalo paro KANU. Wadhi Thika e rally. To Mungiki oriwore gi jo Odino yo Juja. To university JKU Kat University bende ochung' wadwa ni Honorable Raila o address. Ne wachopo kanyo mwakone ba an gi Mheshimiwa Otieno Kajwang', not Otieno Kajwang', Francis Tom Kajwang' mbunge. TJ. TJ. Wakone wuogi. Diere cha ne waluonge na Agwambo, baba ni to koro mag joma nyap. Jaduong' Luka. Koro Kajwang' Tom Francis oting'o panga maromo kama to an ating'o lema cha iluongo ni yaw na yo. Kone baba joge yawuoyi tho oko. Ma Mungiki oringo nyotenya. Mano ne wan e training. Ng'ani to nene ni onge training iduogo ywak gi to mitoka gi to osiptanda. Omera kik ichak iywak kamano ikri. Ji oradi 2027 gi kwe nying Yesu mumotelo kae to kwe otelo gi wach gi maendeleo to ng'ama okwinyo wadgi to uromo aroma kaka joka ng'ato. Kata Peter, Apostle Peter ne wuotho go njora. Ok mar nego ji to kane otongo it ng'ato Yesu mane kone ah duok njora no piny. Ok nowacho ne wit njora. Kone duoke sa mar njora. Akwayo jothurwa ni waweuru violence. Wabedu ka joseme lweny mang'eny onge ji loso maendeleo to Kasipul dwaro Nyasaye to dwaro chwo be motegno. Kotegne ka violence biro rumo. Obiro rumo mana king'e ni ng'ane kitalo to ji naneno ka Mheshimiwa Gor Sungu ne ni Kisumu East gi lweny to Nyangulo norado kode ndi kwandi ma kwe nochopo ema ne gigore ma giol ma ka koro gitieko to miyi to biro kawo akawa ka gino lwar. Makoro kiwacho ni chwo motegno Kasipul sani kineno jochung' mantiere wantiere gi Boyd Were wantiere gi ja independent mano Aroko e kind mamoko bineno ka gitegno. Aneno ka gitegno. Iwinjo. Mani Bior be. E siasa Mani Bior be nitie. Ineno. E siasa kaka iyom yo. Riaga. Tibiro chwadi e mbele yuori. Yuori mane ogoni sigalagala machwadi. Kochako chwade embe. You are going to lose. Ochwadi e mbele yuori, machak chwadi e mbele mamani. Kae tidhi e TV. Ogolo balance. Kia Aroko tegno, Boyd otegno. Riaga Mani Bior. Ng'ama pok oikore nyaka ibed sani wuok e dhodi. Nyaka ibed ni vijana moyie tho kodi, moyie lay their lives. Iwuotho about 50 of them. Emomiyo kidhi e rally kamoro be ji ok dwari to giromo rally. Giromo gichiei. I'm not advocating violence. Awacho ni kik wawe muhanya mamiyo jachien temo mondo otem. Ok ni kuneno kiko kata President Ruto, kata kuneno kiko Honorable Raila, kata kuneno kiko President Museveni, kata kuneno kiko President ma America. To ne koe nikech en kia ang'owa, oyom yom, oluor ma kichung' e ndara tinyalo chunge ne tithalo gi thalo. Ikowe to deter. Nitie kaka unyalo donjo ma ji kona, ji nyalo gore ka kik ukel koko ka. To kidhi kendi. Awacho ni kata Honorable Raila kende modhi kende. Ma jone ne kende ng'ato adi. It is risky. So wajumbe ma Kasipul un bende jipanga ma ka ji oromo to ng'ato ng'ato wacho ne joge ne ok adwar koko. Wadhi loso sitaki mane nikech maneno kowuok diere moro nachopo kamoro e liel kamoro. God forbid to the late Jakuo Midio baba ne biro wabet e row machien. To okona ne en un upengo wa kawuono wadwa chwadi ka. To naduoke ni kama ineno abede ni adieri ma an go en ni jo row mwabede kani to en a sanduku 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 including myself. So any violence kichako osiepa chake yot tieke matek. Why? Nikech I was ready. Ready personally. Ready with the security, with my youth. Ok advocate ma awacho ni ka ji otegno te to luorruok bede. Emomiyo wan nyaka gi guards marito mier. Ok warit ni gibiro go ji. Kineno ng'ato koni kacha nitie security camera, kacha nitie guard, guogi be ni kacha, so that we deter violence. Takwayo jokaso kik chwer remo nikech wach kom. Uiro komno. Jolosa losa maendeleo ang'owa uwe boy dodonji oywe gini urite 2027 tuwite oko ka to bende pod otin koro tere uru kutang'. Years are on his side. Age is on his side. A name is on his side. Relationships are there. So luwe uru kung'iye kutang'. Erokamano ahinya. Nyakorongo Jwang' dakika osekadho 33 tok sa 4. Donga ka yo matin kwa duogo okang' mogik to koro abiro bedo kasomo ote magi bende wabiro bedo kwatieko chenro kaluwore kod welo kaka osebed kitime duond buche. ODM bende waselose alanga. Duond buche mamoko bende koro walose bende. Wakaw yo matin. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita, or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel, let's plan your story. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia chologore nyajaduong' alisandi nang'o nyako chia migiere kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kadho nowada. Oganda ni en hybrid. Hybrid mokwongo okelo nyak maber. Mar ariyo, nitie tuoche moko ma kata komake to ok nege. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Boy Handsome Omanda Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Nyakorongo Jwang' dakika en 15 kapok watieko twak marwa. Ka moko kuom ote ma bende isebedo kioro bang'e jotelo mantiere godo biro bedo ka duoko achiel kachiel. Ote Nyakorongo Jwang' kinyalo mana ketna yamo kanyo. Aneno ka nitiere ote mar Regan. Wacho ni isedonjo pile kaka intiere Mathare Fobi. Adiera makende ni ODM to ok tim welo e yo madier kendo joma ochung' gi independent onego winjre kendo mondo okuod wi joma obedo appointed. Omondi Christopher, send my regards to Honorable Engineer Frederick ZB Owino. He remains to be our leader, and together we shall overcome. Isaac iwacho ni ODM en party mar agoko. Ka ok in Katel to werigo. Iwacho ni en wach nitiere Migori. Abuga mar Kondele Kisumo iwacho ni mor gi wakile nikech oriek kendo oneno mabor. Ikwaye ni koyie to oduog e ODM mondo okonywa nikech wiye ler kendo ohero Nyasaye. Michael Arunda iwacho ni in Ngong, nomination mar ODM timrega marach pile, but jodongo mar ODM to wuondore ni gikia gima dhi mbele. Aya, aparo ni asoma mogik. Duncan Omondi iwacho ni wuok Kiambu. In kaka inene, yiero ma Kasipul ne otim e yo ma uyanga. Boyd Were noseyombo, oweye mondo oti. Aparo ni weda, David Olonde bende wacho ni nitiere Kendu Bay. Yiero sani mibadhi opong'o. Kapok adhi ir engineer Weda, nitiere jal mawacho ni idog e ODM, in ng'at ma wiye liw, iriek, kendo iyiero Nyasaye, inyalo konyo ODM. Biro luwore ni ODM dhi kanye. Iwinjo, ka wadonjo e broad based, nikech gima duong' maneno sani, an aywago ni oganda Luo ochak pangore ma tok Ruto ka wakaw the main seat. Wakaw the main seat ma kok en ni wan to number 2 nus sirkal. Koro mano path ma ka waluwo mowach niya wariwre uru kamoro achiel mondo wapangre wadhi uru to watimo mano. To ka koro we ji kaset bigiri oko maga ndhoge maka dhoge kae to jo insist yalala tibim kae to samoro wuok ni wan koro wadwaro mana Kalonzo. Koro mano manga kona an we uru gi Wuod Sugoi koni mondo wathuthni nyaka rum. But ang'eyo ni kuma Luo dhiye ok en chama. Gima Luo dwaro ga ndalo duto momiyo gisebedo ka giluwo Honorable Raila Odinga en the presidency. To kendo presidency ni nigo ande. Omiyo gima ng'ano wacho no, ka kure mwaluwo to require ni ji oriwre. I have no problem. To ka jomoko baro go tiala tibi, jomoko dwaro Rigiji, jomoko dwaro Kalonzo, jomoko kia dwaro kia Maraga, jomoko dwaro kona jothurwa kanyo to aneno ka koro weche okikore ka, dhiuru adhiya uweya. Erokamano ahinya. Engineer ZB na nitiere janeno marwa Regan ka nitiere Mathare. Owacho ni ODM to yiero ma welo magi ok tim e yo makare. Kendo odwaro ni joma ochung' gi independent oriwre mondo okuod wi joma oyier e ODM. Kaka jachung' mar ODM nawinjo ka Moses Omondi ma bende koro nomiyo otiko mar nomigi kata mana otiko nyoro, otiko mar ODM mane kar chung' od bura ma Ugunja. Nokwayo mar mondo mi jochung' wetege mar mondo mi osire. Udhi bedo kusire kaka jo ODM ahinya ahinya kindegi ma bende campaigns ochuchieng'. Campaign for the 27th eka dhi chakre sani motegno. Nikech it's less than 70 days. Ma koro alose kotenore kod by elections. Dong' en Ugunja bende ok en ODM kende madhi piem. Dong' awacho 27th November. Okay. There are different number of players machung'. Nitie joma dhi gi parties moko, nitie apar, nitie ng'ama independent achiel, nitie KANU, nitie UDM, nitie UGM, nitie Jubilee, nitie Wiper, gin ji mopogore opogore. Jogi duto aparo ni an kod nambgi. Koro wago mbaka kiwan. To Moses kanyo okwa support, an gi namba. Nyo okwa media. Pok ogo simba, pok waloso. Dong' koro in ja ODM koro isiro jalu. Mano anyisi. Wago mbaka. To kacho na tok ng'ato. Engineer, let me advise you on air. Kidwaro that seat. Ki really dwaro seat mar Ugunja. Samwa lose ne mitweyo masind loso gi gari maler ma diesel oromo gi derepe gi youth. ODM candidate ni konyono ka tinyono kode konyono ka miya 100% support. You study mineji mine kaka gidhi mine kaka giwuotho ma party bende chakono mera ZB ni kara ne watugo to ng'ama ber. Kik ibiro ni kia ji nigi namba ilokori ochot kia gochi na kia be strict. Aya we engineer otieke, aya engineer dhi mbele. Gima temo wacho en siasa en kisera, siasa ji go mbaka. Iwinjo? Koro mano en mbaka mibiro go. Omondi pok ogochoni. To bende ok inene, ok iladhri kuom ng'ato. En go mbaka. Bende wacho ni broad base igo mbaka. Kata ODM wacho ni nyaduoge, donge? Ka uchimo gimoro achiel, donge? Koro en kisera en go mbaka. Mano e siasa. Makoro mbaka mar mondo mi sire kata mana kaka sani kinde ma bende odhi nyime gi kisera mare koro oywani tol. Waboloso. Uboloso. Omera sa orumo? Sa pok orumo. Sa pok orumo. Gol otonglo mokwongo orne 100,000 e. 200,000. Eh. To ok iorne direct, ioro go ji. Matero To ne dong ji par ni neno. injinia bende nochulo nyaka nene mar mondo mi ibed ni idwa ringo kod otiko mar ODM. Yeah. Ng'e ni bende injinia nochulo siling 250. Mano gero party. Mano gero Ing'e ni party. Mano chon I quarter used- million when modhi I was adhiya. young, I used to be very naive. To bang' kane 206, 207, babu wuon apenje didi didek jaduong' secretary general ne koro ochopo e kiwango tanyalo goyo piny. Baba goyo piny be osethagowa ahinya. Dhi kono, dhi kono. A month to nomination, Baba assured me. Akone jaduong' koro adhi gine to adhi motegno. Ka koro ne weche chopo e ambede mbele, baba ne okone kimulo diamond me kind bab nigo mopong'o lweti, dhi chak chamani. I was naive. Koro sani ema miya koro don't be naive like that. Kia an gochna uru, kia ang'o. Kidwa 2027 kidwaro. Yier your path just now. Sani eka ng'ano miyi opportunity mar wuotho e every part of the constituency, every corner, mine support base mare, mine jomohere, mindik jok mohere ma contact, mindik nying gi, mubed go osiep, mulosi ma ka koro bang'e olal Nairobi nikech odhi dhi ka en broke. Sabunde orumo. In ema koro ikone joka pesa e lietegi. Aya, paro ma kamano injinia owinjo. Koro injinia mabiro neno ka obiro bedo kokete tim kata ooyo. Adhi e kaunti ma Kisumo kwatieko. Pamela Odhiambo kwatieko gi wachni mogik higa kaka welo osebed kitimo e duond buche mopogore opogore. Sa aneno kama e wang'wa. Pamela, aneno ka sama yo wang'wa wadong' gi matin e dakika auchiel mondo watiek chenro. Wachni mogik kotenre kod thor wach mane wantiere godo, madimedi, madiher chwalo odiochieng' ma kawuono kotenre gi welo mag duond buche ma pacho kae. Pamela, aparo ni koro aya, kiwinja to koro nyalo mana dhi mbele gi wachni mogik. Erokamano ahinya. Aneno ka Canon owuoyo maber, opuonjo injinia maber. Injinia owinj gima opuonje, owuoth gi ja ODM no kamoro amora modhiye. Seche ma ose ok iyudo tiket, to nitie jok mane sapoti, sama isedok dala, gino chalo liel. En nduru, ji biro ka ji go uwi, ji biro ka ji ywak. In fact, kata dhiga independent ni, jogi ema ketoga ng'ato ni dhi adhi idwaro ang'o? Idwaro ni mondo ji osign form ji 500, ji 1000, iyudo ji 1000. King'iyo ji 1000 tiwacho ni 1000 gi kok ogo kura. To ere kaka wadhi bedo president? Maendi ne wan go sure nikech sirikal ne support wa. Nawacho negi ni an nawuotho ta campaign mana ni mondo orier Raila ni. To ji penja ni to Pamela, in dong ichung'. Tanyisogi ni mara ni ok important. Ma important en yudo president. Emomiyo ineno ne waomo ji nyaka joma ne a oko, wasombo gi gari wakelo, mobiro mogo kura. Koro kura ni ema wang'iyoga mar party maduong'. Ok ni jomoko donjo e independent nikech ok gidwa party, but gidwaro ni jog-gi mane ywak makoro wacho ni ok dhi go kura ka, mondo owuog oko mondo ogo kura. Gima anyalo wacho, wawe keto ahinya ni nyaka ng'ato owuoth ga malo kuchocho ni eka koro ng'ato dhi apana. Iwuo gi jopiny, many kura. Party wa ni en wadonge uru adonga jokama. Wadong uru adonga party wa ni en odhi adhiya mbele, ober ok orach. Nikech ka ionge gi party to un koro uluwo ng'a? Waka wabed kae uneno ka Gachagua, ineno ka en be koro chako margi cha. Giluwore, giluongore, giluongore. Koro marwa ni to kwaweyo en wadwa weye ne ng'a? Wabeduru gimoro achiel, wasapot uru girwa ni, iwinjo ka Canon osewacho ni 2027 wadwaro ni mondo wabed gimoro achiel nikech wan be bro chopo kata 2032 ka. Wan be wabro dwaro ni mondo wayud gini to wabro dwaro jok mabro chung' kodwa mondo eka wayude. Koro ka broad based ni odhi mbele jokama wasapote uru. To gimoro pod chanda gi jowa. Nyaka jok manyocha osedhi ka Ruto chon. Sani endi ka koro ji odonje broad based ni to kendo iwinjo ka kendo pod gipingo kendo pod ok gidwa. Manyiso ni gin chunygi ok gihero ahera babawani. E chunygi ok gihere. To wan wakwayogi ni gini e wan wadonjo wakonyogi mana tich. Ineno ka kata nwajoin Uhuru ok Kwatieko nomiyowa Pamela. tije. To kane wajoin Ruto miyo jowa tich, ok ochuno ni nyaka in emiyud. Wasapot uru girwa ni yiero to To mondo ka ji oneno ni yiero no ok ber, nikech pile after yiero wabet ga gi bura kaka jopati. Ji wacho pachgi gima ok beyo negi. Ang'eyo ni gisechako lose matin tin, emomiyo yiero manotimre ni otimre e yo makare. Ageno ni kamano e kaka yiero biro ga timore. Erokamano. Erokamano ahinya Pamela kuom yudo thuolo mar twak kodwa e kaunti ma Kisumo. Wakili. Erokamano. Gimoro Pamela owacho kanyo ni ka baba nodonjo e broad base, nitie jomoko mane nie koni ma kendo koro rach negi. Awacho ne jogo ni broad based ka baba nokelo force ma very useful. Momiyo not only wan very stable as a government, but wan gi future ni wanyalo kawo telo bang' jatelo ni. Omiyo joge baba nyaka yud luor makore, jok mobiro gi wan gimoro achiel. Omiyo gimoro ni ne wan mano koro fungo dhogi, bed ng'ama riek, we lokori nyaiye ahinya. I think en gima ber manotimore ma was very good. Mogik, akwayo ni by elections mabedo Kabondo, Kasipul to kod mabedo Ugunja, keturu kwe, kik ji gore, kik uchwer remb ng'ato. Ng'ama ochopo no ringo dhiyo, ochak tich. Jomodong' wajipange. Mogik, teru nyithindo skul yawa. Kata kiuso lowo to us nyithindo som. Gimoro ni kia nawinjo ni, oh, ni tinde digri masani kia ang'o ang'o, ja digri tin e Kenya ka. Ma kata in kionge digri tiyo nyaka idhi mitomo evening. It is very useful e piny ka. Omiyo we do our best. We wish candidates madhi timo penj this time form 4, Maseno School, I wish you well. Asumbi Girls, I wish you well. DMO School, I wish you well. Wadwaro A, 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 A minus, B plus, kamano kamano, God with you. Jonyuol, wa support Mheshimiwa William Ruto together with Raila Amolo Odinga. To maduong' en Nyasaye. Kik gine Yesu kende. Ajabu en monyalo goyi jek kama koro ji ne chunygi osekadho kodi to kone Sharon irom bedo CEO Royal Media Service. Ji koni to anyalo bende adiera. Nikoni Yesu osego tik. Erokamano ahinya wakili, erokamano ahinya engineer, wachni mogik. Apan katieko to agon jo Ugunja erokamano kendo kwe mancha wan kod ne wan kod violence matin, lakini generally king'iyo the whole country, Ugunja was peaceful. Kendo gima kwayo en koro yiero en dwe manyien, dwe mar 11, tarik 27, wabed kod kwe kendo wadhi yiero mayom kendo ma onge lweny. Bende ang'eyo ni jogo duto mochung' Ugunja te gin yawuotwa, gin jogwa, wamigi respect kendo kik wabed kod lweny moro amora kuom joma chungo. Party mar ODM kaka Nyasaye loso kodgi pod badhi romo kendo wadhi wacho wachwa in house mondo wane kaka wadhi mbele kwa face election ma 27th. Otherwise ago erokamano kendo kamana kaka nowacho, akwa nyithindwa mondo odhi mbele osom motegno, watergi skul. An ka nyocha achung' Ugunja gima nyocha aketo mbele mogik ne en wach education. Nikech mano e gima ogola oko, e gima nya bi TV ka ni balos, e gima nya chung' na adwa telo ne jo Ugunja. Koro education aketo mbele, support manyocha amiyo jopiny e yore mopogore opogore pod adhi timo. An kodu, an wuodu, pod achung' kodu. Mbele kanyo kendo wadhi go mbaka mar 2027. Erokamano. Erokamano ahinya kendo all the best, all the best. Thank you. Engineer. Koko manya korunga jwangi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa dakika odong' 9 kapok oromo saa 5 mar onyango. Ote magi aneno nyakoromga jwang' bende moko kuomgi bende wasomo. Yiena mar mondo watieke gi kanyo e lo Joyce Oduor ma bende nwantiere godo e chenro chakre saa 12 mar okinyi ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo, rituru masani. kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.